the church. Owacho ni Ruto en very clueless kendo dwa mana hoodwink people with prayers. Owacho ni what happened from what happened to moving away from rain-fed agriculture mochop nyaka praying for rains. En ang'o manotimore ma nyaka lema lema to Mondo koth koth tinde obi. okel chiemo. Tinde nyaka leme koka koth bi. Magi weche ma bende wabiro twake ka odiochieng' ma kawuono abiro bedo kod thuolo makende mar bedo gi jadolo ma bende wuok e kanisa mar mondo mi onyiswa ni kanisni moko osebed ka osebedo ka rem timo tijgi to kanisa onego bed ni dok e yo e yo machalo nade nikech wang'eyo ni joma thoth ka dhi e kanisa kacha idhi e kanisa mar mondo mi iyud chiemb chuny po nono sirikal mane telo sani ok en mano mana iyiero to kidhi e kanisa kacha tidwaro mar mondo mi Nyasaye okonyi e yore mopogore opogore mago weche manyalo miyo ji bedo kata kod to mar mondo mi kik dhi e kanisa jonon siasa bende abiro bedo godo nyaka Ramogi Ajwang' ikete mana e Ramogi TV kae ka in bende ichwalonwa pachi kanisa kod siasa onego bed ni gipogore kanye mondo jopiny kik we dhi e kanisa ka giwacho ni kanisa tinde en mana siasa tok mano chieng' tich adek ka tich adek wabedo kod chenro mar tedo gi chiemo wabiro kelo ni lony jolony mopogore opogore ma watedo godo mar mondo mi ing'e kit tedo ma bende watedo kawuono tok mano to wadonjo e chenro mar mbako romo Nyako Ramogi Ajwang' mbako romo wadhi rango kaka chal mar fwambo kapok wadonjo e twak mokwongo kama wadhi bedo ka walosi chal mar somo CBC bende koro nitie jonyuol bende mogolo paro mopogore opogore jopiny ogolo paro maka gi kacha kamachielo bende daro, daro jopuonje kawuok e gwenge gweng' achiel kitere machielo mo delocalization chal itime e yo machalo nade mago bende penjo mane openj jata tije maduong' mane e duolno mochung' ne ndiko jotich mondiko jopuonj wacho kamano mar TSC Nancy Macharia kane ochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro kamachielo bende nitie gik mathoth matimore e alwora mag somo nitie nyithindo ma koro dar kigolo e klas grade 7 itero gi e klas 8 en ang'o timore jonyuol timo magi nang'o wadarangane chal mar nyalo wach bedo ni somo kanyo jonyuol mar timo magi kaluwore ni dang'ni e keto e tim lai manyien mar somo mar CBC en gino ma podi waneno jopuonj onge moromo to jopuonjre to osechako dhi e somo janyuol neno ni onge tiende kara mar mondo mi nyathina oketh sa e grade 7 kama ok puonje we wandike otim klas 8 gino ma bende sirikal ok oyie godo to koro ang' gitim nang'o kaka jonyuol nitiere nyathi mane aromo godo ka nitie e gwenge Homa Bay juma mokalo mapenj ni en e grade adi en wacho ni en ja grade 7 entie junior secondary osiepne moro bende ma magirom go kata mohinge kama wacho ni ja klas 8 penj koro unene nade ni an aduong' molo ng'ani nikech an e secondary nyawadwa pod nitiere primary nyawadwa nopenja ni be ipuonjou ni pok ochak puonjgi jumbe to osekalo 2 ji pod nitiere e sikul form 1 kata osedonjo e sikul gidhi nyime nikech secondary to somo to pod dhi mana nyime koro en penjo ni ka gilewo kamano ere jok mabiro biro mondo mi oresgi chak tudri kodwa sani nyako Ramogi Ajwang' SMS line wa oyaw en 2 3 6 0 0 Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Tudri koda Cleophas Oluoch, fan page mara mar Facebook en Cleophas Oluoch, Twitter at Cleophas Oluoch. Nyako Ramogi Ajwang' inyisowa ni inenowa ka intiere kanye to bende inyisowa nyingi kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. We wakwong wayuda thund weche manyien. Apisa moko 3 mag obila otho bang' nyamburko margi nyono miruti ma otegi e bwo e gwenge mag Kulan e kaunti ma Garissa. Ni vyema taifa letu la Kenya tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya mvua. Jatend Kenya William Ruto ne otelo e alam makende ma obagi Nyayo Stadium mar lamo ne piny Kenya. Ruto koni onge gima biro geng'e tayo piny Kenya. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. Ripot mogol kod riwruog Twaweza lero ni jonyuol yudo pek mokalo e keto e tim somo mar CBC. Machiegni nyako Ramogi Ajwang' e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Obila moko 3 marito tong' otho bang' nyamburko margi nyono miruti mane riko tegi gi jonjore e bwo e gwenge ma Dadaab e kaunti ma Garissa. Obila achiel to pod yudo thieth bang' hinyruok e monjno ma otimore e apaya ma Garissa kadhi Dadaab. Yangore ni obila no ne rik chwalo nyamburko no e gwenge ma Garissa mondo mi lose gi makanika. Obila ma ohinyore no ne okwongo timne thieth e osuptal ma Garissa County Referral kapok ochwale gi ndege nyaka Nairobi ne thieth makende. Obila chich ni monjno ma otimore okinyi manyoro notim gi jonjore mag Al-Shabaab. Piny owacho olando ni onge wuoth otieno e gwenge ma jolweny kod obila dhi taye apedha mar rakruok kod jomaundu manyayo kuo jamni kendo rocho arita e moko kuom counties nyandwat mar Hoho mar Okaka. Chik mar kumo wuoth ogol bang' jatend piny William Ruto lando ni jolweny kod obila dhi go tach e gwengego nyaka arita dog e wang'e. Bang' jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo orwak lepgi mag lweny kendo gidhi girakre kod arife ma pachgi galagala ma osebedo ka rocho arita kwe counties mayudore nyandwat mar Hoho mar Okak. Kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned. Chenro koro osechak keti mar neno ni apedhano otim mondo ne ni orakruok kaka dwarore kod jomaundu ma ichich ni gin jokuo jamni e gwenge makono. Piny owacho kokalo e oboke moyiedhi ma ogol kod jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki okumo wuoth e seche mag otieno kod chokruoge mag unji e moko kuom gwenge mayudore e counties 6 ma arita kwe osebedoe mambekmbek. Oboke no oyango ni e county ma Turkana wuoth okum e sub county ma Turkana South, Turkana East kod Loima. E county ma West Pokot onge japiny mibiro yiene wuoth otieno e sub county ma Pokot North kod Sigor maduto yudore e ngegu mar Gengaora Matakwel. Piny owacho bende okumo wuoth otieno e sub county ma Marakwet East kod Marakwet West duto e county ma Elgeyo Marakwet. E county ma Baringo, jodak ma Mukutani, Muchongoi, Bartabwa, Tiati East kod Tiati West ok bi yienegi wuoth e seche mag otieno. Chikno bende idhi tigo jodak ma Olmoran, Ng'arua kod Mukogodo e county ma Laikipia, ka e county ma Samburu, jodak ma Loroki bende onyis ni kik chieng' podhnegi oko. Obokeno kata kamano oyango ni joma timo tije ma oyiedhi kaka lakteche, apisa mag loch nanga, jokanyo mag kembe mopuodhi ma uso yedhe, jofwambo kod ute fwambo mopuodhi kod kembe mopuodhi ne timo tije moyiedhi kaka mag pi, teko sitima, mag wuodhe ndeke, joked gi mach, joyal buche mag doho mamalo, joma keyo chiemo e kind mamoko to yienegi dhi nyime gi tich kata mana e seche mag otieno mokume wuoth e gwenge makono. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale bende kokalo e oboke moyiedhi oyango ni jolweny dhi molo e gwengego mar rakore kod jomaundu kiny tich adek tarik 15 mar dwe mar 2. E kinde ma piny owacho keto chenro mar kedo kod rochruok arita kwe gwenge makono, moko kuom jopiny ma Samburu ojiwo apisa mag arita mondo orakre kod arife ma pachgi galagala go e bunge kama giponde kendo kik gidhi e bombe ka giwacho ni ma nyalo rocho ohala maggi. Na ninaomba tu kwamba hii curfew basi ianze katika ile valley, the valley of death, badala tu ya kuingia kwa mataono na kuumiza ma innocent. Kuna wahalifu ambao wanajulikana pahali wako, kwa sababu sasa wanapokuja town wanakuja kuharibia wafanyibiashara biashara zao. Inastahili waende huku pahali kuna wale wahalifu, waanze kupambana na wahalifu, wawakamate. Na ningeomba rais, ingewezekana wangeweza kuweka hii curfew hata boda, wanajeshi wakaweza kukaa boda kutoka mwanzo mpaka mwanzo, ndio suluhisho iweze kupatikana. Jodak ma Laikipia kata kamano orwako okang' mar tero jolweny e gwengego ka gikoni mano e yo makende madhi konyo duoko arita kare. Kwa wananchi wetu wa Olmoran na maeneo ya karibu, tunaomba ile masaa tumeambiwa ya curfew tuizingatie kabisa, kwa sababu hatutaki kusikia mmoja wetu amejeruhiwa, ile hali sisi ndio tunapigwa nao majagiri. Hii curfew, na nitazidi kusihi watu wa Githiga Ward tushirikiane na serikali ili tuwape information ile inafaa, na pia kando na hayo tuweze kutii zile sheria ambazo zinakuja na hiyo operation, ili tusije tukawa na mtu ambaye amejeruhiwa ama mtu ambaye amepata shida kutokana na hiyo operation. Jopiny bende koro kwa mondo oluwre gi chik moketi kendo gidwok e lwet piny owacho gige lweny ma gin go ataro mar chik. Wale wananchi, wale majangiri au mtu yeyote ambaye amemiliki bunduki kiharamu aweze kurejesha hiyo bunduki haramu na risasi anazo au zana zote zile za kivita, magwada ya kiaskari, magwada ya kijeshi au magwada yoyote aweze kurejesha kwa serikali. E kinde ma koro piny owacho okalake ni nyaka gitiek jomaundu marocho arita, geno en ni apisa madhi timo apedha mar seko jokuo jamni biro timo tijgi ka gidewo ratiro mag jopiny e gwenge makono. Mano lipot mabende ochwalnwa kanyo kod jafwambo marwa Georgia Bati. Ka odhi mbele ni kaka yor kedo aching' kod midhiero mar oro, kech kod idho malo e nengo mar ngima mokwako pachoka, jatend piny William Ruto otelo ne oganda jo-Kenya e chwalo ywak margi e nyim Ruoth Nyasaye e alap manyayo. Jatend piny onyiso geno ni piny Kenya dhi goyo okang' manyime e weche mag dongruok kendo nyiero joma kwedo telo mare. Jafwambo marwa Chris Owino oluwonwa alamno kendo losonwa ripota. E alap ma Nyayo National Stadium, jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza, jotend kanise mopogore opogore kod jopiny omolo mar pako Ruoth Nyasaye kendo kwayo ng'uono mare. Midhiero mokwako pacho kae kaka oro, kech, idho malo e nengo mar ngima, kanyakla kod onge mar arita kwe hoho mar okak ochuno jopiny mondo omany Ruoth Nyasaye bang' temo kedo gi midhierogo kendo koso yudo konyruok. During this reign, Jesus, we will see prosperity. Kwamba katika siku zake Kaka yo makende mar yudo ng'uono mar Ruoth Nyasaye, jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ogolo chiwo moyiedhi e lo oganda jo-Kenya mar kwayo Obong'o Nyakalaga mondo mi piny Kenya koth moromo e kedo gi midhiero mar oro ma sani okwako counties 24 ma pacho kae. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare osetemo kedo gi kech e pacho kae kuom miyo jopur mbolea kod kodhi e nengo moyweyo, kata kamano onge mar koth nyalo rocho okenge ma kamago. 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jotend kanise bende ogwedho chenro mag dongruok mar piny owacho mar Kenya Kwanza kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochopo singo mane gimiyo oganda jo-Kenya e kinde campaigns. E gino ma inyalo wacho ni en rakore kod kweth mobalo kod piny owacho, jodolo owacho ni oganda jo-Kenya nyaka bed joma oikore mar yie loch e kinde moro amora ma gidhi e piem. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Ka odwokogi, jatend piny William Ruto onyiso geno mare ni onge ng'at moro amora mabiro rocho chenro mage mag dongruok. Kuna jamaa anaitwa Sanbalat, mwingine anaitwa Tobias, watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanbalat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa. Si ilijengwa? So wachana na Sanbalat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. Ruto bende opako kanisa kuom bedo e ong'ala manyime kedo gi midhiero mokwako jo-Kenya ka osingo mar wuotho kodgi. Na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Leo nitalala mapema na nitaamka kesho kuchelewa na nitalala na viatu. Ewi midhiero mar gope ma piny Kenya nigo, jatend piny omedo duondo e wach jo-Kenya duto chulo osuru ka owacho ni mano e yo kende mar golo piny Kenya e jok mar gope. Ruoth Nyasaye wacho e kitabu mar Mathayo ni biuru ira un jogo moting'ore mapek mondo amiu yweyo. E kinde ma giwuok e paw tuke ma Nyayo National Stadium, jatend piny Dr. William Ruto kod oganda jo-Kenya nigi geno mathoth ni Ruoth Nyasaye osewinjo ywakgi kendo dhi yawo rangeye mag koth mondo okony piny Kenya e kedo kod midhiero mar oro kod ngaji kaachiel gi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot ma kamano kendo wantiere kod geno ni bang' alam ma kamano Ruoth Nyasaye biro paro jo-Kenya kendo biro kedo biro konyowa e kedo kod koth nok mar koth kaachiel kod ngaji ma bende okwako counties madirom 24 mayudore e pacho kae. Ka wadhi mbele en kotudore kod od bura mamalo ma bende oyaw odiochieng' manyoro kama od bura mamalo oduogo e wang'e kendo chako chenro magge bang' yweyo. Jood bura ne odhi nyime kod twak maggi ka e kindeno bende komiti mar od bura marango weche mag somo ne oketo tesre duol mandiko jopuonje TSC mondo mi oler moko kuom ng'ur ma osebedo e sekta mar somo. Komitino ne okundo jodito mag TSC ka otelnegi gi Nancy Macharia kod penjo ewi lai ma itiyo godo e ndiko jopuonje tich, medo lemo, loko jopuonje skunde e kind mamoko. Good morning, my name is Oyucho Timon. Bang' od bura yawo ayanga e tielo mar ariyo, kamiti mopogore opogore noyudo thuolo mar bet kendo chako chenro margi. Jakom kamiti mar od bura mochung' ne somo Julius Melly oketo jata tije duol mar ndiko jopuonj e tich TSC Nancy Macharia e kod penjo ka gidwaro ler e wi kambi mar Minet mane omiyo rak mar chwalo okumba mar thieth ne jotich timore kaluwore kod ywak ma jood burago wacho ni jopuonj kalie e kinde ma gidhi e ute mag thieth. So why are you actually charging these teachers extra? Actually, I think that is actually something which is not good in this contract, among many others that we shall see in the main contract. Two, we have this very important issue of hospitals, that one group of hospitals are trying to elbow everybody out so that they remain alone in the scheme. How come when it comes to inpatient, the teachers are considered differently when it comes to payment? And just a teacher like another teacher. One time to the police hospital, and when I was there, I was told that I can only come back after 7 days. The medical allowance was also segregating, and you know this was a conversion from the medical allowance that was being paid. So the lower job group teachers were earning less, the higher job group teachers were earning more. So we have just moved along the same lines. Jaod bura ma Siaya Christine Ombaka kod nyawadgi ma Kibra Mwalimu Orero kanyakla kod Nabina Bwera Malugari e duto othung'o commissioners mag TSC kod penjo mag ndiko jopuonj e tich ma gikoni otimo mibadhi. My question is, who does the assessment of teachers to enable you to know that he qualifies for promotion? Who does that? What is in place for promotion of serving TSC officers from the sub-county, county, up to national? Because I see some lot of stagnation and demotivation. Generally speaking, just give us 2 billion every financial year to promote teachers, and this issue of stagnation will go. Chair, the last time we received money for promotion was in 2011. Jood burago wacho ni TSC ok osetimo ratiro e keyo jopuonj to kod loko jopuonj e skunde e kendo kata mana chudo mar balang' ne jopuonj matiyo kuonde mangima oridore bende osachgi ok osemedi kata matin. In my constituency, 28 primary schools do not have substantive head teachers. If you are recruiting for Northeastern, for example, or for Kakamega, the teacher who is recruited under affirmative action should actually not come and to ask us for the localization. That one should be very clear. And two, the Teacher Service Commission to tell us that this policy will end in this period. For example, if you recruit teachers for Kakamega, the shortage is 6,000. If you are recruiting equal numbers to areas that do not need these teachers, then you're telling us that you are posting them to the other areas. Have you solved the unemployment issue in those other areas where you're posting them? The mapping process of these teachers is ongoing, but as of today, as we were coming, we have identified 10,833 teachers to teach in JSS, those teachers in primary school who have the requisite grades. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ywaruok ei duond bura mar Jubilee okawo ndamo machielo Bang' apisi japuoth duond buche mano Registrar of Political Parties ma otelne gi Anne Nderitu puodho winjruok manyocha ochopie gi kuku mar tend Jubilee manyocha obago romo tich abich juma mokalo. Oboke mar winjruok nyocha opedhi e nyim jandik duond buche oriwo koda ka mar thicho oko jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni kendo lemono maki kod Kanini Kega e yor kojolo. David Murathe bende nyocha giyiero kaka nyocha giyiere mar gwethe oko kendo thuolo mare ikawo kod jaod bura Aden Kienana. Jakeno Kagwe Gichohi bende nyocha giyiere mar thicho oko. Kata odoko ni Kioni nyocha owacho ni romono ma tich abich nyocha ok opuodhi, jandik duond buche to wacho ni en romo ma nyocha oluwore gi chike matayo Jubilee. Jandik duond buche kata kamano okwayo jotelo manyien ma oyiergo mondo ochiw ler ewi okenge mag tieko lweny manie kanyo kendo jogo ma othich oko nyaka mi thuolo mar chwalo ng'ur margi. Ka wadhi e wechego mag somo en ni atamalo 48 mar jo-Kenya mane otimnegi nonro kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Twaweza oko owacho ni ok omor kod okang' ma piny Kenya kawo e loko lai mag somo ahinya to masani dhi nyime mar CBC. Ripodno lero ni moko kuom jo-Kenya dwaro ni keth oko chenro mar CBC kaluwore gi midhiero ma okwake. Judith Omondi noluwo lipodno kendo miyowa ler mathoth. To highlight a few issues about Sauti za Wananchi. En nonro mane otim dwe mar 11 higa ma okalo, mana ndalo matin bang' aput mane oyier kod jatend piny e rango weche somo chako tich ayanga. Lipodni mane ogol dwoko ne odiochieng' ma kawuono, yango ni atamalo 48 mar ji 3,000 mane otimnegi nonro ok omor kod yore ma piny Kenya tiyogo e loko lai mar somo mar piny Kenya. Ka atamalo 17 to koro dwaro mondo mi ruch oko lai manyien mar somo mar CBC. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and if, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. Moko kuom ng'ikruok ma gikoni osemiyo CBC ok dhi maber gin kaka nengo ahinya to kod okor jonyuol, tich mathoth ne jonyuol ahinya to e konyo jopuonjre e weche moko mag skul, dangni ma kinde ka kinde, nok mar klese e kinde mamoko. We allowed respondents to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said is quite high. And I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future, the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. Jata tije duol maloso lai mar somo Professor Charles Ong'ondo, ma bende ne omolie twak makama, okon ni gibiro bet mar rango kuonde ma digitimie lokruoge, mak mana ni nyaka jonyuol bende jiwre mar siro sirkal ni mar ting'no pek ne piny owacho. If we are not careful, at some point in our Kenyan history, we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers, is not limitless. Ong'ondo okoni CBC en yo maber ma ok nyal pim kod 844. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with Standard 7. We have broadened the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Lipodni igolo e kinde ma bende koro dong' matin ne dweche 2 to aput mane oyier kod jatend piny Kenya golo duoko ewi somo ahinya to kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. E weche mag thieth en ni riwruoge ma opogore opogore mag lakteche pachoka obuogo dhi e ng'anyo po ni piny owacho ok oketo e tim madwarogi. Kane gitwak kod jofwambo e boma ma Nairobi, gikoni piny owacho mamalo kod mar kaunti ochayo dwarogi mar ndiko lakteche maromo 20,000 e yo mongirore kaka osendik lakteche mamoko. Solidarity forever. Solidarity forever. The workers we are talking about are earning half of what the other workers who are on permanent and pensionable are earning. Yet these people are doing the same work under the same environment, the same working hours, seeing the same patients. Us as the leadership of healthcare workers has come out to indicate the number of increasing cases in mental health issues among healthcare workers. And while we expect these cases to go down, then the government that is supposed to motivate the healthcare workers continues to employ them at very bad terms. And why the employers on those contracts? Because they don't put you on a medical cover, they pay you half salary, you cannot go to school for training, and they don't allow you to join the union in those illegal contracts. So that's like somebody tying your hands and throwing you to swim. They're killing you. That's the truth. Wageno ni sirikal biro winjo ywak mag laktechego mar mondo mi kik gidhi e ng'anyo kaluwore ni ka lakteche odhi e ng'anyo to mano nyalo rocho chenro mag chiwo services go mag thieth ne jotuo mopogore opogore e pacho ka. Kata kamano ka wadhi mbele e kaunti ma Homa Bay en ni jodongo ma Abasuba odok ne jaod bura ma Suba South mano Caroli Omondi e romo mane obedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni romono geto kelo chenro mag dongruok ma ok siasa. Bende giwuok tung' mosuo gi moko kuom josiasa mag ODM maseyo jood bura mane odhi rado gi jatend piny e kar jot mar jatend piny mano Nairobi. Ali Abich nigi lerno. Jodongo mag Abasuba koro wuok oko kadok ne jaod bura ma Suba South Caroli Omondi kaluwore gi ondamo mane okawo mar rado kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni gin ema ne gimiye teko mar dhi romo kod jatend piny. Giwacho ni gwenge mag Suba pod ni chien e yore mag dongruok kendo kata mana pinyni ma kono bende richo ma ka jaod buchgino ok otiyo machiegni kod jatend piny to pod gibiro medo chandore. Dongruok ok wayudi to nikech ok waluwo sirikal tir. Ne wabedo piny kaka elders kendo kaka joma osetiyo piny an asetiyo higa 15 wang'iyo dongruok wawacho ni Karoli nyaka bed piny mal oluw sirikal tir ma en William Samoei Ruto. Ne giloso e boma matin ma Magunga kama ne gibage ng'anyo mamuol ka gikwedo josiasa mag ODM ma osebedo ka seyo romo mane moko kuom jood bura mag ODM otimo kod jatend piny. Giwe nego Karoli ng'ama wuoyo no bi kuoma ka mondo wanyise ni wan mane waoro nyathino. Koro kar goruok gi nyathino bi ogore kodwa ka jaote ok igo lero dholuo nowacho kamano. Koro winjo gimomiyo ne waoro Karoli kanyocha wabedo kode piny wanyise ni kibedo gi sirikal mabor ok idhi miyo wach sudo wadwa ni wasudi. Nyocha nyise ni achiegni tho adong' gi jumbe 24 to kik atho kapok aneno lam. Koro noringo dhi kama ne waore okelie lam. Wan Caroli Omondi ema nyiche wayiero to nwayiere nodhi ogemnwa dongruok kamoro amora monyalo yude. Ne ok wa specify ni in dhi ka, in dhi ka. Nwawacho ni odhi kamoro amora to nwafwenyo ni ka in gi sirikal to dongruok biro mapiyo. Omiyo nwabedo piny kaka jo Suba South te ni mondo Karoli wuog ka idhinwa ir Samoei Ruto mondo ikelnwa dongruok. Kawacho ni kata Magunga ka inyalo winjo ni en nying mang'ongo, onge mtoka madonje. Rowere mawuok e kar chung' bura ma Suba South bende ywago chal maricho mag apeyni ma kono ka giwacho ni romo mane jaod buchgi obedogo gi jatend piny biro kelo negi dongruok e alworano. In the entire Kenya, it is only Suba constituency maonge even an inch of a tarmac road nikech lack of political goodwill. Waoro Honorable Mondi Karoli mondo engage gi Dr. William Ruto mondo okelnwa development moro amora manyalore. Kaluwore gi kom mamalo, ne wagombo ni kumoro amora ma Karoli nyalo donje, monyalo yude ngufu mobiro go e Suba South ka, wan wamiye support. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwaramogi Ajwang' gi lipot mar Alia Beach no kowuok e kaunti ma Homa Bay ema chopo godo e giko weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro podi iye lach, moko kuomu bende aneno kosechako twak kodwa achiel kachiel e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Anyisi ni med mana kete e Ramogi TV kaluwore ni waiko ni chenro ma iye lach. Wakawo mana yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa. Aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch ikore makare mar keloni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyakwaramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro miyi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwaramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Aa, ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician, koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakoromo gi jok machiegni okinyi ma kawuono ageno ni tiyo makare pod in kodwa wagoni erokamano kuom bedo kodwa e okinyi kano achako nyaka sani ma koro wakelo ni nonro mag gazeti gik mantiere ka koda rango gazet ma kawuono. Wan gi gazet kaka pile, gazet mar The Standard, wan gi Daily Nation kod mano mar People Daily. Wadarango ni mage momi pek to pile ka pile ok watim gi kendwa. Iwacho ni kaka wan ka chenro mar piny pile ka pile warango ni ma en chenro mondo mi ipuonjri gimomiyo weche mag siasa kata lemo mag Jubilee omi pek e gazet mar The Standard kaka ondike kawuono kar kae. Kisenyiewo gazet mari, nang'o miyo The Standard ondike ni kar kae weche mag Jubilee kaka koro Kioni ni oko kamachielo koni kaka lam manotim by Nyayo Stadium ema omi pek kar kae, to weche mag somo ondik mana matin malo ka. En ang'o miyo ondike kamano? To en ang'o miyo Daily Nation ochako mana gi weche mag somo e wiye ka, to weche siasa oket mana matin bathe ka. Weche motimre nyoro bende weche mag hera bende oket mana thuolo matin malo kacha, to weche tuke onge kata e Daily Nation ka. To weche tuke omiyi mokwongo e wiye ka bende ni Arsenal gi Man City kawuono dhi timore nade? Mano ka warango league kata kirango tuke ma dhi timore otieno ma kawuono gidhi bedo e yo machalo nade? Wabedo kod ng'eyo. To kidhi e gazet mar People Daily mantiere online kacha e mbui ibedo kod ng'eyo ni en ang'o miyo en page ne mokwongo gimomiyo pek kacha gin weche mag somo mag jopuonj midaro kata mindiko e tije mopogore opogore. Wantiere ka mondo mi wang'inynige matindo tindo minyalo kawo mapiyo piyo mondo odonjni kiwuok idhi e tich ibed kod ng'eyo ni mage momi pek. Mokwongo antiere kae kod jafwambo wadwa Jael Lieta mondo mi wanon e gazet okinyi ma kawuono. Jael machiegni. Erokamano ahinya. Ichiewo nade? Oyawre. Oyawre ahinya, ichiewo An bende nade? achiewo maber. Iwacho ni weche mag hera olidha alidha matin. Mau, ibiro gi maupi. Aromo gi nyathi skul moro ka kwanyo gi e yo. Koro jogi imiyogi to gibologi kamoro. Ok gichop godo ot. Awinjo ni iting'o mana maduong' minyalo chopo go ot. Nti komiyi achiel tinyalo wacho ni ah, ma be ayudo erokamano koro we aweye mana kama weye kani. To odiochieng' manyoro noteri nade? Oteri maber? Ah, kama kawaida. Every day is Valentine. Every day is Valentine. Aya, kata kawuono Une kara. mukayo odiochieng' achiel kende. Aya, nyakwara moka jwang' ime wageno ni nitiere yo moro makare odiochieng' manyoro kane piny mangima dhialo odiochieng' joma oherore, mano Valentine's Day. Bende wantiere okinyi ma kawuono ka mondo mi warang gigo manotimore odiochieng' manyoro, moko bende momi pek e gazet odiochieng' ma kawuono. Wadwaro chak gi gazet mar The Standard. Kacha nitie sigana mopogore opogore. Iwacho ni kacha koro ema nitiere siasa, weche mag somo, tuke, weche mag ohala be nitie mana ka. Wachak ane gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ka warange kar kanyo. Sani koro ineno ka nitiere weche mopogore opogore ma gazet mar The Standard ma wuon iuso e boma machielo. Be dang' ikonwa nikech kirango gazet ma wantiere godo wadhi adhiya malo mano ka nitiere kanyo. Mano iwacho ni achiedh nade mantiere e duond bura mar ODM mano ma otelo kod Raila Odinga. E gazet mar The Standard moting'o e lwetwa ka opogore. Kirango kanyo iwacho kanyo ni Murathe Kioni ejection sealed ka ogol gi oko koro mano iwacho ni duolno mochung' ne rango kata ndiko kata register mochung' ne duond buche ma pacho kae. Bende koro wacho ni yiero manotim manyien gi jo Jubilee en kare. Koro jogi manogol oko gin mana oko. Inya paro kanyo ka Kioni gini wacho kanyakla kod jo Azimio mane wacho ni ok nyathiche oko kapo ni jatend Jubilee ma en Uhuru Kenyatta ok obet e rumano kanyakla kod Jeremiah Kioni en owuon ma bende ne gitamore ni mano ok en gima kare mak mana ni gisani koro mano jogo eko ma bende ndiko duond buche wacho ni en gima kare gima notim manyiso ni Kioni kod lange duto te koro osethich oko. Aya, nyakwara Moke Jwang', mano sigana momi pek e ite mar 10 mar gazedi mar The Standard. Ka piny kanyo bende nitie weche mamoko mondiki mago wechego mag alam. Alam makende mano bagi buor Nairobi kar kae. Mano mane otimore Nyayo. Oganda wacho ni sani koro en lemo ne uchumi, lemo ne koth mondo mi obi mondo oganda oyud chiemo. Kaka ondiki e okinyi ma kawuono jatend piny Kenya mano William Ruto kaachiel kod Rigathi Gachagua jalupne bende nochopo kacha kod joutegi duto. Mano sigana bende ma ka warango e iye kae omiye pek e ite mar 5. Ite mar 5 mar gazet mano mar The Standard. Iwacho kanyo ni koro nitiere gik mopogore opogore kowacho ni thuon wach e alam manochiwo nyoro. Rombe mopogore opogore ma ibago kod kweth mar Azimio ok dhi tame timo tije. Ok dhi Ok dhi bedo buoge. distracted. Mano ka nyiri thur wach ma bende ne oketo. Iwacho ni kata ne en weche mag alam ma bende notero ji Nyayo Stadium odiochieng' manyoro. Siasa, ing'e ni siasa ma pacho kendie ok rum ga. Siasa bende nodonjo kowacho ni rumo ma Azimio bago kinde ka kinde ok dhi buoge kendo ok dhi mone medo tiyo tijene kaka jatend piny mar Kenya. Kumachielo bende Rigathi Gachagua nowacho kacha ni omed lem ne jok ma chiwo yedhe moko mamero ji ne oganda matindo tindo kod illegal brews. Iwacho ni kong'o moko puodhi mago mantiere ahinya mimiyo ojende. Ahinya bende ma en gimoro mosebedo ka odhiro ahinya ta e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Mano bende omi pek kanyo ite oboke no mar 5. Ibo neno kaka jo Standard okete ka giwacho ni wach mar siasa romo gi ok dhi mono gi opogore gi gima ondik e wi romo ma kamendi kibo neno ma Daily Nation nikech gibende gimiyo pek kuonde mamoko gimomiyo alamni nobagi mano ka nyero lamo ne oro ma pacho ka ilamo mondo koth obi ilamo ne uchumi ma piny Kenya kende. Koro bende ng'iyore magi ji duto te mane nitiere romo achiel to ang'o momiyo jogi okawo wachno ero mar siasa to jomamoko bende okawo akawa thor wach ma bende ne en lamo ne oro nikech siasa bende ne en gimoro bende manochwo chieng' ahinya bende ka irange e kinde mokalo e rombe ma kamagi mosebedo kata katimore. Mano be twak mano godiochieng' ma kawuono Joyce Ruodhi bedo kanyo ka warango kanisa kod siasa kanye kama gidonje onego weye kama chalo nade jolemo onego chop kanye onego gikal kanye ma gikel jo Kenya kanyakla e kinde ma siasa bende medo bedo mana maliet. Waringo ng'wech wachopo e ite mar 5 nikech ne en pek mane thor wach mane nitiere kar kacha e gazet mokwongo. Kata kamano dwaher mondo mi wadog chien. Duoka chien. Aduoki chien kato waranga ne ite mar 3. Ite mar 3 kata ang' wadhi e ite mar 4. Mano ka wantiere kanyo ang' wadhi e ite ite mar 3 nitiere sigana 2. Sigana 2 mantiere kar kanyo. Awacho gin 3. To wadaranga 2 madongo mantiere kanyo ma mago bende otimore wechego mag doho ma pacho ka kod moko bende otimore ko weche mag njore bende mantiere. Ka irango kae nitiere janjore moro ma jamaundu manyalo bedo jakuo ma bende wacho ka bende koro ni otere twech omi twech no mar dech wacho ni hang kama nitiere kanyo ni mar nodonje manyalo bedo winjruok mar osiep koso osiep. Sigana ni mit. Dichuo ni nodhi kwelo to kumodhi kwele ne oyudo madam moro mofol gi madam mokwayo madam namba ting'e ni kwelo to gisekwelo ok en kende ne en gi joge mamoko ka gisekwelo to gidhi en bang'e odogo paro madam manohero ni bogone simu wiye wili ni imanyogi. Koro obila bende otiyo gi madam gi onyise ni yaoeri nyise mondo obi urom adong' girome kaka nomakgi. Koro akia ni jela kumodhi bete gi jowetege nikech jowetege dhi wacho ni in emindhogowa wachni mar here mokelo omakwa. Iwacho ni kar kae nitiere jalni bende osega mi twech no mar tho mano abila manochiw juma mokalo mano higa mar 2017. Iwacho ni nitiere gima chalo kamano bende manotimore. Koro odiochieng'ni ka irango kane gintiere kacha gidwaro ni mondo mi ong'won negi. Gino ma nyiedhore e lela en ni jogi ne oyud kod bonde wacho ni magina mopogore opogore. Ne nitiere kacha machine gun, ne nitiere pistols 2 kaachiel koda ka risasi mopogore opogore. Ma mago e neno mamoko bende manochiw manomiyo jayal bura mano mawuok Nakuru Principal Magistrate mano Yvonne Katambi mondo mi orang ni Kevin Matandura kod nyawadgi mano Joram Njoroge ni gin bende gin gi penjo monego bed ni giduoko. Bende koro ka giseduoko osewach ni ero gin gi ketho kendo twech ma kamano osechiw. Nitie kama chielo bende ma koro jal machielo wacho ni koro ulo richo. Kama oule richo ka nitiere kar ka ang' warange piny kanyo mogik wacho ni jalni nowacho ni en oa e kaunti ma Mombasa. Noriambo. Miriambo mare koro okete kama tek. Nimar koro noriambo ne jachiw okumba. Owacho ni kanyo koro ni min mare otho, mar mare otho, kaachiel koda nyare. Mondo mi oyud omenda maromo siling 600,000. Yor meya, akia ne en yor menyo kose en ang'o. Mano ka nyero kethno ero ma bende notimo e higa ma 2021 ka en owuon en jariemb boda boda Likoni mano ka nyere kaunti ma Mombasa. Iwacho ka nyero ni nitie kaka nochulo siling 17,000 ma bende nosechule kanyo motelo kanyo ne jonyuolne kata mano kanyo mother-in-law ne Serafin Juma kod Vitalis Juma ma bende noriambo ni owito ngimagi mondo oyud pesa machalo koda mano ero. Min gi bende kinde ma nosewacho ni notho dwe mar 8 tarik 30 mane higa no ero mar 2021. Onego anega jogi te ne pesa. Waamua, wacho ni koro jogi omenda thoth ka wacho ni moko bende osechule installments maromo kanyo siling 250,000 mano ka nitiere kanyo ma bende nosechak chiw mano ka iwinjo kanyo ka nochiwe do Chief Magistrate Martha Mutuku bende nolero wach ma kamano. Some kar kanyo ite mogik kanyo kora Mugajwang' Mano ite no gazet en mar The Standard. Jael, nitie weche mag somo man ka. Ang'e ni bende gazet mar Daily Nation omake kaka ne waselieko mana e mbele kanyo weche mag daro jopuonjre mawuok e grade 7 ka mondo odhi otim KCPE. Ma, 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 ma koro kuma koro isiemo isiemo jonyuol nikech ng'enyne weche mag junior secondary ni ng'enyne jonyuol siemo ga jopuonje gi skunde gi piny owacho to sani jonyuol emomeynegi taya kaluwore koda tim moro ma bende giwacho ma gisedonje sani giwacho ni nitiere jopuonjre gi mowinjo bed ni donje junior secondary school mak mana ni gitudore kod jopuonje madongo mag skunde mondo ondik jopuonjre gi otim penj mar klas 8. Par kanyo ero ni sama indiko gi ne penjno mar klas 8 nitiere namba ma jopuonjre mag CBC magi mane pioneers gine mane gichake. Nitiere namba makende ma bende gintiere godo ne miss number ma bende iwacho ni jonyuol kanyakla kod jopuonje gi ekie temo mondo gikethe kanyakla kod birth certificates bende nitiere kaka girocho mondo gindik jopuonjre gi otim klas 8 gino ma bende gisani osechak timne nonro matut kendo siemo ji kabisa ja klas 7 weri odonje junior secondary school otim 2663 kaka dwarore ma ok 844. Aya, ka wantiere kar kanyo koro mogo jwang' gazet mar The Standard wadhi ane ite mar 10. Ite mar 10 mae sigana mantiere kar kanyo ka irange ite mar 4 ang' yud thuolo mar range e yo moro makare mondo irang ane system mar CBC ni odhi chalo nade. Mano wacho 26 mano 2 6 6 3 odhi chalo nade kod jopuonj ka gintiere kar kanyo nyaka gitiek higni 2 margi e nursery, higni 6 e primary, machielo bende gichopo kacha higni 6 e secondary kod higni 3 ka gintiere e tat somo mopogore opogore. Wadwaro ring mapiyo bende nyakwara Ramogi Jwang' mondo mi warangi chenro iwacho ni weche mamoko bende mantiere iye ka. Ka koro sani nitiere ma en special report. Mano ka wantiere kar ka iwacho ni obila ma koro dhi tiyo kanyakla kod jolweny e nyandwat mar piny Kenya, gwenge moting'o Turkana, Samburu, kama monj ma kocha osebedo katimore. E ite mar 6 kod ite mar 7, magi pod oting'o mana jogi ma pod kalo achiedh nade mag jogo mane gilalo, bende kaluwore kod monj ma opogore opogore. To nyaka sani, bende nitiere twak ma onego bed ni chopo e nyim od bura ma pacho ka, mondo mi orang ni keto jolweny e lweny ma koro nitiere ei Kenya. Mano wacho ni deployment mag jolweny gi, bende od bura bende nopuodhi, sani to gisechopo. To idhi time e yo machalo nade? To kapo ni od bura ok opuodho, koro idhi nyisgi ni mondo giduog. To jopiny bende dwaro kwe, mondo jamni kik kwal. Be obiro e yore mopogore. Nitie jomoko ma bende rwako jolweny. Ng'eni sama iseketo jolweny kamoro, mano nitiere kaka inyiso ni yawa, ma wayaw ni koro en lweny gi wechegi. Nyoro nawinjo ka jotelo moko kono bende wacho ni ok wadwa romo mag kwe ma bende iketo kuondegi, nikech sama romo rumo aruma ni to monj timore. Koro giwacho ni onge romo moro amora mar kwe ma bende idhi ket. Weche mag jolweny gi ema koro ket aketa mondo nya kwe e gwengego. Aya, nyakwar Ramogi Jwang' mano yude ite mar 6. Ondike kanyo ni special report. Ka entiere kar kanyo gazet mar The Standard, iyude kanyo special report ite mar 6, ite mar 7 mondo ibed kod ng'eyo. Nitie nyaka anyuola machielo mar jal mane tiyo ka GSU ma bende nyinge oket kar kae. Mano iwacho ni nyinge Emmanuel Cheboi Kipng'etich ne owito ngimane ka entiere yore mag tich ka entiere Turkana County ka jonjore kata jokwal jamni ma kamago bende ne okawo ngimane mano kane koro bende otho. Twak e od bura igeno ni dhi chako odiochieng' ma kawuono ka koro nyaka sani bang' kane jatend migawo mag weche mag arita mano Aden Duale bende oseketo e gazet mar piny owacho. Jaod bura ma Gilgil Martha Wangari bende koro owacho ni gima kamano ok en gimoro makare. Golo jolweny ka iterogi kama opogore opogore e piny Kenya. Wacho ni ka gidhi oko to ni kare en gi teko, lakini kor tiyo e piny ka ei piny Kenya e counties mopogore opogore mano nyaka yud puoth kawuok e od bura. Twak ma kamano dhi chako odiochieng' ma kawuono. Owacho kanyo ni wach mar tero jolweny go eko e gwenge go, wacho ni I am treating this as a rumor, mano gazette notice ma bende Aden Duale noketo. Komedo ni gima kamano kotim to nyaka od bura ema puodhe. Kamano bende e, mana mana e obokeno gimedo wacho operations mopogore opogore mosekete jolweny mago mag nyayo kwe. Nitie moko mosetiyo, nitiere moko ma bende ne ok otiyo makare. Iwacho ni nitiere kaka higano ero ma 1984 Joseph Nkaiseri notelo ne moro miluongo ni Operation Nyundo, mano mane odhi e gwenge mag Pokot ma bende nokodhi makare. King'eyo ni lwenje mantiere kono ero bende omako e kind kuonde mamoko Pokot, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet gini. Aya nyokoro mogi jwang' kinde ma mago bende timore e weche mag siasa e ite mar 10 nitiere chenro mopogore opogore ka koro jogo ma ne wasemulo chenro ma opogore opogore e duond bura mar Jubilee sani bende ogolgi moko kuom jood bura bende mobalo kod kwethno mar siasa mar Jubilee kata duond burano mar Jubilee ogolgi e komiti mopogore opogore mantiere e od bura kacha. Koro wakia ni jogo bende manogwel bende dhi yudo thuolo mar dok e lemogi mopogore opogore kata ka gisewuok. Mano wach momi pek e ite mar 10. Ite mar 14 ka warango ite mar 14 nitiere weche ma otenore kod mago mag ODM. Ka gintiere kar kanyo wacho ni koro achiedh nade momako duond bura mar ODM. Raila Odinga bende ne oloso kod Ramogi TV odiochieng' mano nyocha. Ka warango kanyo gigo manowacho mopogore opogore. Sani koro nitiere paro mag kelo duond bura mosebedo e thuolo mar higni 17 mondo obedi kanyachiel. Mano ka gintiere kar kanyo mondo 17 mondo mi odong' motegno kaka achiel kuom duond buche ma pod tiyo. Mano kaluwore koda wang' wawach ni ng'ikruok mosebedo maka kod kacha e duond burano mochako kanyo gi nitiere jood bura moko ma bende iwacho ni nodhi olimo jatend piny mopogore gi kaka duond burano ero dwaro. Gino ma bende osenyuolo paro mopogore opogore. Sani bende koro kaka balo ma Kamendi kanyakla kod jatend piny bende donjo e Azimio kendie ka nitiere kaka osero jomoko, jomoko bende oseywayo biro kode machiegni. Nitie ng'ikruok mantiere ei ODM kae ma bende osebed koket ji mopogore opogore owuoye ma kaluwore kod oboke ni owuoye gi jogo eko ma bende osebalo mondo gibed e duond bura mar ODM kik giwuog oko. Mano ite kanyo mar 14 kama bende owacho kanyo kaka Mbadi bende ne owacho weche mopogore opogore ewi gavana ma Homa Bay ka bende gavana ma Homa Bay bende ondike e gazet kar kae ni ne okono Mbadi ni kodwaro wuok to wuog awuoga. Chenro ma kamano bende owinjo odiochieng' manyoro gino mane Mbadi owacho. Ing'e ni ma bende sama magi timore ni idwaro ni mondo oketgi kanyakla. Inya paro kodiochieng' ma nyoro wuok tich. Mano kanyo ero ka ODM bade ma Bondo ogolo kanyo ero Gideon Ochanda bedo mano kanyo jakom margi githiche oko kanyakla koda jomamoko. Koro sama ikelo gi kanyakla to kuonde mamoko bende iwacho ni weche mag disciplinary iketo ne jomoko. Ang'o matimore? En ang'o matimore penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo. Wadhi ane ite mar 15 mano tung' kacha bende ka wanyalo yudo thuolo mana mar nene mano chenro mopogore opogore mago mag gazet mar The Standard. Nitiere chenro mago mag weche hera ero ni kanyo. Valentine's, so spreading the love mago bile mantiere Central Police Station ma Buore Nairobi kar ka kochale kod OCPD margi Doris Kimei ero mege maua kane gidhi e magawa moro Buore Nairobi kar ka. Nitiere chenro mopogore opogore miwacho kacha niya pension bende koro pesa erini ichuli mana dwe achiel kende kisedhi retire. Kisedhi retire. Mathothne ing'e ni en gima osebedo koyware, inya rite higni gi higni kapok ochoponi. Koro sani giwacho ni jotije mag piny owacho ma sani koro dhi e retire ibiro dwar mondo okas chudo gi mano mar retire kendo ochulgi e dwe achiel mano kanyo tok ka gisedhi e yweyo. Mendi kaluwore koda Michael Obonyo ma en jalup director mar National Treasury kata weche mag pensions ma pacho kendie. Mano romo ma bende e gibedo godo e boma ma Migori odiochieng' manyoro. Aya kamano nyakoro mogi jwang' e ite mara ite ni mano mar 15 kirango piny kanyo mogik nitiere koro sir ma migawo mar weche mag somo bende koro jopuonje nasari bende koro oyudo sir madwarore. Giwacho kanyo ni koro ministry obak kata o support chenro mopogore opogore mag jopuonje mag ECD mar medo ni gipingo wach mar SRC. SRC noselando kanyiro ni ging'ado osach jopuonje mag ECD. Gino ma bende nonyuolo ok kata nonyuolo ji nobalo godo, ji notamore. Giwacho ni japuonj ma ECD en oteko mar nyathi, en ema ochiwo ne nyathi foundation kinde ma bende ochako somo, ma bende owinjo bed ni ichule maber kata moloyo jopuonje mantiere e malo kono ero. Koro sani endi migawo mar somo owuok kanyo ero ka giwacho ni SRC nokotimo maber mar ng'ado osach jopuonje mag ECD. Mano e romo ma bende ne gibedo godo e kindego eko. Nitie bura manobedo mar governors kod jatend piny ma bende ne osiro wach mar medo kata tiego ECD pacho kae. E kindego bende nyakora mondo jwang'e ite mar 16 ka watieko gazet ma kamae. Ang' waranga ne tung' kacha gazet ka nitiere chenro mopogore opogore. Mano mar ite mar 16 nitiere cartoon. Mano ka ang' warango kar kanyo chenro mantiere. Mano ka warango prayer meetings. Nitiere ruedhi ariyo ka. Makoro bende gore iwacho ni giloko ons kama gintiere kar kanyo. Rwath achiel en romo mag alam. Machielo in romo mag siasa. Koro ji ariyo gi ekie. Nitie ng'ato diere ka. Mano japiny. Iluonga ni Wanjiko. En mothegogi. En mothegogi. Haya, mano in bende ikawe thuolo isome, irange ni ochalo ni e yo machalo nade. Ang'e ni e toke gazet mar The Standard nitiere wechego mag mago chenro mopogore opogore mago mag weche mag tuke. Koro Arsenal bende koro dhi rakore gi timno mar Man City. Gidhi bedo nade nyaka sani. Penjo ni muko nyawadgi. Wacho ni johera mag Manchester United to wacho kanyo ni koro sani bende nyaka girange kaka tuke ma kamago biro. Odong' mana timbe adi? Klepe adek gi adek. Ng'iyo kanyo to ng'ano ero ma bende dhi bedo champion. Ada penji ni jakanyo, lakini Gor Mahia wacho ni Benson Omala ero ne Kogalo ne oloyo Wazito gonde 4. Gi odiochieng' hera. I tell you. Omiyogi agiyudo mich mamit ahinya bang' loyo gonde 4 kuom 0. Omala ma bende oloyo gonde 3, hat-trick. Bende koro oketo Gor Mahia odhi nyaka e table, mano malo mar table. Aya, nyakora moke jwang', weche thoth e gazede ma pacho ka saa achiel oseromo okinyi ma kawuono. Joyce Oduor onego bed ni donjo ka gi twak mokwongo to kapok odonjo. Daily Nation, ite mar 2 kod ite mar 3, sigana momi pek, mano gazet mar Daily Nation. Ka warange ite mokwongo kod ite mar ite mokwongo kanyo. Mar 3 weche mag somo. 2 kod mar 3 kanyo mantiere chenro mopogore opogore mag somo. Bende wasemulo jogo madadaro nyithindo ka golo e grade 7 kadhi nyaka e klas 8 ma jonyuol modwaro ni nyithindgi otim KCPE, giwere kod junior secondary. Machielo bende en report ma bende nowuok odiechieng' manyoro kaluwore kod iwacho ni jo-Kenya sani giwacho ni CBC ber moloyo 844. Mano kaluwore kod report mogol kod Twaweza. Mano en report ma bende osebed kikawo kanyero pach jopiny kaluwore kod kit somo mano mar CBC. Mano ka nitiere kanyo ite mar 2 kod ite mar 3 kanyo nitiere skunde mopogore opogore ma pod koka iloso igero mondo mi jopuonjre oyud thuolo mar donjo e igi kanyo. Koro moge jwang' e ite mar 4 bende mar gazetni mar Daily Nation, mago weche motenore kod kaka irango komiti mopogore opogore kaka gisebedo kanyo ka gintiere. Mano ka irango ni nyaka sani nitiere jogo makoro nitiere kweth mar Azimio to koro bende osegole komiti mopogore opogore. Ng'ikruok kendo pogruok mar Jubilee koro kendo onyabedo okelo achiel nade e riwruog siasa mar Azimio. Pod ng'ato manyo mbi mare. Dibed ni Kenya Kwanza gi kotelne kod jatend piny William Ruto koso Azimio kotelne kod ogai mare Raila Odinga. Ng'ama nitiere koda teko e od bura. Teko no ema koro iwacho ni gi sani nitiere kaka Ruto oyudo 2 madongo e od bura. Mano kanyo to ka giyudo nitie kamiti moko mag od bura madito dito kendo ma oteko gi nigi mbi ahinya. Mano ma koro iwacho ni jo Kenya Kwanza oyudo. Kar kanyo bende nyakora moga jwang' e ite mar 5, ite mar 5 kar kanyo nitie chenro mag lemo. Iwacho ni weche mag lemo bende osemulo Jael. Ang' wadhi nyime mondo rang ite mar 6. Ite mar 6 mano gazet mar Daily Nation. Mano ka owuok kar kanyo nitiere chenro mopogore opogore. Koro wadhi e ite mar 6. Mae weche mag lemo ma walose. Mano bage alap manyayo odiochieng'no manyoro. Jatend piny Kenya, jalupne kod joutegi ne gin kanyo kaachiel kod jodito mag sirkalno mar Kenya Kwanza. Koro nyaka sani we wadhi e ite mar 6. Warang ane ang'o mantiere kar kacha. E ite mar 6 Jael nitiere weche mag yiero. Kiwacho kanyo ni koro jatend piny Kenya odiochieng' manyoro bende koro ne olando ayanga ni gino mantiere kanyo kombe mag commissioners auchiel mag IEBC, mag IEBC ni thuolo. koro ni thuolo. Apar kanyo ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioner Abdi Gulie kod Boya Mulu kindegi mag bedo commissioners e ka IEBC nosechopo e giko mare. Nitiere jogo eko ma bende ne ogwe tawo kowuok commissioners ka bende modong' en mano Masit Irene ng'ama odong' no ere ma bende koro owinjo bed ni Irene Masit ema bende owinjo bed ni koro ichiwo duoko mare kaluwore koda nonro mosebedo ka itimone. Kama gintiere kar kanyo koro mago jok mano biro bang' kama moko bende nosegwe tawo mana e kinde machuok tok yiero kendo kanotelo ne mondo gichop e nyim aput mano ochung' ne rango sigana ma kamano. Onyango Konyango bende koro ondike e yo makare ite mar auchiel gazet en mar Daily Nation ka gintiere kar kanyo. Bathe kanyo wacho ni Treasury bows down to pressure, extends talks on new taxes. Wach noero mar ushuru Osuru. ma bende owinjo bed ni iketo manyien. Koro gi sani wacho ni womeda network gi jopiny e wach mag ushuru ma bende idwa tim kata idwa ket. Ponono ginyalo winjo ywak jopiny mane wach ma bende omi pek e kama okwongo public participation ni bende koro en gimoro monego bed ni girango e yo moro makare kaka oseket e wiye kanyo. Aya nyakwara Moge Jwang' e ite mar abiriyo kanyo bende koro ka ang' watieko nitiere gik mopogore opogore mantiere chwalo jolweny kama onego bed ni gidhiye mano tung' ka gintiere kar ka wacho kanyo ni en confidential report mano ka ochopo army deployment onego bed ni itime e yo moro machalo nade. Mano e gik mantiere kanyo ywak mopogore opogore wawinjo ni odiochieng' ma kawuono ka gichopo e od bura onego bed ni girange kendo gitwak e yo moro makare. Ang'e ni weche mag tuke bende nitiere kar kanyo ang' warange ane kaka chenro mopogore opogore dhi. Kata kamano wadhi ane gazet mar People Daily. Gazet mar People Daily wadachak ane gi ite mokwongo kar kanyo to warangi ni gimane mantiere kar kanyo. TSC to promote jopuonje maromo 36,000. Mano ka giwacho kanyo ni gima ne gidwaro ni omedgi mana omenda mano e gima ne gikono aput mano ma kata komishni mochung' ne weche mag somo e od bura. Ka warango gazet mar People Daily okinyi ma kawuono ni kama gintiere kar kacha ni gimane monego bed ni girango kendo gimiyo pek. Ite mar ang'wen mae gima ochopo kacha. Mae en ote makare ma jopuonj bende dhi bedo ka yudo e thuolo ni duto Jai. Aparo ni en thuolo makare nikech aneno ka Daily Nation to wacho kanyo ni owinjo bed ni gigolo jopuonjre madirom 10,000 mago mag junior secondary school. Gima duong' en ni maendi dhi bugo nok mar jopuonje ma bende osebedo ywak mosebedo kanyo ni ero koro umiyowa jopuonjre wantiere kodgi jopuonjre modhuro kabisa to en ng'ano ma bende koro dhi puonjogi mana ahinya nyaka wang'iyo mano mar junior secondary school golo jopuonje 36,000 mano kaka magi jogo eko ma bende imedo lemo TSC wacho ni medo lemo jopuonje madirom 36,000 kuom magi moko kanyero koro dhi kanyero e junior secondary school kochopo juma manyien. Aya nyakwara Moge Jwang' e ite bende mar wacho kanyo gazet ite mar aboro ite mar aboro piny kanyo mogik ka irango gazet mar People Daily nitiere wach ma bende koro nitiere kar kanyo ka warango mana People Daily piny kanyo nitiere wacho ni doho koro chungo yor tiyo kod lony manyasani kata iwacho ni cashless system e kaunti ma Homa E kaunti Bay. ma Homa Bay. En gima chalo nade e kaunti ma Homa Bay kanyo kiwacho mano bende ni kaunti mano odiochieng' manyoro mano ka mano ni chenro mopogore opogore mag bero uchumi e kaunti ma Homa Bay gimbe koro gichomo kar kanye. Doho maduong' bende mantie e kaunti ma Homa Bay nowacho ni okete tenge matin ka irango kanyo ni bura ma bende nochwal kanyo kod jotim ohala owinji kendo chopo e yo moro makare. Nokoyie koda yor chudo noero kanowacho ni en gino ero ma bende hinyogi ka bende nyaka ng'i ane to yore mag yuto ni kata chudo ni ma bende kaunti ma Homa Bay tiyo godo en gima tiyo makare mok dhi kelo lal moro amora. Koro wach ni endie ibiro winje tarik 23 mano mar dwe manyien. Aya nyakwara Moge Jwang' biro bedo gi thuolo bende mar luwe kendo wawinj ane ni gin to giwache nade kopogore kanyo. Wadano wadhi mana piny kanyo mana ka wanyalo yudo gazedno mar piny kanyo mogik kanyo ka nitiere chenro ma opogore opogore piny gazet mano mar People Daily nitiere machinglo moro kanyo ma ikoni kanyo ni opposition to bende koro chal ka gima ilose kilose kendo kimake e yo moro makare iwacho kanyo ni ng'ama ni kanyo bende oting'e irango mana kanyo ni ere kaka inyalo ber Kata kaka inyalo mi teko iwacho ni opposition mondo ochop e yo makare gari man ka ni owuog oringi kendo. Aneno kanyo ero ka ithedhe mekanika nitiere kanyo ero loso garino kendo ting'e malo. Iwacho ni ne en gima gari ni ne en gari ma ne nitiere koda tekre ne mang'eny kabisa e kinde mag nyayo. Ang'o mosetimore? Mano weche mag opposition ka iwacho ni sani endi ng'ato ka ng'ato dwa bedo e piny owacho, to ka ji to obedo e piny owacho to kare ng'ano ero ma bende biro keto piny owachono mondo oti makare. Ero mafuta lwar piny ka, oil ero lwar piny ka, engine be oyaw, tail onge, iwacho ni spana boting' ka. Aya, chal ka gima kowuok kata idhi timne balancing mopogore opogore nikech ogore ka rallies bende nitiere kar ka. Iwacho ni countrywide demonstrations bende ni ka. Moko bende kiraka, moko be ochalo motwang' otwang'. Manyiso ni bok onyien, oseneno kinde kiwacho ni kona chako kinde mag nyayo to pod entiere nyaka sani. Wang' loke nyiew manyien koso en ema koro itimone facebit? Mileage oseyudo kache higni osekalo mathoth. Nyaka Ramogi Ajwang' yud gazet mar People Daily ka intiere kode e bath ndara kacha kineno komi dereva kama intiere kanyo kidhi e tich imbe keta lweti kacha omiyi kok omiyi bende imiye mana joma riembo bor Nairobi ka kapok ochopo Kisumu donje mbui margi dhi yude. Dong Kisumu be imiyo mana jogo makalo e roundabout ka. Kama iyude be ichung' mana kama kare mondo mi iyude kimondo gokinyi wacho ni chieng' jomondo jogo kende mamondo ema yudo thuolo mar yude. Jael, do koro watieke gi kanyo. Agoni erokamano ahinya kuom chopo odiochieng' ma kawuono po nono weche madhi bedo ka warango ahinya ma po nono dhi biro nwa weche ma manyien. Wang'wa kawuono ahinya nitiere od bura mamalo kuma bende waseneno moko kuom weche ma bende gidhi twake wach mar tero jolweny mago e gwenge mag North Rift. E kind weche mamoko par ni wach budget ma Kojolo bende nitiere twakne mantiere kanyo ero. Nyoro ne gitwake weche mag jopuonje kendo gitieko mathoth ahinya ahinya en ni wang'wa nitiere e od bura mamalo kanyakla koda mano ma Senate. Aya nyakwar Ramogi Ajwang' mano Jaelieta ne wantiere kode achiel kachiel mondo wanon gazet okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Ocha osekalo dakika 10 tok saa 1 mar okinyi. Kete mar Ramogi TV twak mabiro kanisa kod siasa onego bed ni giromo kanye, kanye moko onego bed ni bende girome, to ka giromo kinde ka kinde tiende nang'o? Nyasaye mondo oritna ka irito chenro mabiro midhi tako nyawadwa Joyce Oduor koro kik idhi mabor, ikete mana kar ka. Ka watieko mano, watedo to wachiemo mana e Ramogi TV okinyi ma kawuono saa 2 nyaka saa 3. Jael, ang' wakelni kata ka in e newsroom kacha do. Erokamano. Oriti masani. Chieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. E kinde ma ichako klas manyien, ng'e ni paro ma in-go e wi skul higani ema biro nyiso duoko mari higa te. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarro mekae nie chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kumugazua nkiet kando. Nkoma vitu nanirea. Longani lin Ramogi nyar nyakach. Longani kolo kolo instrumental. E Thum Dag Mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Dakika en 20 tok saa 1 mar okinyi nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere akawo thuolo makende mar rwaki ni machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono matayi e twak ma kamae nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod kanisa kod siasa. Pogruok onego bed ni chopo kanye kata bedo nade ahinya ahinya kobedo mar mondo mi kanisa otim tije e yo makare to josiasa bende kik bed ka tero weche mag siasa e romo mopogore opogore mag kanisa ma bende nyaka sani waneno ka timore e pacho ka. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto notelo ne jo Kenya mathoth e lemo ne piny Kenya mano e alap tuke mar Nyayo National Stadium buore Nairobi ka. Weche mopogore opogore ne waneno kotimore e kinde alam ma kamano. Kanisa onego bed ni chopo kanye kotudore kod wechego mag siasa mar mondo mi ponono jopiny chunygi kik tho ni kwadhi e kanisa to gin mana weche mag siasa to gibed kod geno ni ka wadhi e kanisa to en mana yudo chiemb chuny makare to wadhi ot ka chunywa koro nitiere kama ber. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo e studio kae. Antiere kae kod janon weche mag siasa kaachiel kod jadolo. Akia naluonge ni man in the cloth koso atim nang'? Man of the cloth. Jadolo romo. Jadolo romo. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ajwang' wendo antiere kae kod Reverend Evans Omolo machiegni ahinya e studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano nyadendi Joyce. Ageno na aluongo nyingi e yo makare kik amiyi ponono lemo moro ma ok pok ichope kata kik amayi moro. Ni kare, onge, En aena onge Reverend marach. Evans Omolo kamano. Mana kaka ineno nyakwar Ramogi Ajwang' mane jadolo ma bende antiere godo e studio ka okinyi ma kawuono kaachiel kod janon weche mag siasa mano Daniel Orogo ma bende dwa konyowa mar mondo mi onyiswa ni siasa osebedo ka donjo e kanisa e yo machalo nade to jadolo biro nyisowa ni kanisa koro onego bed ni pogore nade e wechego mag siasa. Machiegni ahinya Daniel Orogo. Erokamano nyadendi Joyce. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mago e welo ma bende adwa bedo godo kod twak mong'ith okinyi ma kawuono. Kamoro amora minenowa in bende inyalo tudri kodwa kioronwa ote mari e nambawa mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Ka wachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono, adwa ni watem ane nono alam ma bende notimore odiochieng' manyoro mano e alap ma Nyayo National Stadium mano buore Nairobi ka. Akia ni wachak kodi jadolo. Ne waneno ka jo Kenya nochokore kacha Nyayo Stadium odiochieng' manyoro. Thuon wach nowach ni en lemo ne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya oked kod oro kaachiel kod ngaji ma sani okwako piny kae. Wantiere kod nok mar arita kod weche mopogore opogore ma bende sani timore e pacho ka. Alam ma kamano ne orieyo yo kose ponono nobayo yo? Erokamano nyadendi Joyce kaachiel gi jowinjowa duto mag Ramogi. Amosou. Kod ilo mogundho ka wawuok bore Nairobi ka. Joyce, e weche mag alamo kod siasa ma waneno kosetimore, apani nyochopo e ng'iende nyoro e alap ma Nyayo Stadium. Adwa nawach mokwongo ni wach Nyasaye kata Nyasaye en gima duong' mogik e weche mag ngima mar dhano. Omiyo en gima ok wanyal dhiro thenge kendo ok wanyal kwedo. The God factor en gima ng'ongo ma ongirore ma nyaka wayiego. To kit lemo mwaseneno ka dhi mbele, aparo ni nitiere gimoro ma ok dhi maber ahinya e kit lemo mosebedo ka dhi nyime gi eki. Nikech mokwongo, mise mogerie ewi lemogo ok en mise kowuok kora gi kuma nene maler kendo manyalo kelowa e dongruok. Nikech mokwongo nye waa e yiero. Wan kod yiech e pinywa ma nitiere bath piny man komachielo, bath piny moro ni komachielo. To e alam gi eki ka waneno, onge ng'at madwa chomo wuoyo e weche mag kelo ji kanyakla, mwaluongo gi dho ngere ni reconciliation. Gik mineno gin mana goruok, gi diro wach, gi go kor, gi yalo gik moko ma ok kare, gayany waneno katimore mang'eny. Kuom mano mise mar alamogo en mise mobam. Mar ariyo, nitiere gik ma onego bed ni ka wawuoyo e wach mar alam ta wanyalo lamo negi e Kenya kae. Mokwongo en gini sirikal ma tiyo sani ni endi en sirikal ma kanye yiere to ne giketonwa mise mar loko ochumi, mar kelo yot e ngima mar dhano, kaka ngima mar dhano dhi. To e dweche ma koro sani gisekawo gieki, waneno ka gibagni abaga. An ok aneno giminyalo mako maber gi wende ni mae koro gima gisetimo. Gima ne giwacho ni gibiro timo pok gitimo. Omiyo an aparo ni alam ma duong' ma de gibet ne gichokore ne kata mana Kasarani. Aparo ni Nyayo tin Kasarani mondo a walam en Nyasaye mondo omigi rieko kaka gidwa kelo nya mar ochumi mar Kenya. Aparo ni mago e gik madongo monego bed ni walemo negi. To mar adek ka tieko, ing'eyo ni weche mag lemo, wang'eyo ni Nyasaye timo gik madongo kendo waonge gi kiawa ni Nyasaye en Nyasaye marang'ongo. To in kod an, kaachiel gi osiepna jaduong' Orogo, wang'eyo ni wadong' gi jumbe adi to koth chwe. Adek kende. Scientifically, king'iyo kaka pattern mar koth e Kenya ka, Osebedo. ochwe ga giko mar dwe mar ariyo kata dwe mar adek. Omiyo kor dwe mar adek ka nyaka wayud koth. To tero ji apap to walamo ni mondo Nyasaye omiwa koth, aneno ka mise no ok oriere. Nikech kiny ka koth biro chwe, wabiro chako koro ni wan ema ne walemo, uneno ka koth koro chwe. To mago gin chenro mag Nyasaye ma Nyasaye onge kaka losoga. Ok awach ni ok onego walam ne koth, onego walam ne koth. Wanyalo wacho ni ponono josiasa moko pondo ei kanisa mar mondo mi oum wang' jopiny Ang' na yango. kotudore kod weche monego bed ni jopiny kete maino margi. Ichake malo maber to abiro yango mano maler ka wadhi mbele ni ing'eyo gima timore. Sama ng'ato osebedo kod rem mar timo gima ne jopiny oyiere ni mondo otim, ma en owuon owacho, mane nyaka e oboke mondiki mag yiero, mwaluongo ni manifesto, monego bed ni itimo. Kosetami timo, kama yotie moloyo, moloyo ahinya gi jokenjwa ma rundo wigi kendo wuondo yot, kiluongo negi wach Nyasaye, en dhi pondo e wach mar alamo tiluongo nying We Nyasaye. wawinj ane pach Daniel Orogo katudore kod alama ma bende nobedo e alap ma Nyayo National Stadium odiochieng' manyoro. Ne en alam ma bende nobedo kanyo mar kwayo Nyasaye mar mondo mi ogolwa e midhiero mar wechego mag oro kech ma bende odhi malo. Kata kamano, bende jatend piny William Ruto onyiso jo Kenya nobed kod geno ni gidhi goyo okang' manyime e weche mag dongruok. Bende mane sa kose mane gima onego bed ni lamo ne hie hie e kinde romo ma kamano kata e kinde alam ma kamano. Nyadendi Joyce, kapok achako okang' mipenja no, we wane mokwongo ni nikech ipenjo penjo ka wachako kani to kanisa be osegabedo nade ka girelate gi siasa? To ukawe machiegni, aneno ka uchake manyocha nyocha, to kirango historia mar kanisa gi siasa, ineno ka countries mane osebedo ka yudo independence chon ne gin countries ma kanisa nosegabedo ka konyo. Irango ka historia mar kanisa gi siasa e Kenya ka Inyalo bedo traced ndalo mane multi-party ochakore. Ineno ka Reverend Njoya gi joma ne osewuok ka gikwedo gik mane timore e siasa kariwore gi rights, human rights, kariwore gi weche moripo bed ni government nosekete mise chon. Koro ki ka nayudo invitation, narango ni to gima nabedo karango ni awe range e alam manotimre nyoro. Achako historia kabiro e alam manyoro. Tayudo ni chon kanisa noripo bedo ka chiwo ratiro mar adier kendo mi ji mwelekeo kaluwore gi weche siasa. Kendo iyudo ka jodolo ne chung' ne kawo okang' maber ka giwacho ni to kaluwore gi weche matimore e piny ka, e weche ma deal gi weche mar uchumi, e weche ma deal gi weche mar demokrasia, e weche ma deal gi human rights, jodolo ne kawo okang' kendo ne chung'. To most of them nirango ka they were paying the price nikech gik mane giwacho ne gin gik maluwo gi ratiro. To kama ne wachako timo makosa, Nyadendi Joyce, ne en bang' 2007. Kineno ka post election violence, jodolo madongo kendo e kanisa, respected religious leaders gi church leaders nokawo different positions e wach siasa. To kirango kamano, jopiny bende no lose hope e wach mar church. Tiyudo kanyo ni jatend piny nyo kendo owacho gimoro kanyo ma kendo nyo okawa gi paro sana. Owacho ni at least church sani oseneno its space in governance. Church ok oripo bed ni involve itself in governance. Church, kanisa oripo bed ni chiwo direction. Kendo ka kanisa ochako ni koro donje politics, kanisa kochako donje weche mag siasa, kendo waneno ka dhi bedo, weche dhi bedo mobagni. Koro kanyo aungo lweta gi gima jadolo wacho. Ni mise sani kirango e kang' ma prayer kawo sani, en prayer miyudo kaka kata ka Muma maler ikawo segment mar Muma tiketo out of context. Ineno kata quotation mitime Muma, irango ni en quotation kendo kaka ikawe, ikawe e yo mar ayany, kendo kaka ikwote e yo mar target jomoko, kendo en kaka jadolo owacho ni en koro en thumb chesting, en ayany mokoripo bed ni ema koro Tiwacho timore. kanyo maber ni Koro koth, wanyalo wacho ni koth nochako gowa kotudore kod kanisa donje weche mag siasa e higa mar 2007. Bang' post election violence ka kanisa nokawo direction kendo kanisa odonje e party politics. To onego bed ni gichiwo directions mage ahinya ahinya to gi An kaka naneno ni en jodolo oripo, ing'e ni nitie gima iluongo ni church and pulpit. Politics and pulpit en gima oripo bed ni very separate, en gima oripo bed ni ok go into bed kaka jo iwacho English. Oripo bed ni jodolo gin oripo bed ni gi condemn gik madhi mbele kata kichiwo weche e kanisa, en weche marango ratiro, ok en weche ma ineno ka kawo direction mar any political party, nikech ka wachako wuotho kamano ineno ka space mar kanisa ok dhi bedo respected kata e congregation. Kendo jomoko ma be the Russians kaka iwacho ni gin joma oseneno kendo kineno nonro moripo bed ni timo church and politics duto ji osekawo ni kanisa ok oripo bed kanisa osebedo ka o lose mwelekeo. Kanisa machon ok en kanisa masani, nikech jopiny sani neno ni most of these bishops, most of these reverends, most of these leaders gin joma osebedo ka bagni. To ok giduto. Nyoro nyo waneno ka Provost Wainaina omiwa direction as to whether an official kata is not official, nyo wa debate kapok wabedo e panel. But gima nowacho en gima jopiny oyiego. Owacho ni kineno alarm mitimo sani, gisebedo alarm ma gin agia mockery, iluongo ni mockery. Ok gin alarm osebedo ka chiwo ratiro ni piny gi ratiro ni leadership of this country. We wawinj ane mondi kaka jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kaachiel kod jodolo moko noloso odiochieng' manyoro e kinde ma bende ni lemo ne piny Kenya mar mondo mi piny Kenya otiek kata opogre kod midhiero mar kech kaachiel kod ngaji ma sani koro kwako Kenya. Eka wadhi mbele kod twak marwa. Kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kuna jamaa anaitwa Sanballat, mwingine anaitwa Tobias. Watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanballat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, Kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa, si ilijengwa? So wachana na Sanballat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. We, as the people of God, condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our system. Jadolo Evans Omolo kaachiel kod Daniel Orogo winjo kanyo wachako kata kod gino ma bende jatend piny William Ruto nowacho kanyo winjo kowuoyo to chalo ng'ama wanyalo wacho ni okuot gik moko mawuok e muma mana kaka Orogo ne wacho ni moko itiyo godo e yo ma ok ni kare. Ang'o momiyo mae timore? To Gachagua to bet otemo lero kaka kech to kayo ji walem ni Nyasaye. Jodolo mag kanisa kanyo bo wacho ni we watemane mar kwedo gik maricho e pacho kae. En adiera nyaka sani wasebedo kwaneno ni weche mopogore opogore timore e pacho kae e nyasi ma kamano. Bende weche ma kamago nonego bed ni wuok oko mar goyo ng'ato kitiyo kod gigo manitiere e muma. Nyamera Joyce, mano e gima wacho kwachako kendo jaduong' Dan bende osiro ni gik matimore e alam gi gin gik ma ka ni wadwa fuono wach mar lemo kata bedo Ukristo kata mar gima andiko wacho maber gin gik mok onego bed ni timore nikech ka iwinjo ka jadolo kwedo kendo kuong'o jok ma ni kod duol mopogore opogore. Ei demokrasia ji nyaka bed kod duol mopogore opogore. Omiyo nyaka wachiw thuolo ne joma nigi paro mopogore gi paro ma sirikal nigo mondo giwuo. To gima wuoro ahinya en ni jaduong' ker kama entiere sani igeni nyo ochamo muma dwe mar 9 sani wadhi wanyono dwe mar 5 ka nye okawo loch. Sani gima onego bed ni odichgo ok en mar ng'iyo ni joka nok otimo kama, jogi nok otimo kama, jogi wacho kama. To en bet piny gi lange gi kabinet mare to ng'iyo ni ang'o mane wasingo ne jo Kenya to wasechopogi kochopo kanye, ang'o gang'o mageng'onwa chopo gik mane wasingo, to ang'o monego watim koro sani. Omiyo an gima anyalo wacho moriere ma daher ni jo Kenya owinji, kendo ma daher ni kata mana analysts mag State House, gibed mag NIS, gibed mag party leaders, gibed mag jo media mag presidential press unit owinji, en ni sani ker onego bed ni betie boardrooms, sani onego bed ni obet e brainstorming sessions to ofuono kaachiel kod jolony ni ere kaka wanyalo dhiro uchumi mar Kenya mondo odhi mbele. Ok en dhi go koko e stadium ka walemo lemo ber to nitie thuolo ma owito. Ing'e ni ker obiro ka en kod goodwill mar lach mar jo Kenya, kata ka jo Kenya te ok ounge lwedo to en kod goodwill malach mar jo Kenya. Odhi ketho goodwill ni nikech bang' dweche 5 pod wawuoyo mana ni o joka timo kama, o wan ema nwaloyo, o ker en achiel. Ji ong'e ni ker en achiel, noyiere mochamo muma kaka chik dwaro, en ye ker. Gima onego bed notimo sani en bet piny to tiyo. Sani onego bed nosiemono ni nya timo macha, nya timo macha, nya timo macha. Ka iwinjo gima cabinet secretary mar Treasury nowacho, Njuguna Ndung'u professor, kata article manye governor ma Central Bank ondiko, giduto giwacho ni wachomo kama rach, wachomo mudho, wachomo bugo kaluwore kod wechewa mag uchumi. Mano gima onego bed ni ramo kor ker kaachiel kod lange mondo obed piny to ne ni ere kaka wanyalo loso uchumi ni mondo odhi mbele. To Orogo wacho kae ni koth nochako goyo kanisa higa mar 2007. Matiende ni tok yiero mar higa mar 2007 ema ponono nwaneno ka kanisa odonjo e siasa ahinya. Ma ponono wiye owil kod mise motegno monego bed ni gikete maino margi e pacho kae. Ang'o momiyo mae notimore? Koth nochako go kanisa nikech ang'o? Ich lach kaluwore ni wantiere kod kanise mopogore opogore ma sani owuok oko kata motuch e kor gwenge ma pacho ka, ma bende moko kuomgi ema waneno ka kata jatend piny dhiye ka bag alam mopogore opogore. Erokamano. Ayie kod gima owacho. Ineno higa mar 2007 nendo 2008 ka wadonjoe, kanisa nodhi monindo kod sirikal gi josiasa e otanda achiel. Mano osenindo, Nyasaye mondo omi chunye oywe mayom, jadolo maduong' mar Anglican, Gitari, nowacho ni kanisa onego bed kod osiep gi sirikal e yore ariyogi. Mokwongo, kik obed machiegni ahinya, nikech kibedo machiegni ahinya biro chalo kod ng'ama obet but mach, mach biro wang'i. Kendo kik ibed mabor ahinya, nikech kibedo mabor ahinya bende koyo biro chami. Gima Gitari ne wacho en ni kanisa ok onego dhi mondo nywandore mo oungre konchiel e weche mag siasa. Ngeche ni obedo gondamo machien mogik matin, ma ka gik moko dhi maber, mokwongo to owacho ni kanyo utimo maber. Ka gik moko dhi maricho, to okwero ni no, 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 kanyo ok dhi maber. Kama wachope sani kowuok higa mar 2007 ma jadolo Rogo owacho no endo, lachne, ok kanisa te, mano bende abro lero mbele kae. Lachne, ng'eny kanisa osebedo koungore konchiel, miyo ok gin kod thuolo mar kwero gik moko maricho richo kata timore. Kanye jowetewa gi ni Nakuru, iwinjo gik manye Sonko owacho, gavana machon ma Nairobi. Weche mag ayany gi weche mag chwako tulo, owacho malich bang' koseyal injili gi jodolo gi bisobe modewo deyo morwako uniformbe mabeyo mag kanisa. To ka gitieko gi tetete ga yenje manye gibayo, ni winjo jadolo manye ochung' mokwero gi ni no, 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 mano ok en Ukristo. Mano ok en gima ndiko wacho. Ok ginyal. Nikech ne gisenindo kaachiel kod sirikal, gisekawo pesa, osemigi matokni madongo dongo ma giriembo. Omiyo gionge kod oteku mar chung' mar kwero sirikal ni kamiwacho ni kanyo to ok ber. Ema Gitari ne wacho ni kanisa onego ogo ondamo chien matin. Koro inyalo engage gi sirikal from a critical position mikwero to idwok chien. Kaber, bende iwacho ni mano utimo maber. Mano an aparo ni gima duong' mogik mane obayowa. To katieko mano, to kik mondo wanywand kanisa te. E wach Gin mar- kanisa kaka e wach mage, mana mar- kaka isewacho e wach- ni ok gin kanisa e te. wach mar ran mwaneno gi rondruok mwaneno sani ni. Wan gi sidienge adek madongo ma opogo kanise e Kenjwa ka mokwongo. Wan gi mwaluongo ni the mainstream churches. Kanyo oting'o jo Catholic, oting'o jo Anglican, oting'o jo PCA, oting'o jo Methodist. Ae wan gi sidieng' mar ariyo mwaluongo ni the evangelicals. The evangelicals, motelnegi gi Evangelical Alliance, kanyo e kama oting'o joma waneno sitam, kod kanise ma kamago. Ae wan kod bad Ukristo komachielo mwaluongo ni the Association mar Pentecostals. Jo Pentecosti gi ema oluoro jatelo. Gin ema gidhi ma gidonjo e sirikand ni endi. Omiyo ka wafuono bayo mar kanisa, nyaka wago tarubini mano mondo wang'e ni ok en kanisa te. Archbishop Muheria wiye ler kendo ong'eyo kama onego goyo opira. Wan gi jodolo mang'eny kata Anglican, kata PCA, kata Methodist, kata Sitam, Bishop Oginde mano oseweyo kata Kalisto. Wigi ler kendo ging'e ni mae kama onego wachung'ie kaka Ukristo. To nitiere bad kanisa moro modhi monywandore modonjo kocha. Koro miyo kanisa dhi wito luor ma inde en go chien kacha. Iwacho ni ok ber kiseyo kanise te, bende isenyisowa ni moko ema po nono nosenindo kod sirikal ma po nono nyaka sani ok nyal kwedo, kata ok nyal siemo richo moro amora ma bende sirikal timo. Weche ma kamagi Daniel Orogo, ere kaka po nono ketho geno ma jo Kenya nyalo bedo godo ne kanisa? Nikech wang'eyo ni kinde mang'eny, kata an kaka Joyce kadhi e kanisa kacha, po nono antiere kod gino mathago chunya, adwaro mar mondo mi adhi ayud chiemb chuny. Kawuok kacha to weche mag siasa ema gore. Mae hinyo jo Kenya e yo machalo nade? Kaluwore ni nyaka sani kidhi e kanisa, mana kaka jadolo osewacho ni ahinya ahinya kanise gi mag ponono mago mag Pentecostal. Kidhi kacha to gimiwuok godo pogore kod gima nonego bed ni dhi yudo. Ing'e ni kanisa, e society ka kanisa be en another institution, Joyce. Mineno ka nitie institution mar family, to nitie institution mar politics, to nitie institution mar makoro wakete religion kama koro kanisa donje. Iyudo ka nitie chandruok e family kata ka nitie chandruok modonje e siasa, tineno ka koro kanisa ema koro dhano ringo dhi manyo kony. Emomiyo ipenja penjo maber ni ka society, waneno ka society wa en koro chomo kama rach, kama ochomo e bugo, to koro kanisa ni e kama ji dhiye, ji manyo kony. Gidhi rango ka kendo giketo chunygi maber. To gimomiyo awacho kama to kendo jadolo osiro ni Pentecostal and jadolo kendo be we awache ni kanisa mar Anglican noyudo siem mager sana bang' wach manotimre Bomas. Kantie the Archbishop none ka nene process mar mar unganisha IBC and all these things manotimore, lakini aparo ni Anglican kendo yudo its space. To kendo aunga mkono ni Catholic, Methodist, Anglican gin de kanisa moripo mosebedo ka kanisa mosechung' ni ratiro, kendo gin kanisa ma oyudo geno sana kuom jo Kenya. Koro gima aneno ni kaka wacho kachako ni jamii rango kanisa ka girango konyruok mar chunygi, kendo kanisa sani oriwo bed ni chung' nikech ji ogeno ni kata weche ma koro ineno ka koro ibago alam gi. Era winjo ka jadolo wacho ni nitie alam mibago ni koth ochwe, ni Nyasaye okonywa weche mek oro gi ngaji. Kendo nitie alam ma kendo ibago ni wach mar economy. So, nyo wacho nyoro jatend piny owacho e wach economy, wacho ni en kaka jatend piny koro kaka ne odonjo kodonjo to koro o reduce borrowing. Ineno mae gima ng'isi ni kendo kibago alam isoye weche moko ma kendo chando chuny ji nikech ji odhi mondo olem ni piny. Koro kendo kichako wacho ni in wach mar uchumi ni en mana mari, kendo ok en mar jopiny, kendo ok en mar Central Bank, ineno ka gini chando chuny ji. To mar ariyo ni Pentecostal kaka Reverend owacho ni ok wanyal bedo gi kanisa ma independent ka kila weekend en wach mar arambe to josiasa dhi go arambe e kanisa gi kendo giting'o envelope ka gitieko kanyo to barua gimi jadolo gimi jogi. Ere kaka an ikwed akaduo, an jasiasa kendo an ikwed akaduogo nadi? Kendo kanisa kidonje kaka jasiasa tiyudo ka kom ma mbele ing'e ni altari opogore kanyo. To koro bang' altari to ineno sitting mokwongo en jasiasa, ok en kata joma odhi manyo kony e kanisa. Koro gigi en gik moriwo bed ni wawacho ayanga ni siasa mar Pentecostal kaka jadolo osewacho ne en siasa mosebedo gi corruption sana, to kendo ok odhi konyo jopiny. Wachomo kama rach kaka jo Kenya nikech the more waneno kata ka registration mag siasa mar churches gi ok gin ka registration ma bende ochomo yo. Iyudo ka kanisa osebedo kanisa ma kendo en e wi ba kanyo kendo ji olemo alema, kendo kiny moro bede hall moro kendo chaka achaka. Koro ineno ka regulations mar kanisa gi gin regulation mabe gineno ka gidhi bago yo sana, kendo josiasa kawo advantage. To be gin gima nyisi ni Nyadendi Joyce, most of these politicians be gin reverends. Ma be gima nyaka irang. Iyudo ni en reverend doctor to kiny kendo jombo od bura. Ineno ni en reverend doctor to kendo kiny kendo en e parastatal. Koro tek, kanisa osenywandore gi siasa moriwo bende sani koro kaka wabed ni wasebedo kowacho ni there must be separation of powers. A judiciary, separation of powers, executive, separation of powers, a parliament. Nyaka wa ni kanisa onego bed ni separate powers. Nikech koro en e moral compass mar society mwarango sani. To ka wantiere e wach separation kanyo, jadolo Evans Omolo, ng'a onego bed ni kelo pogruok ma kamae e kind kanisa kaachiel kod siasa? Nikech mana kaka iwinjo kata kaka Orogo wacho ni kanise moko Jumapil ka Jumapil adiera adiera harambe igo kacha. Jasiasa biro miyogi pesa. Kosemiyi pesa mar ponono kata gero kanisa kacha, matiende ni osesoyi e mfuko. Ok inyal kwero richo moro amora motimo. Kaluwore ni kiwacho ni kikwero richo ne ponono next time kata odiochieng' machielo ka untiere kod arambe to ok obi golo pesa machalo gi pesa manogol. To adiera kanisa moko pod idwaro pesa mag gedo. Ng'a onego bed ni kelo pogruok makare kind kanisa kod siasa mondo jopiny kodhi kacha en aida yudo chiemb chuny maonge siasa moro amora. Be ponono inyalo tiek wachno mani ka jasiasa obiro to iwenegi kombe ma mbele. Gibed abeda gi ji toke koni be. Mokwongo erokamano Nyadendi Joyce, jowinjowa mag Ramogi. Omor ka un kodwa. Gima daher wacho en ni pogruok no osekel. Ok onego bed ni wacho ni ng'ama onego bed ni kele, but abiro wacho mano be. Osekele nikech chik marwa mar Kenya oyango maler ni pinywa mar Kenya en piny ma ok oyiengore konchiel e dini moro amora. En piny mochiwo thuolo ne dinde te mondo onya. Kaka dwarore. Wacho ni nitiere right of worship. Right of worship, and it's a secular state. Dho ngere wacho ni en secular state. Ngeche ni chikwa mar Kenya mokwongo osepogo ni sirikal bet kacha, kanisa bet kacha, and then wan mabiro to wawacho ni okay, kokoro mae position wa kaka kanisa kata kaka josalam, onego waket sirikal tesre nang'o to wafuono ka kod kacha kod kacha. Kata ka ok kamano to bedo ni bagni no kendo rondruok no osebetie, joma onego bed ni timo gino mar ang'ongo mokwongo en josiasa kotelnegi kod ker, nikech e ndiko e kitabu mar mokwongo mar Samuel sula 13 kare 9, ing'e ni Saulo odhi ma wiye owil kod tichne monego bed ni otiyo. En jatend piny, en kingi. Ting'e ni odhi modhi monywando mokawo nyaka tije janabi miluongo ni Saulo, ma en modhi motimo misango. Omiyo ker onego ng'e ni an onego bed naringo ka. To kaseringo ka kaka ker, kochopo weche mag alam, tawene jogi to bago. To wan wabet piny mos, to jogi telonwa lemo, to waa to wago namena, Nyasaye otelo. To ka koro ker emonywandore ma koro tiyo tich machalo tich ma Saulo ne timo, modhi mokiro Saulo oko, Nyasaye nokwedo Saulo ma nowachone ni nikech itimo mani, chunya ojok kodi, kendo abiro yiecho sirikal mari. To mar ariyo bende, joma onego bed ni a go ondamo chien ahinya gin jodolo. Jodolo onego bed ni ng'eyo ni onego bed ni adhi tachopo kae. Waseneno ranyisi mang'eny e bishobe mag Catholic koternegi matokni chieng' miwalo gi bedo bishobe. Moko oseduoko gikoni no ok wadwar, Jokristo wanyalo, omiyo mano ok wadwar. Ing'e ni sama itimo mano, isegoro laini ni ok adwa ni isoyo ofuko. Waseneno bang' ka ne wakier matin kaka jo-Anglican chien kacha, bang'e no Archbishop Ole Sapit obiro molero mokoni no josiasa ok go harambee e kanisa. Ka gibiro gikelo akela margi mos kaka nwakelo, to wach mar lando ni yo mheshimiwa ng'ano golo ma owe. Mano bende en goro laini mar miyo josiasa koro ok bi tiyo gi kanisa mar mako ji, jodolo kata gi jolemo. Waseneno bende kuonde mopogre opogre ka ji bedo kod dikruok bende. Omiyo jodolo wetena ema atemo ywak negi. Koth dhi gowa mbele ka. Odhi bedo mapek mbele ka. Onyalo chwe nyaka mano mar pe. Sama koro sirikal modhi monywandru e iye ni, ma un konchiel kode ni, dhi chako timo gik moko mong'iengore. Joyce, we wachni kae. Ok aluor mondo duondo owinje wachni. Seche moko riembo sirikal nywandore ga kata gi nego ji seche moko. Kisomo political science, seche moko riwre ga kata gi nywando ji. Ker ok ema nyalo nego ji, kata mana joge moko neno ni ng'ani dhi kethona kama tikalo kodi. Seche ma gik ma kango mogudwa timore, to iyudo ni sirikal nie dier gik magalagala maricho richo matimre gi kata weche mag mibadhi mag kuo mag mwandu kaka sani koro timre, joma ne odonjnegi kod weche mag mibadhi igonyo oko te. Josiasa go jokanisa go oling' titititi. Ngeche ni wadhi miyo kuo kod mibadhi nya, wadhi miyo timbe maricho nya. Ka gigo biro chako timre mbele ka, ing'e ni kuma odhi ponde biro bedo maonge. Omiyo daher wacho ne jodolo wetena, molo ahinya e bade ma Pentecosti, ni mondo wago ondamo chien. Koth dhi go ji mbele ka, to biro bedo mapek, ji biro ywak. Joneno mathoth bende aneno ka luwo chenro ma kama achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Namba mar ote machuok mar 2 3 6 0 0. Bende aneno ka joneno magwa oro ote mathoth ahinya. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya mak mana ni ok wanyal somo gi duto odiochieng' ma kawuono. Wabiro mana somo matin ahinya. Elisha Odhiambo wa wuod Asembo Kanyagoko wacho ni en hawi marach ni kanisewa masani opogore malach gi kanise mane nitiere e kinde mokalo. Mano ote mar Elisha Odhiambo kanyo. Wanyalo yudo ote machielo. Jackie Nyarmodi wacho ni ati kanisa, tinde waonge kanisa. Matin ma genuine manyalo kwero richo ok luong. Tumbocrats ma support timbe maricho mag mibadhi mondo ochutnegi sadaka mabup emodong'. Mago pach joneno magwa. Minzonia wacho ni anto kanisa maleme aneno ka ipuonje wach Nyasaye maber, wan ok wago siasa e kanisa. Mano kanisa Minzonia wanyalo wacho ni gin gitimo tich makare. Ezekiel Otieno wacho ni Joyce, Kenya masani onge adiera. Kanisni monego kel kwe onindo nyakonchiel. Bora giyudo pesa, mano final. Omiyo danyisi ni kisomo Habakuk 1 Mano 1 nyaka 4 timedo gi ngeche 29 nyaka 4 nyisowa gima Kenya en kawuono. Akia ka jadolo ng'eyo muma ma bende janeno wa no okut kanyo nya nyisowa matin. Mano Ezekiel Otieno. Victor Lindi bende wacho ni tiyo marach gi kanisa sana kendo kanisa wa moko onge msimamo. Mano Victor Lindi kanyo. Omolo Martha Ochieng wacho ni kanisa wa yalo injili mochomo ka Yesu tir, ok wakete tugo. Mago achiel kuom kanisa 1 2 3 moko ma podi ochomore tir gi weche mag injili. Sam Jakom wacho ni oyawre Joyce, an kod penjo. Ang'o momiyo jodolo oyie mondo josiasa oti kodgi e pogo oganda? Ang'o ma mono jodolo tinde wacho adier kendo kwedo weche maricho? Mano penjo ma bende ibiro duoknwa ka kod jadolo. Barkuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County wacho ni adieri anto aneno ni kanise wapok otimo tijgi nikech thoth jotend kanisewa ka omi thuolo ma orwakogi e committees to pok nawinjo makwero gi marach. Gite gisiko gisiro mana sirikal matiyo. Mano kelo e wacho ni gitiyo ne iyegi maloyo adiera mawinjo giwacho kuondego. Mago mana ote ma janeno magwa oronwa kanyo. Obar George wacho ni sani kata ileme dhodi nikech pastors mang'eny are political sycophants. Mago ote ma jomoko bende chunygi sani koro wuok e kanisa. Robert Oyo wacho ni jotend kanisa mondo owe duodore gi weche piny, gichom yo tir. Robert Alexander Wycliffe bende wacho ni kanisa pok noriw gi siasa yayi. Mano ote kanyo. Engineer Lazaro Kanyamboka bende wacho ni bende en gima ber ka First Lady wuondo jopiny ni oikre ne koth, ni osekoro, to adiera mantie otiyo mana kod projections mar jo meteorological department ma be samoro ok accurate. Donge Nyasaye ok ohero false prophets. Mano Engineer Lazaro Kanyambo kanyo. Tom Mango bende wacho ni the only thing that Kenyans have to agree is if church leaders can't have a stand or tell Ruto and Gachagua to stop politics in church, then Kenyans, we are done. Mago ote ma joneno magwa oronwa kanyo. Ote thoth ahinya. Mtumishi Chalo bende wacho ni magi tene ochakore sama church leaders kod members nochako vie for political seats. Mago ote kanyo mabende ioronwa kanyo. Ote mogik mar MJ Omondi Wuonyaboro wacho ni kanisa moriwore gi siasa en gi pi gi sitima. Mago ote mabende joneno magwa oronwa kanyo. Moko kuomgi wacho ni kanisni magi to podi yalo injili mar adiera, moko kuomgi to nyaka sani podi osebaloyo. Sani koro wanyalo wacho ni gichiemo kumoro achiel to gimetho kumoro achiel gi sirikal, ginindo kumoro achiel gi sirikal. Joyce, kaka jadolo nowacho ni kik wabakidi ka wago kanisa te. Nitie kanisa kaka joneno wacho ni kendo ote mioro giwacho ni nitie kanisa mosechung' kendo ratiro gi ni giyalo wach Nyasaye to kendo gikonyo oganda. Mano kendo oripo wawach kik wawach ni kanisa rach te. To maneno ni be kendo waler ni onge rach joma chung' kata jodolo kata joma ae kanisa mondo odhie ochung' e siasa. In fact, wadwaro joma wigi ler, wadwaro joma can morally stand mondo okony jopiny. To magi e joma most of them aneno ka wana josiasa manya wuok e church kendo church otieggi maber nyalo bedo josiasa maber. Mano gimoro wawach e setni nikech kik wawach ni kanisa gi siasa onego bed ni pogre ma ji ok winjre ma kendo ok wadwa ni jogwa gi odonje e siasa. Oyo wawach ni nitie jomoko manya wuok e siasa kendo nya konyo piny, nya wuok e kanisa kendo nya konyo piny kodonje e siasa. Lakini kendo gima waneno ni kanisa kopogore gi wach siasa, kanisa oripo bed ni chung' kendo oripo bed ni wacho gik ma very straightforward, gik madhi mbele sani. Kendo apako sana Anglican Church Kaluwore gi wach, niwinjo wach mano the Mother Church ma England. Kendo Anglican Church okawo stand e Kenya kama wacho ni aa wan kaka Anglican Church man e Kenya ka ma e yo moriwo bed ni waluwo. Tineno ka I wish ni kanisa ma Anglican oriwo bed ni chung' kamano e yore te. Ka en yore mar siasa, ka en yore mar demokrasia, ka en yore mar human rights, to kendo gima nadwa penjo ni jadolo oriwo bed ni ijiwo jodolo weteni. Giwacho ni kata ka bed ni jatend piny oyuorowa e kanisa ka, to bedo piny kanyo gi komene, to wawacho ni adier kaluwore gi weche madhi mbele e wach pinyni. To kanisa onego bed ni keto sirikal tesre e weche kaka magi nikech wang'eyo ni nyaka sani wang'eyo ni gin dweche mathoth nyaka sirikal mar Kenya Kwanza ne donje telo. Nyaka sani jopiny pod ywak matamra gi nono kaluwore kod pek mar ngima, nengo mar ngima oidho malo, bech gik moko bende idho malo. Bende ber ka kanisa wuok oko mar nyiso japiny kata sirikal mar mondo mi ochop singo kose mano bende biro bedo ni gidonje weche mag siasa. Mano kanisa oripo bed ni wuok piny ka oripo bed ni chung' kawacho ni sirikal no oripo bed ni gi come through gi singo mane giwacho. Emomiyo nawacho ni kopogre ing'e ni alam mwatimo weekend gi en alam ema chako kawacho ni sani jokenya ong'eyo ni ka nitie prayer kata alam mitimo weekend ng'ano wang'e ni dhi wach e wi ng'ani, wang'e ni dhi yany ng'ani, wang'e ni dhi duok kama. To mopogre jo alam gi oripo bed ni chung' joma loso oripo bed ni wacho weche kaka iwacho ni giketo tesre accountability e yore ma for example aneno ka government sani koro chiwo fertilizer sani oripo bed ni ma kanisa oripo bed ni osejiwo government kendo nyiso gi kama gi oripo kama oripo bed ni gi improve wach mar fertilizer delivery gik moko kaka sombe ma koro chandowa CBC ni my government oripo bed to most of the school Nyadendi Joyce irango ni most of the schools centers meg puonjo gin centers ma being run by kanisa. I wish ni government ni kanisa oripo bed ni nyiso sirikal e yo matayo weche mek somo, e yo matayo weche mar demokrasia. Wach ma IBC wasechako tiyudo ka kanisa is given a slot mar chung tayo ng'ama dhi e selection panel in religious council. Magi oripo bed ni weche ma koro kanisa sani chung kawo okang' kendo wacho ni jatend piny ni mae yo moripo bed ni luwo. To Ida medo gimoro. Adwa medo kanyo Joyce, ing'e ni ipenjo ni ere gima onego bed ni kanisa timo koluwore kod gini. Wiwa kik mondo wil ni kanisa en jambetre mar jopiny. Owuoyo e lo jopiny ma sama weche pek. Ing'e ni gima neno gi sirikandwa mar Kenya Kwanza ni en ni giketo mise marach mogik mar dongo ochumi. Ochumi ok dongi kod rado e alap to ji lemo. Lemo ber kendo en gi thuolo mare. To ochumi ok dongi kod koro ni nyawa hobo mbui mar pesa wuok nwa go oko kata ni mondo koro ji omed golo osuru. Ochumi wadhi to walemo to waoro ji mondo oti. Gima wi Kenya Kwanza wil go en ni people are the fundamental foundation mar economy. Oganda gin mise marang'ongo mogik mar dongo mar ochumi. Omiyo onego bed ni sani kora wapenjo sirikal ni to magi e bedrock mar dongo mar ochumi marwa. Ang'o mutimo negi? Uduoko osuru piny, waneno kaka duoko osuru piny, osuru imedo. Uketo negi lwasi maber mar timo ohala, ogandnigi pok waneno. Mama mboga mane iwachonwa gi jo boda boda, ere kaka wasedhiro negi thuolo mar dongo kendo nya? Mano wich wilgo, nikech ka wago tarubini e oganda, tae waneno ni ngima gi nyalo dhi maber nade, gibiro bedo kod thuolo koro mar golo osuru. To ka wan e rally e kanisa Jumapil ka Jumapil to wayalo ni nyaka ugol osuru, nyaka ugol osuru. Ochumi ok ger kod yalo osuru e kanisa. Ochumi gero kod gima oluongo gi dho ngere ni production. Nitiere ote moro ka aneno ka janeno mar oro no e namba mar 2 3 6 0 0. En ote ma bende aneno ka en gima bende timore adiera e pacho kae. Iluonge ni Elda Mugambwa, kata kamano ok onyisowa kuma oneno okinyi ma kawuono. Openjo ni gima pod awuoro ahinya en ni thoth jodolo ma e piny Luo okwedo sirikal mar Ruto nikech giluwo Raila. Jodolo ma piny Luo dak unyis Raila adiera mondo obed mos nikech osetiyo matek ne piny Kenya. Kanisa donjo kanye e opposition? Kaluwore ni nyaka sani wang'eyo ka Raila kaachiel kod lange mar kweth mar Azimio osebedo kawacho ni podi wabiro dhi mbele kod bago rallies mopogore opogore e pacho kae. Gino ma nyaka sani wang'eyo ni podi biro kelo pogruok mang'eny e pacho kae kar mondo mi oriw Kenya jo, kanyakla. Kaluwore ni jo Kenya onego bed ni goyo ndamo moko kowuok e siasa ma higa mokalo. Opposition to kanisa onego bed ni deal godo nade? Pacha kidwaro mano makete e mesa kae. Ok en lo ok en ok awuo e lo kanisa mara kuma aye to ma pacha en ni siasa wa mar piny kaluo chomo kuma obam. Ker kanyo yier to nyolu ling'any duto te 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 ma chik owalo mondo mi owal ng'ato obed ker. Omiyo Ruto ka en ker marwa to luwo ling'any go duto te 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 te. Ka nitiere ywak ma ng'ato nigo, chik nogono ochako fuono kaka igolo ng'ato e telo. Omiyo jotendwa ma piny kaluo, josiasa ma kaluo, an gi dhoga kaka Udo Miya ma jabwaja. Awacho ni waaye uru e siasa ma ok bi tero ji mbele. Litna ahinya kaneno nyaka wabunge ma pinywa mosomo mamoko somo nyaka weche mag chike e rang'iny mamalo go koko e rally to gin giwegi ging'e gima chik wacho. Waayuru e mibadhi waketuru ne jowa thuolo mondo wadongre nikech sama utimo mano uonge kod ratiro mar wacho ne jatend piny mondo oriw ji nikech un bende umedo yiecho ji. Pacha wuon en ni kata ka en ODM kata ka en siasa mane gigo ondamo chien gihore gi strategize ni ere kaka higa mar 2027 wadwa dok e yiero ni. To ka gineno ni gin kod thuolo mar golo ker giluw gima chik owacho giteri e bunge mondo ogol ker e yo machalo. Korka kori Daniel Orogo Ayie to penjo kendo ma ok bende ayie. penjo ma bende apenjo jadolo Evans Omolo ka nikech nyaka sani wang'eyo ka Raila kaachiel kod Lange osebedo ka bago rallies kuonde mopogore opogore. NCIC mano duol mariwo wi oganda kanyachiel nyocha osekwerogi ni weche ma kamagi kelo pogruok e pacho ka. Kanise monego bed ni riwo ji kamoro achiel. Raila to pod dhi mbele. Pok waneno jadolo moro amora mowuok oko nyiso jo Azimio ni aa keturu rallies tenge. Emomiyo awacho ni ayie gi gima jadolo wacho ni nitie rang'iny ma noselu kalure gi endorsement mar jatend piny William Ruto, lakini ok mano ok nyal koso accountability gi opposition. To gima ipenjo en penjo maber, ang' momiyo jodolo oseling' e wach mar jatend Azimio Gai Raila gi kalure gi rallies ma en go. Joyce, katiba omiyo opposition demokrasia mar holding picketing peacefully. Mano gima nie katiba wa kaka jo Kenya. Gima chandowa sani en wach mar ka bago gi ka rallies gi obedo held, iwinjo ka Ogaye wacho ni waluwo yo mar golo jatend piny e kom. Kaluwore gi mano, aparo ni jodolo oripo bed ni kwedo ni mano ok gima nyalore kendo mano ok gima sheria o allow. However, ok en right mar NCIC nikech NCIC be ne en aena agenda commission ma e kaka nawacho ni ineno gigi bagni ma wan go sani gigi gin manochak e 2007 nikech NCIC no en agenda commission manobedo after 2007 mane Kofi Annan koro noseriwo ji. Those were the part of commission after inquiry. Koro en ni kata mana pronouncement gi en mar siasa nikech ok inyal kwero Ogai Raila ni in kik hold rallies lakini weekend to jatend piny nigi prayer. Mano koro en ratiro mane ichiwo kaluwore gi yo siasa. Koro an awacho ni jodolo to kendo awacho ni jodolo osetimo tich maber mar riwo josiasa. Kineno explanation manomiwa before handshake, kirango weche manowach, iyudo ni underneath jodolo ne timo tich maber. Ne onge public, ne onge media, lakini jodolo ambassadors no contribute riwo Raila gi Uhuru Kenyatta mondo piny oriw. To kata sani, maybe kata wan ka, to nitie wach ma jodolo timo ma jadolo ok nyal wacho e set ka. Maybe gi rango yore mar riwo jopiny, osewacho. Dhoge nokier mowacho ni wabe warango yo mar riwo josiasa gi. Maybe nitie gima riwruok madhi mbele, nitie conversation madhi mbele. Lakini maandamano maketho gik jopiny, maandamano mariembo ji e siasa kokoluwo katiba mar constitution. Mago gi jodolo onego bed ni chiwo ratiro kendo miyo direction Raila Amolo Odinga kaka jatend Azimio. Ka wawinjo ane gigo ma bende notimore e kaunti ma Nakuru mano chieng' Jumapil, kama bende jatend piny Kenya mano William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua gi jotelo mopogore opogore gin bende ne giriwore kod jo Kristo e kanisa mano e kaunti ma Nakuru. Wawinjo ane kaka ne giloso e kinde mane gintiere kuro eka wadhi mbele kod twak marwa. Itafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya. Na usijali hao watu wanajifanya wameshikwa. It is a very simple thing you don't understand. These people are having hallucinations and nightmares. They cannot sleep because walitumia askari kuumiza watu. Police service we have no time to go and raid a house at night. The police service that we have itafanya kazi kulingana na sheria. We are pleading and reminding those who have transited that the time now is for William Ruto. You transit and let William Ruto do his job. I want to send a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Jadolo Evans Omolo gi Daniel Orogo winjo kanyo gigo manotimore e kaunti ma Nakuru mano chieng' Jumapil. Uneno kanyo kanisa bende nopong' kod japiny. Inyalo weyo ni ne en rally kara ne en kanisa kama bende ji nodhi yudo chiemb chuny. Omolo, ang'o momiyo jop kanisa ka kinde ka kinde ka jatelo dhi ka nyaka miye mana microphone olosi, kose koro sa osechopo mar mondo mi ponono ka jasiasa moro amora odhi e kanisa ting'ise ni mos mana jopiny, kisemoso kata e bwo dakika 30 tibed piny, weche mag siasa waket tenge. Ang'o momiyo ma ok wane gi sani weche mag siasa pod dhi mbele? Yeah, en hawi marach ni tok yiero kinde monego bed ni kora wabet piny to wafuono weche mag dongruok, pod wago weche mag siasa ka wadiro tonge koni kod koni kowuok koni kod kocha. En hawi marach mogik. Gima diber en ni dawa weyo kanisa orito ler mare. An anyalo wacho kod chir ahinya ni kanisa kama anie jadolo, Pend Anglican ma All Saints mwalo ka, ok wayie ne josiasa mondo owuo e kanisa. Mano nie record. Ng'at ma oyiene mar wuoyo e kanisa en ga ker. Kende. En ker. Onge jasiasa mabiro biro kata watimo mana ibada mane, kata en mana mar tho. To wakoni wawuoye wach tho, kik wadonje weche. To bende kinde ma iyiene mar mondo owuo mano jatend piny. Ponono inyise, dong ker be en jasiasa. Ponono inyise gik mowachi gi gik mokik owach kosi weya weya thuolo. Correct. Ning'e ni ker en ranyisi mar riwruok mar piny. Koro ok inyal trite kaka jomamoko. En ranyisi mar riwruok mar piny. But ing'e ni sama pok wadhiga kata e altar kanyo, to wan e holding room, to wachiwo guidance ni onge wacho siasa. Nyisa e kinde machien kata kinyalo fuono Uhuru biro kanyo owacho siasa mane. En briefing, it's en leadership emonego kaw jukumu no mar nyiso josiasa mobiro ni ka mae kaka watimo. In fact ging'eyo All Saints ka gibiro gibiro tone down. So akwano ni en hawi marach mokalo ka wachiwo saa achiel ngima josiasa jichore koni kod koni wacho weche machuo chuny ji, weche masiayo ji mondo omed chare kendo mondo omed dwaro hinyre. En hawi marach miwuoro. Akwayo ni mondo kanisa waweyo mondo obed kama ler ma weche mag chuoruok gi ayany ok bedie. Iwinjo kaka Ndindi nyoro wuoyo, mago ok gin weche mabeyo. Onego bed ni wa tone down that rhetoric e kanisa. Thuolo marwa mano miwe man ba kawuono Daniel Orogo. Pachi kotudore kod wach manotimore Nakuru, kotudore kod alam ma bende nobedo chieng' Jumapil, juma mokalo. Ing'e ni Nakuru en hotspot. Kendo kirango report ma NCIC miwacho nomiwa ka wadhi e yiero, no gineno ka Nakuru, Kibera gi areas moko magi wa political hotspot. To kendo ayie gi gima jadolo wacho ni ka bed ni wabago alam e kuond machal kamagi, ne dwa bedo joma very careful, dhogwa kik kier ni weche moripo bed ni wawacho, moripo bed ni riwo oganda, wawacho weche gi e altar. Ineno kama gichung' en altar, kama oripo bed ni miyo luor, tichung' e altar tiwacho weche ma insight ma chwanyo chuny ji. To Joyce, be kendo awach gimoro ka ni kendo gima kawa gi buok sana ni jomiwacho ni wechegi gin joma kosewach wechegi kendo mor sana kendo gin gi ilo. Mamiya paro to jo Kenya ma marwa gi to joma nie kanisa congregants, ka ineno ka leadership ma church en leadership ma koro lose direction, ere voice ma congregants mondo oket jogi e yo maler? Nikech an koro kaka weche an jasiasa, an awach siasa, lakini koko kwera ni koro kamichomo no kamarach, tadhi adhiya kendo awacho awacha. Koro aneno ka gini koro ka en gima tamo leadership mar kanisa, koro kara conscious mar congregants, conscious mar voters, conscious mar Kenyans oripo bed ni chung' to wacho ni direction mar church oripo bed nikech koro contribution mar church en kech church ok nyal bedo ka onge joma lemo. Koro jo Kenya gi joma lemo e kanisa oripo bed ni koro ka waneno ka nitie bagruok matin to wami ji direction. Kendo amor sana gima jadolo wacho, nitie ga guidance madhi mbele. I wish ni guidance ni be oripo bed ni timo, nikech waseneno liete makaluogi. Iyudo ni nitie misa madhi mbele, lakini misa ni nyaka luonge josiasa. Kendo jadeni Joyce, iyudo ni uloso maka familia oloso, kendo nitie special place mar josiasa mar mondo mi josiasa. En ena siasa ma kendo ineno ka joma chunygi olal nikech giwito ng'ato, kendo bed winjo. To siasa mabe kendo igogi, bende kendo chwanyo chunygi, ok en siasa mabe migi direction be future mar. Koro aneno ni gigi oripo bed ni ka en regulation ma Anglican Church, I wish ni kaka jadolo wacho ni nitie kaka wanyalo enroll gim kata ma Pentecostal Church, nikech gima kendo tamowa ni kanisa ok nyal bedo regulated kisheria. Nikech kidhi regulate Rwanda temo regulate gi nitie regulation madhi, lakini kitemo kikelo regulation kendo gi church dhi go koko sana. Ma kendo giwacho ginya mount a campaign mabe nya wuore ndi. Koro oripo ni warango ni to ere kaka wanya bedo gi lwasi maber mar reconciliation. Reconciliation mwadwaro sani en reconciliation ma church oripo bed ni lead koka jomoko donje. Kasomo mana ote mar Edwin Ouma ka entiere Kakuma, owacho ka ni omera gini wang'o iya sana. The government is strategically hiding its incompetence in the church. Ruto is very clueless and wants to hoodwink people with the church. Kabende owacho ka ni what happened to moving away from rain agriculture to now praying for rains. Kabende omedo kanyo ni the church used to be a voice of the voiceless during those days of Ndingi, Mwananzeki, Manasseh Kuria, Alexander Kipsang Muge, David Gitari, Henry Okula. These days the church is a puppet of the state. It cannot back because it has swallowed bones from politicians. Wacho kanyo ni mano sad ahinya kata mano gima lit ahinya. Thuolo marwa mano miwo okinyi ma kawuono ema neno korumo. Wachni mogik kachako kod jadolo Evans Omolo kotudore kod wachni mar kanisa kod siasa. En wach mapek. En wach mwanyalo wacho ni akia ni sirikal omako kanisa mafuanda, kanisa koro onge kod duonde, mana kaka Evans wacho kae. Ni Edwin wacho kae ni ochalo gino mabende omuonyo choke koya ka sirikal, koro ok ginyal gweyo guok momuonyo choke. Erokamano Joyce. Ka tieko pacha mogik en ni nyaka wabed motang' ahinya mondo wapog kaka dwarore sirikal kod siasa. Kaka jaduong' Orogo wacho, Ok en ni kanisa bedo oko mar siasa, to en kod thuolone kendo en kod ondamone moringe. Mano kwatimo to wariwo ji te te te. Nikech shida ma wan go maduong' ma wan go maduong' en ni pinywa mar Kenya sirkal maringo sani ok wan gi jokristo kende ma jotelo ka. Wan gi jo-Salam, wan gi jo-Budha, wan gi Ng'ato jo be penjo wach SDA, wan gi kanisa jopinje mag ma SDA. wan gi- Adwen. Adwen, wan gi jopinje Adwen gi wanyalo riwo jokristo to wan gi jo-Salam, jo-Budha, wan gi jo jomoko mobe ok lem ji te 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 te. Koro parie ni bag alam e lano endo idirogi iterogi kanyo. Ngeche ni ikelo kata ng'ur e sirikal owuon. E Afrika kae Zambia kende. Zambia kende piny ma oyango ni en Ukristo, en, en a Christian state. Pinje mamoko gi duto te kowe pinje mag Islam wapogo mago. A daher kwayo ni mondo ker mondo otem goro laini no mondo we nywando kendo nyodho kanisa nikech odhi duono duond kanisa piny. Mar ariyo kendo mogik en ni a daher wacho ni kanisa onego fweny thuolo margi mar keto sirikal tesre moloyo ahinya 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 e wach mar dongo ochumi. Ing'e ni ochumi kaka awacho motelo ochumi idongo ka wanyayo gikwa wawegi ka wa produce. Sama ok wa produce to ngeche ni wa import kaka nyiwinji wacho. Ka wagolo mwandu koa oko wadongo ochumi joka maro to ok wadongi. A daher ni gik machalo the Grand Galana Kulalu project 2013-2014 de nyalo duogo sani mondo seche ma waketho mang'eny mar go koko gayany gi wabedi kendo wapangi ni tere kaka wadwa keto great economic agricultural zones in this country ma gin kata mana eka eluf, nus, nus million mabiro nyayonwa mwandu kendo dongo. Mano e kaka oganda biro dongo to gin gi thuolo mar golo osuru. Ok idhi tichako wacho ne ji e, e, e kanisa ni goluru osuru goluru osuru. Dong gi ae gibiro golo osuru. Erokamano. Erokamano Joyce. ahinya. Thuolo marwa ema rumo. Daniel Orogo wachni Akwayo- mogik akwayo ka ni- watieko. Akwayo ni kanisa kaka jadolo wacho ni ofweny their responsibility. Kanisa olem, kanisa otwe, to kendo kanisa omi ji direction kaka jotend piny gi jotend sirikal. To bende akwayo ni aneno ka koro dhi chopo kaka jadolo owacho ni mbele dhi bedo mobagni. Kwayona en ni jatend piny oripo rang kaka relationship ma church nya bedo go sani en mar riwruok ni kendo kanisa okony e yo mar riwruok mar reconciliation. Ang'eyo ni jadolo owacho wach mar uchumi lakini an to awacho wach mar reconciliation ni nikech kata uchumi no dongruok mare ok nyal bedo ka ji opogre. Dongruok mare ok nyal bedo ka ji bayo kite, piny kethore, Yanyore. destruction of property, ji yanyore. An aneno ni mokwongo kanisa ne dokony josiasa wach mar reconciliation mondo kata jopiny chunygi obolore mondo oyie ni sirikal omigi environment mar tiyo. To opposition ni be omiyo amiyo opposition direction ni gibe gibed gi right mar question the government to gibed right mar keto weche madhi kelo tension e piny. Ka wayudo mano maber, to wadhi yudo ka government dhi tiyo maber kendo jopiny dhi celebrate ka nitie bedo dongruok. Aeto kanyo wadhi bedo gi uchumi maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Daniel Orogo kaachiel kod jadolo Evans Omolo mar yudo thuolo maru mar mondo mi uchop e studio wabed kod twak marwa okinyi ma kawuono. Janeno wa moro kae pod aneno ka ywak, mano Elda Mugambwe, oa Suba North, Mfangano Island, mano Suba Central. Owacho ni pok awinjo ka penjona oduok moromo. Jodolo mag Luo dak gibed piny kod jakom Raila piny mar mondo mi ponono gikwere e weche mopogore opogore ma bende kata romo mopogore opogore. Bende iparo ni mano nyalore mar mondo mi jodolo mag Luo bed piny kod Raila ma en jatend kweth mapingo piny owacho? Nyalore kok wakawo sa nyalore nikech ang'eyo ni ng'eny jodolo ma pinywa kaluo ong'eyo ni sirikal en achiel ker en achiel. Chir mar wuok oko mar wacho ni wuon Fidel go pitch mar bedo opposition leader to kik mondo wa undermine, kik mondo wacha sirikal matiyo. Da gibed gi chir no endo. Chir ema onge. Gilalre kode mos. Tae gi play their role. Ageno ni Eric, mano Elda Mugambwe ka intiere Suba North, ageno ni penjo ni odwoke e yo makare. Kata kamano wantiere kod geno ni jodolo mawuok e gwenge mag Luo ponono biro manyo ogai mar Azimio mondo gibed piny gilalre e yo makare. Nyakora Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Pod amedo goyo erokamano ahinya ne jadolo Evans Omolo kaachiel kod janon weche mag siasa Daniel Orogo kuom chopo e studio watwag kotudore kod kanisa kod siasa. Wakaw yueyo mana madundo gi sani, tok yueyo marwa chenro mabiro en tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Manas onge sama timo maber ndalo mage. En ipidhe gi chieng' kata oro. Nyakwar Ramogi Ojwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenro mar tedo gi chiemo. Nyinga Joyce Oduor. Kaka pile Nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar tedo gi chiemo wapuonjore tedo gik mopogore opogore ka wantiere kod jotedo mopogore opogore pile ka pile. Ka odiochieng' ma kawuono alimo jatedo ka bende adamiye thuolo mar mondo mi onyiswa ni en ng'a to en ang'o ma bende odwa tedonwa odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom rwakowa e jikondi kae okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni to en ang'o ma idwa tedonwa. Inyalo mana chako gi pakori mondi. Ang'e ni onagi ohero pakore. E pakruok to ok wawega chien. Kuom nyinga iluonga ni ati Evans Odhiambo 254 ama nying mar tedo aluongora kaka Chef Evans Kidero 254. Yeah. Koro an e dalala mar Lucky Summer kae kawuono wadwa tedo ring'o miluongo ni stew kod chapat. Tiwacho ni idendori ni Chef Evans Kidero 254. 254. Ang'e ni jomoko nyalo winjo ni Evans Kidero to gibwok ni ang'o ma mimedo 254 e nyingi kanyo? 254 ni namedo mar marketing nikech inyalo yudo ni ati nitiere Chef Evans moro kumoro ma bende iluongo ni ati Chef Evans Kidero lakini onge kod 254. Koro 254 ni mar especially kaka county marwa ni dong'e ni ati en 254 kata namba moro amora kigoyo to nyaka chakre kod nini county mari nini namba. Koro an naamua ni akaw mar nini ni mar kendwa ni koro aketo mokwongo. Momiyo koro atiyo kod 254. Mana kaka isewachonwa Nyakwar Ramogi mana kaka isewinjo okinyi ma kawuono wantiere kata e kar dak ma sama mano buore Nairobi kae. Ka wadwa tedo kae kod Chef Evans Kidero 254 osenyisowa ni odwa tedonwa chapat. Mano chapat ma wadwa tedo kanyo gi ring'o, wadwa tedo gi ring'o ma bende owacho kanyo ni en stew. Ang'eyo ni chapat nyalo bedo ni tek ne jomoko tedo, obed ng'ama mama, obed ng'ama baba. Jomoko kotedo chapat to kotere mesa to ipenjori ni itedo chapat kosi itedo deyo, kosi itedo gino ma bende seche moko tek matamra gi nono. Kata kamano wadwa puonjore tedo mar mondo mi wang'e kaka wanyalo loso chapat mamit ma kichamo to iwacho ni chapat pilore apila. Kwachako tedo kawuono Evans, wachako gang'o? Wadwa chako tedo kod ring'o. Ring'o mokwongo, nitiere tieng' kaka tieng' ding'eny kaka dhano tedo ring'o. Wantiere kod dhano moko matedo wet fry. Wantiere kod dhano moko ma bende tedo ateda oboile. Jok moko bende tede tumbukiza. Tumbukiza en ati igole from e butchery, kong'ade madongo dongo tikawe titime nade? Itumbukiza. Koro marwa ni en mong'ad matindo tindo tasto wadwa tede in a way moro ma ng'ato pok notede ga go. Ma kata ng'ato koneno to appetite kuongo biro kata kapok obilo chiemo. Yes. Kwaneno ringwa naneno ka iseluoke makare, koro watimo ang'o? Ring'o ni kaka waluoke ni, wadwa dhi adhiya straight away, wadwa kete sufuria ma kama wakete pi matin motimore nade, mochako chwakre go matin. Seche modwa chwakre ni, kapod ingredients gi pod waketo kando, wadwa weyo ochiek mos. Seche mochiek ni wadwa chako loso chapat. Ya, koro kwa loso chapat kanyo, ang'eyo ni pi chande dhi duono. Koseduono koro kaka ang'ono, wakawo. In fact, ok adhi chiele nati kaka onego bed nati chiedo ga yo ma nini chande. Ma yo manyien. Koro wadwa seche ma en ei sufuria kacha, wadwa kawo nyanya ni. Wach ni ma en yo ma Evans Kidero 254 ema tedogo. To bing'e ni ber ka wawacho to bende watimo. Koro dong inyalo chako gi keto ringwa kacha mar mondo mi ochak yienyo e yo makare. Koro wachako Ikuogo gi ringwa. moko mach mondi. Amoko mach mondi, kuom joma nini, wamoko mach. Kwasemoko mach, aya wakawo ringwa, seche ma mach liel kamano no wakawo ringwa. To bing'e ni jomoko nyalo bedo ni kosegolo kata ring'o e bucha kacha to ok giluok ring'o. Ber mane ma ng'ato yudo Mokwongo, koluoko mokwongo ringe healthy maler wise, kabisa? healthy wise mar nini ring'o kae, mondo iti kode mondi kapok igole agola e butchery in pap, nyaka iluoke. Nitiere jok moko mang'eyo mang'eny mang'eny matimore nade mok luok ring'o. Ring'o iluoko nikech kama ae process mokale duto te ing'e ni kia. Kata Lwedo mabe pok nomule. Kata germs dhi bedo nati mach dhi nego, lakini onegi iluoke. Kitwa gi timbewa. Watimre nade? Nyaka waluok ring'o. Mano gima chunowa mokwongo. Koro kwase nini wakete kanyo. Koro onego bed ni ochwakore. Oya, asto obro kete kanyo kamano nikech mondo ochieg maber, pi bende imiyo amiya maber chuth mondo kik owuog ring'o matek, moko yudo ka tek, moko bende yudo ka ng'ono, Ka yom. ka yom. Koro kwatimo Jomoko bende kamano- kosednegi ring'o to giwacho ni yawa aonge lak, adwa Aonge ring'o lak, mochiek adwaro ring'o mobedo mochiek mayom. mobedo mayom. Yeah, something like that. Koro mago watimo avoid mago mondo koro gimitimo iketo ne pi, pi bende ok iket ne mang'eny nati obed mashakura. Ok iket pi mang'eny bende. Iketo aketa kiwango moro motimore nade? Moromo. Moromo. But inyalo yudo nati jok moko moko koro seche mo drain chande koro eka ichako ng'ado spices magi ichako kod kitungu lakini marwa wacho nati opogre kaka wadwa timo. Koro mano Koro kaka podi waweye mar waseketo mondo mi ring'o, ochwakre. waseketo ring'o donge koro wadwa dhi e next step ma en nyanya. Nyanya kae gima wadwa timo kwasekawo nyanya wadwa golo nini nini wagolo wiye ka mokwongo. Wiye ni kwasegolo Ing'ade maber. Ing'ade maber. Ma kisegolo wiye ni koro en saa wiye ni gimomiyo igolo nikech seche mitede koro ka osechiek mitoke chande kik obed gi gimoro matek ang'ono e wiye. Koro mano igolo asto iseluoke bende mokwongo. Nyanya be iseluoko Nyanya be maler. iseluoko nikech kuonde mokale process go te kowuok e puodho nyaka ochop kuma ng'ama use mondo koro ibende itim nade ireceive. Koro en wakete nikech ring'o ni wakawo mang'eny koro wadhi tiyo kod nyanya ariyo. Koro en itumbukizae. Itumbukiza e Itumbukiza e kamano. kamano. Ato dong pila nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni tedo opogore. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno, ma e kaka Evans Kidero 254 tedo chiemo mare. Owacho ni en ringe kosegolo e bucha kacha, oseluoko ringe maler, koseketo ringe mar mondo mi ochwakre to in gi nyanya magi lure kod kiwango mar nyanya ma intiere godo. Ineno kaka okete e ring'o kacha, ring'o kok ochako chwakore. Odwa nyisowa ni en to en ang'o ma otedo chiemo kama. Owacho ni ma en ring'o ma bende iwacho ni en stew. Ang'o momiyo itedo ringi kama Evans? Ringa tedo kamae nikech mae it is a way moro mayom ma itedogo piyo piyo. Kintiere nitie jok moko madwaro gimoro mapiyo piyo ma odwaro dhi kata e tich to en kod haraka to ok odwa process ma mang'eny. Koro process kok idwa mang'eny nitiere jok moko ma ka ring'o ni okawo to okawe to odhi to owang'e mokwongo. Kosewang'e mobedo dried, mano dry fry, koro eka ikawo nyanya, in fact ichako kod kitungu. Koro eka ing'ado kitungu e iye. Lakini marwa ni ikawo nyanya titumbukiza e kamano. Itumbukiza nyanya mok ing'ado kata igolo Mok mana ing'ado. wiye cha Koro kende. kitungu to chuni ati timri nade? Nyaka ang' Ing'ade. ing'ade. Koro kitungu king'ado, i make sure nati obede sizable. Obed madongo kata obed matindo, it doesn't matter. Gima matter nati timre nade, ing'adgi mokwongo. Nikech kitungu to dak chiek kamano ma konyo ang'ono? Konye konyi ring'o ni kapok otimre nade, kapok ong'ade. Koro kiseng'ado kitungu ni kamae, Kamano e kaka onego bed ni ing'ado kitungu mari. Mokwongo before ichak kata ng'ado kitungu nikech i avoid ng'ado lweti nyaka ikaw ti kod chopping board mabiro konyi ng'ade chap chap. To ko any size nini size ma kaka ing'ade go ok ochuno ati nyaka ing'i size. But kik ing'ade madongo dongo. Koro kiseng'ade kamae, obende wadwa kete iye kucha. En be itumbukiza Yes. Obende itumbukiza e. Kisetumbukiza e, asto kin kod kifuniko, kifuniko ma mar lid, titime nade, ikawo Iumo godo. tiume godo. But before ium, inya kawo kata oliflo. Itimre nade? I stir it up mondo nini go oyud space. Nyanya gi Nyanya kitungu gi mikete kitungu, iye kacha. Yeah. Kata pok idok kamano tikawo ka nini tiumego. Iumego koro chiek ga chieka nini mos. Yeah. Nyakwar Ramogi Ojwang' kaka pile dong' anyisi ni kit tedo opogore. Kawuono mana kaka inena nitiere kae kod jatedo Evans. Ka bende en kaka otedo ringe, ineno kopogore. Ring'o ma bende watedo kawuono wacho ni en ring'o ma en stew. In ang'e ni ponono seche mitedo mari, itedo mari e kido mopogore. Mari ineno kaka otedo kanyo. Wasetumbukiza, waketo nyanya ma ok wang'ado, en mana nyanya maduong' ma bende inyiewo e chiro kacha, kiseluoke maber tigolo mana wiye cha kende tiketo gi e ring'o kanyo kaachiel kod kitungu mari ma bende ing'ado e yo makare. Kaeto Gimoro ma wiyi kik wilgo kendo en mo. Mo be nyaka Mo be indeng'e. nyaka iket e wiye kuno. Ma kamano kiketo e wiye kuno to bende timre nade? Bende konyi. To koro mo onego bed ni iketo marom nade? Mo to lingana kod ring'o kaka kaka idhi keto kaka ring'o mitimo nade mitedo. Mitedo. Yeah. Nikech inya yudo jok moko ma otiyo kod mo mar dhiang'. Kaka onyiewe e chiro chande kaka otimo nade okawe tokete. Koro seche mosekete no otedo kode kamano nikech obiro produce iwinjo. Kose produce koro wan koro kaka mae en ring'o mar wadwa kawo mo mar kata kijiko moro adek kamae. Koro kisekawo kijiko adek tikete Tiole ma tiole kacha. mano. Kiseolo asti iweye kamano. To bende iwacho ni ka iseketo gi makare to onego bed ni ka ber tiumo wigi. Iumo wiye maber. Kasto kiseumo wiye kamano to koro iweye en ochiek kende. En ochiek kende. Asto ineno kae wan kod dania, wan Wantiere kod gi hoho. hoho be. Magi iketo thenge. Magi ok itigo mokwongo. Iyudo ni dhano moko tiyo kod hoho kod kitungu nini kod dania dania. e iye kuro at the same time which ok ber. Idhi yudo nati gima nidwaro kuom dania ni ok idhi yudo nikech ang'ono osechiek kuro already ma koro orudre. To ng'ato nyalo penjore ni yawa, ang'o momiyo Evans Kidero 254 tedo ringe e yo machalo kamae? Ber mane manitiere e tedo ring'o kaka itedo ni mopogore gi kaka ponono jomoko tede pile ka pile? Ring'o ni kaka tede kamae ni ahere ga design nikech mokwongo osave na ga time. Mar ariyo ring'o no wuok na mamit mochiek everywhere. Eh? Koro ok omi kaka nowache in the beginning nati kata rafuok mondo otimre nade Ochame. Odhi bedo mayom maber. Odhi bedo mayom maber kabisa. Ma kila ng'ato nyalo timo nade nyalo chame. Yeah, koro mano nyalo konyowa in that way ma inyalo yudo nati we save time. Everybody can eat it kata nyathi mathin nyalo chame. To bende kaka ikete kanyo gi gik miketo nawinjo ka suya mar kitungu osechako seto. Iwinjo nyaka kowuok mamit. Suya no mokwongo ema timore nade? Jirani kapo ni jirani machiegni. Ipenjo, kang'ane chande to chale gima iloso maber. Lakini kaka itedo opogore kod kaka itimo nade gitedo. Koro mondo avoiding of competition, koro itemo tiyo itemo timo gimoro nini Mopogore. mopogore. Yeah. Koro ing'e ni tet bende tet ok chalre. Koro marwa ni opogore. To bende iwacho ni mar mondo mi sa kik mayo wang' iwacho ni ringwa ma bende watedo kawuono ni ma bende wanyalo dende ni stew. Stew no. Kawuono e wadhi Wadwa tede gi kod chapat. chapat. Chapat to e kinde mitedo in itede e yo makare nikech itede e yo machalo nade? Chapat ka Nikech wang'eyo ni jomoko kotedo chapat to en ka chapat osetieko to chapat tek. Chapat chalo deyo. Oketa ni ang'o motimore. Chapat kidwa tedo, mano gima okwongo, wang'iyo mogo. Kiwango mar mogo midwa tedogo. Kiwango mar mogo midwa tedogo ni Ka koro kiseng'iyo, kawuono ero wan gi unga ngano ka. wan kod unga ngano kae. Unga ngano kwasebedogo, asto waketo unga ngano asto pi mamor mor. Nitiere jok matedo chapat kod pi mamor mor kod pi mang'ich. Koro iyudo nati lingana kod kaka itimo nade kaka idwaro lose mapiyo piyo bende kod mondo kaka obed softness. Nitiere tedo chapat tieng' diriyo. Nitiere kaka ng'ato nyalo loso balls To nitiere ka ng'ato bende timo nade, nya goye agoya To dichiel. ber ka watimo to bende wanyiso ji kaka itime. Yes. In kaka Evans Kidero, in itime e yo Koro kae machalo nade? mokwongo kae jok moko riwo chumvi kod pi. An to ok adwa riwo chumvi kod pi. Chumvi ni idwa kawe e size moro ma bende size ok mang'eny. Ikawo akawa moromo. Yeah, ikawo akawa moromo. Ti add. Iketo kanyo. Yeah, iriwe go. Ok mang'eny sana mondo kik owuog matin nade? Mang'eny. Kisekete. Chapat be ok ber ma chumvi omorore. Yeah, ma chumvi omorore. Kisekete, asto iriwe mokwongo. Mano gima mokwongo monego bed. To bende onego bed ni wanyiso ji ni kapok ichako tedo bende ber kiluoko lweti, ber kitedo gi lwedo maler. Waselogo makare. Waselogo ka wachako waselogo nikech ring'o no mokwongo mondo anini amule alogo mokwongo. Yeah, mondo koro kata ka nitiere gimoro manyalo kethe to timore nade? Orum kocha mondo koro obed kanade? Ka en sawa. Iseketo chumbi Koro mari, aseketo chumbi mara. iseloke, Nitiere iloke kendo maber. jok moko ma bende tiyo nyaka kod carrots. E iye kae kidwaro mondo chapadi obed kod kala ma nini, kala ma mabiro ma gima en yellow matin. Ikawo nini, ikawo carrot i grind asto iriwe godo. But an aonge kod carrot, wadwa tede ateda ma simple. Ma simple kamano koro kwasekawo Ma chumbi simple ma ng'ato ang'ata nyalo tedo. Yes, ma ng'ato kumoro ang'ata amora nyalo ma tedo. intiere. Kasa- To jomoko bing'e ni ang'eyo ni katedo chapat jomoko bende ohero medo kata sukari. Yes, sukari iketo mar medo ndhadhu. Sukari nyaka timre nade? Nyaka Nyaka kale. bede. Sukari en ga mar medo ndhadhu e chiemo. Koro waseketo chumbi marwa Waseketo chumbi kanyo. kanyo. Asto wadwa kawo ang'ono? Mo. Salad. Salad. Salad bende wadwa timo nade? Wadwa kawo matin. Waketo. Bende wadwa riwe iye kuno. Kise in gi mogo mari kacha iseriwe gi Gi chumbi, chumbi. sani koro ikete salad. Salad. Salad bende iketo aketa moro matimre nade? Moromo. Moromo. Kik iket asa asa. Iketo aketa salad moromo, Moromo. kaluwore kod mogo ma bende iketo To kata kacha. kok inya kete kod kijiko, inyalo kete kata gi nini, inyalo olo king'iyo kiwango minya timo nade? Minyalo olego. Tiolego aola ma fine. Koro kinini tiru iriwe mondi. Kiseriwe kamae, ti make sure nati balls ging'inre ging'inre. Koro nikech ng'inruok margi ni nyaka itim niya moriwre kabisa. Moriwre kabisa. Nyaka koro oriwre maber mar mondo mi Maber, balls maber man kacha kabisa. ka bende owuogi. Koro kiseriwe kamano, wanyalo riwe kod nini, nitiere mixture ma en ochalo kijiko lakini en kod dhogene mang'eny kamae. Koro en itime kamae, Inyalo ruwe iwiske, gode. iruwe go kamae, iruwe go kamae. Koro mano nikech bende mano bende ok watigo, mae en a simple way mwatiyo kawuono ni. Kaluwore ni jomoko po nono nenowa to en oonge kod gino. Yes, oonge Wapuonjo kod ji gino. gigo In ma fact, ginyalo mae tiyo kata godo ka in mayot. dala, Tinyalo tiyo inyalo godo. tiyo go kendo inyalo konyi piyo piyo sana. Asto kwaseriwe kamae, wakawo pigwa mo mwamuro chande. Pi mamor mor. Pi mamor mor chande. Kwasekawo, pi bende ing'e ni ng'ato nitiere manya kete excess. Koro pini bende ok odwa timo nade? Ok odwa kete excess. Pigni wakawo akawa to timo nade? Iketo matin. Iketo matin. Seche mikete matin chande, inini iruwe mondo kik itim nade? Kik iyud nati iketo pi mang'eny mohingo mogo. Koro kisekete matin kamano, kendo ichako kineno ka mogo hinge. Anyaga medo ni Yes, pi yes. sama koro Inyalo in medo na. iruwe. Kineno ka ok onini kamano timedo kendo matin. Amed pi matin. Yeah, To ket kik kata matin. lweta ol pi mang'eny ma Aya, mogo kamano. wuog Kendo modhiek. ichako iriwego. Nyaka ang' orom size midwaro. Kendo inyalo chako imedo mo matin to. Pi. Yeah, pi. Nikech pod ok onini sana. Kamano. To ng'ato nyalo bedo ni penjore to Evans Kidero 254. En to nopuonjore tedo nade? An tedo napuonjra, mokwongo napuonjra tedo kuom mamwa. Mano gima okwongo. Ka asepuonjra tedo kuom mamwa to kanatieko high school, to nadhi e Mercy Institute of Catering. Kanyo bende natimo nade? Namedrago. Yeah, lakini mamwa ninyisa ga ni omera kijana, we apuonji tedo nikech kiny kaniwuok idhi oko kae, jua kali. Ok anirit ga ni ng'ato biro ga tedoni kata an ok anawuog dala ka ng'ato biro tedoni. Baba to nosiko ga nati omera, bed ka. Ok adwa ni iwuog oko. Koro ing'e ni mamwa notimo nade? Meda matin tu. Mamwa nokonya in a way nikech koro apart from puonja tedo no, Kamano romo. yeah, apart from puonja tedo no, omiya nyaka career. Yeah. Ma anyalo yudo go kata seche moko kaka timo nade? Anyalo pidho go kata jogwa. Ato bende koro tedo ni wanyalo wacho ni isebedo kitedo kuom thuolo maromo nade koro? Tedo ne achako 2017. Yeah. Kanyo ema nachake go mana dhi ba ayawo go nini catering mara. Lakini tedo tedo yenyewe tunatedo kata e oda. Kata jogwa natedo niga. Kanyo ma koro naendelea go kang'iyo mar tedo ma masawa. Koro kana kanaendelea na join nini school no school na join 2017. 2018 ema natime kanyo pod nitiere bende kama timore nade kama ondik kae. Koro naendelea go katimo gachielo ya adek ema kanyo koro adhi ahead ba register kod government. Iluongo ni Triza Kitchen Caterers. Koro adhi ahead ba chake asto aduogo ayudo partner ma nyar Mswahili ma obende chunye Nyasaye nogwedhe. Obende en kod catering miluongo Rasuna. Rasuna obende en laki sama kae. Koro nwariwre kode kumoro achiel to wacho ni wadwa timo gini together nikech ki kumakre kumoro achiel kapod nikech pod an nini pod naweth weth. Koro nakawe natimo timo nade wakonyre kode mondo wang'i kaka mashida natimo nade nyasudo nyime maber kapok abedo ka an kod kenda. Lakini an nyaka gi jotedo ma modhi school maber ma wanyalo hire kata kidwaro chefs to wanyalo timo nade inyalo hire. To koro aneno ka mogo wano iseriwe maber. Aseriwe maber. Imede salad kendo. Amede salad kendo. Salad ni mae mar kete koro bed nyororo zaidi. Nikech asedwale kanyo maber ma fine. Koro mae akawo kanyo koro aluwo go wiye kanyo. Koro kidwaro chapat kik ibed matek zaidi. Ma koro miyi chapat ma kata Mayom. kata kiyache kiyeche kamae. Chapat pilore apila. Chapat Ang'eyo ni pilore ponono kende, pilore kende. joma chuo mathoth nyalo bedo ni neni to penjore ni ya jamani to ong'eyo tedo chapat maber manade. Ang'e ni chapat tamo joma ng'eny tedo. Gibed kata jogo ma mine kata jogo ma chuo. Nyalo bedo ni tek negi tedo. Chapat- Kata kamano, in to chiemo mane ma ponono iyiero tedo ahinya ma wanyalo wacho ni ya Evans cha to mae kit chiemo ma kata kotedonwa to wawinjo kotedo maber. Chiemo. In fact chiemo malonye zaidi. Nadhiga both nini duto te lakini chapat. Chapat I believe ni kata Kenya ka pod pok oyud ng'at ma goya. Kata in ibiro kawuono to in to pod ok inyalo- inya goya. Onge ng'a nyalo loyi. Onge ng'ama nyalo goya kae. Mano to pod awachoga kendo pod an kod yie ni ati ang'ono. Anyalo In emiloji te. An maloji te. Yeah. Nyakwara ok iwinjo mana ka Evans wacho ni en oluwo ji, oloyo ji duto e tedo chapat. Obed mon, obed chuo mong'eyo tedo chapat, en emokawo namba. Ma kata sani ponono ni inyalo ket piem moro, to en emonyalo kawo namba achiel kaluwore ni en e jalony e tedo chapat ahinya. Waneno ka koro ise lose maber kendo kang'iye to chalo ma ok okorore to bende oyom makare. Yes. Mano e kaka onego bed koro. Yeah. Kamano ema kise dwale maber to Ineno onego kaka bed koro kamano. yomno. Mano koro nyamiya is a way ma inyalo role maber kik i struggle nikech kobet matek sana to seche migoye kamae ni iyudo nati itiyo kod nini itiyo kod muya mang'eny kuom nini kuom goye. Koro mondo obed mayom koro mano emomiyo awacho nati moderate pi mare. Koro iketone ok iketne pi mang'eny to ok iketne pi matimo nade pi matin mondo otimre ma fine. Koro ineno kaka mae mae kata kata mandas wanya tedo kode lakini Lakini Nikech- mandas to ber ga kokete kata nini baking koro- kaachiel kod kata sukari moro mar mede ndhadhu. Yes, obviously need to make it with sukari. Koro mae ni sawa kabisa. Yeah. Koro oseromo makare. To bing'e ni jomoko ponono kosetedo ga kata kosekando ngano margi mar chapat kamano. Yes. Jomoko wacho ga ni onego bed ni iweye piny kata ikete kumoro kuom seche moko mondi ekichako tedo. In kaka iwacho ni iloyo ji duto, in emikawo namba e tedo chapat, in itimo nang'o? Chapat onge na gimoro. Kwani chapat ni kete yeast kata ni kete baking koro eka mondo okuod. Chapat kisakando to gin thuolo mar tede sechego go ahead and tedo it. Inyalo tede tede sechego. Yeah, kaka wasakando maini. In fact kaka wasakando maini watimre nade? Wadwa mana timre, wadwa mana lose sechegi. Koro seche mwalose ni nyaka mesa kamidwa goyeno Bed maler. Bed maler. Kaluwore ni gik maler be Yes, mabeyo. Yes. Koro mesa kanyo nyaka ilos maler kapo na Kumitiye bende nyaka bed nyaka bed maler maler. maber. Mano mokwongo. Kamitiye nyaka bed maler. Koro kisaninie kamano, koro wanyalose mae en apora. Koro apora ni before kata itim gimoro amora inya kawe Tikete tipore, kuma yeah. idhi tede Ipore kacha. kamano. Kisapore kamae, Mano iporo apora mondo kik omok e mesa yes, kik kacha. omok e mesa kanyo. To kata nitiere jok moko matiyo kod mo. Ineno kaka mono okawo to olo e wiye kae mondo omed easier way ma kata korole kamae to timo nade owuok e yo mayom. Koro an atiyo ga kod mogo mondo kik bed kidwaro mondo chapat kik bed gi mo mang'eny. Kik iti kod mo e wiye kae. Kidwaro mondo obed maonge kod mo mang'eny. Wanyalo wacho ni mano mawaidha mawuok kuom jalony e tedo chapat ma bende osepakorenwa kae kowacho ni en emoloyo ji duto e tedo chapat e piny ngima. We warit ane wane ka kido mar chapat modwa tedo kaluwore ni chapat adiera adiera bago joma thoth ahinya tedo. Kisekete kamano. Koro kasekete kamae, ng'e ni ati wan ga kod ring'o. Ring'o cha be nyaka wacheke kodhi maber. Asto gimoro bende wiyi owil kanyo mok anyisi ni ati ring'o no kik iket chumvi e iye kuro seche mikete e chande. Chumvi chande ok waket e iye kuro nikech nyalo miyo obed harden. Ing'e ni ati chumvi watiyo go e preservation. Preservation en nini mondo odag. Koro mondo kik wanini nikech wadwa chame ok wadwa nati mondo odag. Koro wanyalo kete ang'ono wakete chumvi ka osechako chiek. Wanyalo ng'iye ane wane ni sani to koro ochopo kanye. Yeah, sani koro wanyalo cheke mondo wang'e kaka ochalo. Eka wadhi mbele kod chapat marwa. Yes. Ka wang'iye nyanya mana waketo kacha be aneno ka nyanya osebarore kanyo. Yes. Aneno ka ring'o be osechako chiek. Kitungu bende koro chalo mayom yom kama. Kabisa. Iwinje kata harufu mare. Harufu bende awinjo ka ogolo mamit ahinya. Nyalo luongo jirani donge? E koro kanyo wadwaro kaka wanyalo riwe. Yeah, kaka wanyalo riwe mondo omiwa tich mayot. Makoro kata kwakete chumvi kata kwadhi e next step to en mafine kabisa. Koro oyudo kosechiek maber. Yeah. Koro kae nyaka wanini nyanya ni nikech wawite kamano nyaka wanini wadiye. Nyaka koro wanyalo wacho ni nyaka koro wahode ma mondo mi koro odonj e chiemo maber. Odonj e chiemo maber. Ineno kaka ochalo? Aneno kaka ochalo. Ochako kelo kit ring'o donge? Okelo kit ring'o to bende suya bende nitiere godo. Maber kabisa. Sup bende aneno koseloko nyaka kala kanyo. Kala kanyo. Koro ineno kata ring'o kaka seche ma wachako ring'o chande, ineno ka ring'o ne ok achal kama. Koro osechako kelo such ring'o kamili. Koro nikech wadwaro wet fry, koro ineno kaka waseloso nini nyanya no. Wasedonyo nyanya no bobedo maber. Asto ing'e sup bende ok wadhi weye go mang'eny. Wadwa weye kod sup matin. En stew lakini ok en stew manigi sup mang'eny ahinya. Sup ok wadwa keto mang'eny ahinya. Koro mano ineno ka koro en mafine. Kendo wadok watimo nade kwaselose kamae bu nyanya go wa make sure ni olosre te. Kata pod wadhi nyime. Ma seche ma koro inyalo keto chumvi kuno. Ibolo chumvi matin kacha. Chumvi bende ibolo abola maber ok matin. Nikech mondo obed kod ladha maber, inyalo tiyo kod kijiko ama inyalo tiyo gi lweti. Any side can help. Koro seche ma an ang'iyo tiyo kod lweta. Ing'e na jodala most of them iyudo ni kijiko. Tiyo ma kod lweti. Yes. Koro chumbi ni wadwa kete lwetwa kamae. To wapore. To sani koro kwapore chumbi to kango keto bed matek chako osekaluore ni osechako chiek. Ok nosechako chiek. Osechiek. Ring'o ni osechiek. Odong' mana matin to nade? Obedo sab. Nyakora Mugajwang' ineno kit ring'o kaka watedo kawuono. Ok en kaka ponono ing'iyo godo, kata kamano kaka pile anyisi ni tedo opogore. Ma en kaka Evans tedonwa ring'o kata kaka otedo ringe ma bende odwa chamo kod chapat ma bende osenyisowa kaka iloso kacha. Wasekete chumvi koro ichaki iloke kendo. Ichaki iloke kendo mondo chumvi no otimre nade? Odonj e iye. Yes. Kise iloke maber chumvi gigo te bende riwore nyanya gi kitungu gi chumvi koro riwore iye kacha makare. Asto nyanya go make sure ni gidonyre duto. Nikech kok gidonyre tinyalo yudo jok moko kanyo ka nitiere jok ma kata ngozi mar nini ineno tok nyanya gigolo. Ok gihere chiemo. Ok gihere chiemo. Koro mano gigolo mondo otimre nade mondo migi yo mayom mar tedo. Mondo ng'ato kik kata kano bede mesa to iyudo ka jok moko kawo nyanya to keto thango thenge. To bende kang'iye to bende sube bende aneno ka sup opoto. Opoto maler. Sup ok chal manitiere kod salad mang'eny. Koro Mugijwang' dong ineno kaka sup ler ka. Mae kaka Evans Kidero tedo ringe ma ring'o ma bende owacho kanyo ni en mar stew. Yes. En itede e yo mopogore kod mamoko ma bende ponono ji teda. Kisekete kamano in ema itedonwa kawuono. Mokwongo ing'e ati mae ring dhiang'. Nitiere inya tiyo gi rombo, inya tiyo gi diel, inya tiyo luwore kod kaka gima idwaro. Nikech nitie jok moko ma be ok cham dhiang' to chamo rombo, nitiere jok ma chamo diel to ok cham dhiang' bende. Ya koro ma watedo ga ring'o mar dhiang'. Koro kaka waselose ni, wadwa timo nade? Wadwa duogo waume. Pod wamiye time ochieg maber. Pod wadwa miye time mondo ochieg ma fine kabisa. Ka wadhi mbele kod chapat marwa. Chapat marwa. Mana kaka nawacho chande nati inyalo chamo stew ni kata kopogore kod chapat, inyalo kata chame kod kuon. Dwaro mari. Dwaro mari. Koro chapadwa ni awacho ni nitiere tieng' diriyo mar loso chapadni. Kawuono watede tieng' mane? Kawuono no wadwa tede tieng' moro ma awacho ni ati gimoro amora kaka wadwa timo ma yom, yo moro ma chap chap, ma nya chap chap. Koro ineno kaka odhi? Ineno ka oyom koso tek? Oyom. Ok a struggle kata. Ok iti kata gi teko mang'eny. Ah ah. Teko ok onego itigo mang'eny. Ok en dhaw, en aena tedo Ah, ah. chapat. Ma en tedo chapat. Inya yudo ng'ato nati ogore ogore gi chapat to kata mogo kata king'iyo mogo motiyogo mogo tin kabisa. Koro kiserieye kamae to bende ok irieye maduong' sach. Itime atima kamae mondo kondenego obed Obed masawa. maber. I make sure nati itime kamae. Kasto rola bende in go rola maber. Maler. Maber, maler kamae morieyo kamae. Koro kisetime go kamano, kanyo bende wadhi tiyo kod mo. Koro moni obende ok wadhi tiyo kode mang'eny. Iole aola matin. Iolo aola matin. To koro ber mane ma ji yudo ka giketo mo kamano e chapat? Mo kamae kwatiyogo e chapat, idhi yudo ni seche mwatede koro kwan kete pan, ok wadhi tiyo kod excess mo. Wadhi tedo go mana matin mokwongo iketo e pan kanyo ma pan no koseyudo mach maber, tikawo mo tiwiro go matin, kisewiro go matin kasto kisago chapat kae, tikawo chapat no tiketo kacha. Kiseketo mo mari kanyo to koro itime nade? Yes, ma itimo kamae. Ilande maber. Yes, iwire kumoro amora. Koro kisewire kamae, koro nitiere tieng' diriyo, ng'ato nya bare, nya bare, nya bare, nya bare kama, alafu to roll to okete thengo, thenge, thenge, thenge. An to ok adwa timo mano. Idwa time nang'o? Adwa time kamae nyadichiel. Dichiel. Dichiel kamae. Kiselose kama, ting'iyo giko mare. Giko mare kae matters a lot. Ineno kae? Kae ema dwarore ga ni ting'iyo kaka chal. Kiseng'iyo kaka chal, mondo koro kumoro kik bed ni ati chwe, kumoro Kumoro odhero. tin, Yeah. Koro kisetime kamae, asto ikawo pandi. Kisetimo kamano asto ikawo mogo moko kendo ichako iporo nikech mokwongo chande otiyo kuom nini mar seche migoye chande. Koro ka mae isakawo, tikawo nyapandi. I make sure ni palano oler. Kisakawo palano, tibiro ipimo size. Size ma in midwaro. Size min mitimo nade? Midwaro. Kasto iketo kama. Tikete thenge. Kendo ichako itimo nade? Ichako ing'ado Ikawo machielo. Kendo ichako ikete thenge. Ineno kaka odhi? Aneno kaka odhi kendo size aneno ka romre te. Kabisa. Ineno kendo kaka owuok. Ineno layers already ma e yie kuno. Layers ma kisetedo chapat to pilore koro. Kabisa, pilore apila kende. Mano way ma ineno mae o save time seche mondo kik inini nikech in kod haraka. Kik ibudh e jikon kik kik ibudh e jikon. Koro en koselose kamae, to wadwa iko pan marwa bende mondo obed ready. Pan marwa seche mabedo ready, ringwa chande koro aparo ni bende almost ochiek nikech be ok wadwa ni soup bende otimre nade orum kanyo. Koro soup be chande wadwa cheke kendo. Koro wanyalo keto pan mondi sama koro wacheko soup bende. Pan be nyaka ikete mar mondo mi omak liet. Kik ited kod pan ma po nono. Wadwa tiyo koni. Yeah. Koro nikech ring'o ni bende aparo ni sawa. Koro wadwa cheko ring'wa ni. Koro yaka mondo watim nade wachak kod chapadwa. Yeah. Ah, ng'i chiemo. Chiemo aneno ka wang'e ler. Chiemo wang'e ler. Ogolo siling siling ndururu ndururu. Suya bende ogolo mamit. Chiemo maonge kod haraka. Before nini kata chapat no wanyalo we mondi matin nikech koro wadwaro kaka wanyalo nini wanyalo loso ka nini no dania. Wantiere ka kod dania gi mondo hoho wi be. kik wil gi dania kod Ma hoho. onego bed ni watiyo godo. Yes. Koro mondo wi kik wil gi mago, adwaro ni watim gimoro kama tin. Koro watime niya, ineno dania ni. Dania ni wanyalo timo wanyalo tiyo kode diriyo. Wanyalo ng'ade ng'ade koro yaka wakete ama wanyalo kete kamano. Kaka entiere Kaka entiere kamano. no. In kaka itedo itedo ga nang'o? Adwa ng'ade madongo. Adwa ng'ade diriyo ama didek. Mondo obed madongo koro yaka timo nade? Eka Wakete ikete. kanyo. Yes. Koro ineno kaka entiere ni wang'ade ka. Kendo wachak watimo nade? Ing'ade Wang'ade kanyo. Ing'ade ang'ada Mokwongo madongo. iluoko dania no. Nyaka Migol obed gik moko, maler. yes, migol kantiere gik moko motim nade, moko maricho richo e iye, tigolo mondo obed nade, nikech nitiere dania mariwre kod lum. Koro mondo kik oriwre kod lum, itim nade, iluoke mondo. Iluoke maler ma koro ine ni en dania emidong' godo ok ichamo nyaka lum. Yes. Aneno ka Koro ringwa no ringwa no- nyanya cha bende osedonjo e iye kanyo maber. Maler. Ma kaka ng'ato kong'iye to nyalo mapa ni ochiele achiela kaka ichielo ga ring'o ma kawaida. Kata kawaida, kamano tedo ma kawuono Tedo pogore. pogre. Koro kaka wasetime no, wadwa kawo dania wagi. Dania wagi kik ikete kumoro achiel. Ibayogi bayogi e thenge thenge. Iporogi apora e wiye Iporogi kamano. apora e wiye. Asto anyway kamano. In fact kata ka kosebedo kamano, dania no wanya kawo to waketo ka wasegolo nini ring'o. Hoho bende ne wantiere Yes, godo. hoho wan go. Ring'o ni kisegolo tinya keto kucha ta koro keto nade iketo dania. Hoho ni nyaka wagol wiye ni mokwongo. Mondo kik itim nade? Kik ited kod wiye ni. To be bing'e ni jomoko ka tedo ga gi hoho awacho pile ni tedo pogore jomoko tedo mopogore en kaluwore kod kit ring'o ni ema koro aneno ka pogruok nitiere nyaka e sama ikete hoho. Yes. Hoho ni ok wadwa nati mondo ochieg. Ineno kaka seche moko mana awacho ni nati ni kata dania no kiketo E, ok onego chiegi. ok onego chieg sasa nikech nitiere gik midwaro kuome. Monego tim nade monego konyi e dendi. Koro ineno kaka mae ni wadwa ng'ade mana size ni. Ing'ade ang'ada en bende madongo. Dong pilipili chamo ga manumu. Ehe. Koro ma nang'o kik icham Kaluwore ni en bende iluonge ni pilipili hoho. pilipili hoho. Koro mae wadwa ng'ade kamae. Ineno kaka dania wano koro osagoye kod steam kamano. Ka bende dania no ba winjo ka kelo suya Suya mamit. mamit. Asto nini ni wadwa bola bola e wiye kamae. Hoho bende wabola Hoho bola e wabolo- wiye bende wabola kamano. bola e wiye kamano. Tena ok riwe kaka iriwo nini chande. En dongo osarudo nini no. Osarudo chiemo no. In iweye kamano. Iweye aweya kamano Chiemo no kaka iweye iketo. Koro kiseweye kamano, wadwaro kawo wakete koni mondo koro watim niya. Walok gi Waloke koro. koni. Ma ni ready kabisa. En aena ready kamano maonge gimoro amora mimede ok loke kata. Mano wakawo to waketo kanyo. To panwa koro wanyalo keto kanyo. Yes. Nyakwa Ramogi Ajwang' mana kaka ineno mano kit ring'o ma bende wasetedo. Kinene kanyo en ring'o ma kata kiwinjo to aparo ni an to awinjo ka sani dhoga osechako chaya kaluwore ni kit suya ma bende osasa godo kae ok nyal miyo kata ywe. Kata kamano ok wated ring'o kende, watedo chapat. Chapat marwa bende waselose e yo makare. Iwacho ni ring'o be wanyalo ume mak mana ni koro ok wakete e Nikech koro mach. waume kamano, ineno nini iro mawuok e iye kacha chande. Wanyalo wacho ni muya. Muya, ya, muya mawuok e iye kacha chande goyo wi raumni kasto kendo chako dok e iye. Seche modok e iye chande ogoyo nini kande. Ogoyo dania Gi to ogoyo hoho. hoho no mondo obed nade? Obed Bed mayom. maber. Yeah. Koro mano wasetiekre kod mano. Koro wadonjo e chapat. Koro chapat ka to onge gima tek. Nikech wasetieko kuma tek. Yeah. Koro pan be nyaka Pan mach nyaka mak bed maber. ready. Koro ineno ka pan ni ma sani koro bedo maready. Inya teste kata gi lweti. Ok ang' owang'. Inyalo teste gi lweti koro lingana kaka iregulate mach Mach mare. mare awinjo kosechako bedo Kosechako bedo maliet maliet, be. asto koro ikawo mo. Mana matin tu. Iole. Ok iole, ikete Ikete. tenge tenge. Tenge tenge kamae. Koro seche mikete tenge tenge ni, iweyo ogoyo mos. Seche mogoyo mos no, mach bende imiye moderate. Ok mang'eny to ok matin, en e diere. Mondo otimre nade kik chapat wang'. Nikech inyalo yudo ni ati jok moko goyo chapat no, to mowuok te owang' ma excess. Chapat owang' to seche moko chalo odeyo. Odeyo. Pek mikia kata ni Ma cham serious. nang'o. Koro ineno kaka nowasani nino, koro wabiro kae. Gimomiyo atimo kamae, mondo ineno kaka oluore ni, konyo sana. Koro kisang'ade kamano to konyo sana kendo wuok awuoka e shape mo maber. To bigeni jomoko ka tedo chapat to tedo chapat mikia ni shape opogore. Ng'ato tieko ni ok cham shape mar chapat, tek ne ni mit mar Mit chapat chapat ema iwinjo. iyudo, riyo manino mar chapat cha itimo nade? Ema iyudo. Itieko. Koro chapat seche minini, nikech owakande maber, kod nini bende maler, nini pi. Owamiye bende matimo nade? Maber. Morome. Koro wagoye, ineno kaka wagoye ni. Mish, ineno ni shape biro kende. Ok chuni kata nati timo gimoro matin nade, matek. Awacho nati onge ng'ama nya goye e tedo Onge ng'a chapat. nyalo, in e jalony e tedo chapat. To ka nitiere to wuog oko, wadhi e competition. Kisekete kamano nyaka koro bed shape maber, nyaka Ineno? bende iyare kaka idwaro. Ineno kaka obet. Gimomiyo mae konyo design ni, ineno kata lakene gi. Ok ochuno ni koro nyaka itim nade, igo lekene gi. Owuok kende kaka idware. Asto ibiro ticheko nini pan mari. Kapo ni timo nade, ka en sawa. Ka en sawa. Nikech ok wadwa ni ati wuog manumu to bende ok wadwa ni ati mondo owang'. Koro kisenini kamano, tikelo chapadwano. Tiketo. An be watem ane konyi goyo chapat achiel, ane ka bende mara biro wuok kaka mari. Teme. Lakini ang'eyo ni to biro wuok kaka mara nikech In ema kaka ilose. alose no, Kata kamano an to ok anyal dhi e piem kodi kaluwore ni isewacho ni in ema iloyo ji duto e tedo chapat e piny ngima. Yes. Ineno kata kaka owuok. Eh. Ang'eyo ni ati size to ikiaga loso shape mare, lakini ineno kaka mano goloni agola shape already. Aneno kowuok maber kaluwore kod kata kaka wang'ade. Yes. Kata ma ineno kaka kuot. Ineno kaka mae wuok. Inene. Akia ka shape ni aselande Ma shape ni maber. osewuok kende. Koro kik thagi, inyalo weyo kamano kik igo excess. Nikech kigo excess chande, to biro bedo mayot. Kobedo mayot to biro bedo kaka karatas mok onego bed. Koro ineno kaka mae ni chal ni, wabiro to watime kama. Mondo yien ochieg maber. Asto waloke. Kwaseloke to kendo watimo nade? Ikuongo Kijiko. iweye kendo. Kijiko ni itimo nade? Ibiro iruogo wiye ni mos. Ok imed mo, pod iweye. Ichak iloke. Ichak iloke. Ka mach koro make amaka maber kabisa, tibiro neno koro kaka ochakre timre nade? Ochakre timre. Koro luwre koro kaka idwaro keto luwo chapadgi. Chapadgi inyalo luwo mang'eny e wiye. Inyalo luwo moro kendo. Inyalo keto kata 10 E wiye kanyo. e wiye kae. Mokwongo ni mitimo nade? Michako loso maber mo make sure ni en masan en maber kabisa. Donge ineno kata kaka owuok, sura ne bende osechako wuok maber. Osechako kelo sura, Osechako sura mar kelo sura, chapat mar mwang'eyo ni chapat onego bedi. Koro seche mitimo kamago mondo moko gi kik miyi shida, ilokogi. Nikech kama iketo gi chande nitiere ng'ich moro ma bende timore nade? Nyalo Ma bende makogi. makogi ya. Koro mondo kik ang' gi miyi shida na tiyudo ka gituo kumoro, ni nyaka ilosgi bende maber kabisa. Koro ma ineno kaka obiro mos. Ma iseneno kwa medo mo? Ok wamedo mo. Yes. Kala be aneno kosechako biro marabuor maber. Maber kabisa. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno chapat koro chielore. Jomoko wacho ni bulo chapat. Kata kamano wan kawuono watedo chapat. Katedo chapat ka kod jalony ma bende osepakore ni en emolony ahinya. Oloyo ji duto e tedo chapat. Mago ji duto mantiere pacho kama kata koket piem gi sani to en emonyalo loyo ji te. Kata kamano asenyisi ni we warit ane wane kit chapat ma bende odwa tedonwa odiochieng' ma kawuono. Bende aneno ka koro oseloko sura. Matiende ni mano osechiek kose podi? Podi. Mano podi miye time. Podi. Mano miye time wakawo moro mawasagoyo chande. Waketo. Mondo waketi mondo bende ogo wang'ono oyud some heat. Koro seche moyudo some heat ni koro eka wanya kawo mo matin waluogo wiye moro ni nikech ok odwa moro ok odwa nuo moro e wiye ka kendo. Koro adwa loso gi ariyo kamano kaka sa sudo mondo wane kaka timo nade? Kaka owuok bedo. maber. Ya, dong' ineno kata moro ineno ka kuot obiro. Koro chuni nati moro ni an ga oko koni ineno kaka wiye ni an oko. Koro wakawo mae to waketo nade? Waketo Waloke. konindo. Asto koro kae modwa keto mo. Inya keto mo kata inya weye kamano nikech already en kod more. Koro seche mikawo mono Ikawo akawa mo matin be. matin ok mang'eny. Koro ibiro tiwiro e wiye kamae. Ama inyalo kata keto e bwoye koni. E bathene. E bathene ya mondo okonye e yo mayom. Koro kiseloke kamae, ineno mo waketo piny Mano chande. be osechako lokore marabuor. Bende osechako lokore marabuor. En ok ikete mo. En pod iweye. Yes. Koro kiseketo kama, ento koro bathe koni to eminya kete, to be ok iket mang'eny. Iketo mana matin. Kamano e kaka chapat ma kitedo to kiwuok e jikon kacha to ok penji ni kara ikawo muda mang'eny kitedonwa chapat to kara itedo deyo. Aneno ka sura ne bende koro ler koro. Golden brown. Dho kizungu wacho ni golden brown. Chapat ineno kata lines, en gi lines already. Mana kaka isewacho ni entiere gi layers, layers mapilore apila. Kende. Ma ok chuni kata nati mondo itim kata nini mang'eny. Ma Wanyalo wacho ni ma chapat modhi group of schools. Dong' ineno kata mo waketo piny chande, en aena maber kabisa, ok odwar kata mo. Nikech owadwale gi mo, owatimo ne gimoro amora kod ang'ono gi mo. Mano bende osebedo golden brown mana kaka iwacho. Kaka awacho. Matiende ni chapat odhi school ka, gin chapat ma owuotho e igi makare. Chapat ok piny ng'ato loso. Ayie ni ok ipakri nono. Kata kamano ang' ami joneno magwa duoko. Ka ang' watieko. Aneno ka koro gichiek maber. Maber kabisa. Ma koro onge mo moro amora mwamede kanyo. Kanyo ok mede mo. Kidwaro chapat owuog maber maonge gi mo, ing'e ni most of nini client magwa dwaro nati iket timo ne gimoro maber maonge kod mo mang'eny to onge spices mang'eny, gidwaro gimoro ma quality. Neno. Mondo ami quality maber, nyaka ng'e kaka idwaro. Anya biro kaka in kaka client na donge? Inya nyisa nati Kidero adwaro chapat. To chapat adwaro ni obed kamae. Abro winji tabro neno kaka limit mar mafuta ma bende idwaro nati tigo no kaka timre kaka rom. Koro kaka ineno chapat ni, nitiere jok matiyo kod mo mar agwela cha, mok ber. Jomoko bende ong'eyo ni otiyo gi mo mar agwela, nitiere moro machalo ratong' ratong' kama mawacho ni mane magolo chapat mayom, mane magolo chapat mamit. Kwani ma ineno ka tek? Mano bende aneno ka sura ne bende pod ber. Luwre aluwora gi lony ma intiere godo e tedo Ne, chapat. ne, Eh. ne, ne, ineno kaka ochalo. Mhm. Ma kata anya miyi kata chak. Kata kamano aneno ka sa marwa mayowa wang'wa Yes. Evans. Mhm. Kaluwore ni wasetedo chapat, wasenyiso ji kaka watedo chapat. Yes. Ringwa bende nitiere. An mana Ni kaka ready. asewacho ni dhoga chaya kaluwore ni ada bilo chapat manyalo wacho nodhi e skul kawuono. Mhm. Eh. Koro chapat ni Mm. mondo we adwa miyi bile mondo inyisa kaka ochalo kata kapok kapod wadhi mbele kod nini mare. Mhm. Mokwongo adwaro nini Eh. chiembwa chande. Mm. Adwaro ng'iyo kaka ochalo. Eh. Aha. Chiemo ma bende wasetedo e wawe Wasetede kanyo. kanyo. Eh. Koro en inya ineno muya chande ineno ka orwako lose. Mhm. Mm. Muya Awinjo ka nolose be en gi maber. suya makare. Yes. Mm. Eh. Chapat be ok onego wiwa wil godo. Yes, chapat Mhm. bende onego wiyi kik wil godo. Eh. Yeah. Ineno koro kaka chapat no chalo. Mhm. Chapat no onge gi ng'wech. Mm. Chapat Mo no- be onge godo Mo bende mang'eny. onge go mang'eny. Mm. Ka koro ringwa be kaneno ka an koro awinjo ma ka dhoga chaya, uma bende kawinjo kanyo ni kit suya ma entiere godo. Koro kae ma koro wanyalo loke maber. Yes, ka koro wanyalo loke maber Mm. nikech koro dong ineno kaka ochalo. Ehe. Eh? Onyisi kit chiemo man ka. Kae koro inya toke minyalo chamo. To koro in kaka jago ma bende wacho ni in jago ma olonye e wechegi mag tedo, magi po nono kaluwore ni sa mayowa wang'wa wang' wanyalo tiekogo kata seche moko. Nyakwar Ramogi Joma mana kaka ineno, ring'o wang'e ler ka, ring'o wang'e ler sipuap mana kaka ing'iyo. En ring'o ma bende kit kaka watede bende opogore gi ponono kaka itede pile kaluwore ni mae wachwake kinde mane wachwake cha wariwo gik moko te iye kacha wantiere kod nyanya wantiere kod kitungu ma bende ne wariwo kacha kosechiek makare eka koro wakete dania kaachiel kod pilipili hoho dong anyisi pile ni tedo opogore kata kamano chapat bende wasetedo ka mana kaka ineno chapat wang'e ler in kitedo chapat mari itede e yo machalo nade iwacho ni kata kibane to banore mayom Yes. kata kibane to banore mayom mana Yes. kaka ineno matiende ni owuoth e iye e yo Iye, to makare Kik inyise kata achiel, inyisogi te. Kata king'iye moro no. bende giler gite Yes. donge mit mar To atara kata nini ni nyise nyise nati mana kaka ipile bende kaka ipile bende. To koro ero ka, koro adwa nati tok. Ah, Ibilo in, ringo. Evans, in e jatedo wa kawuono. Okay. Inyalo mana ng'iyo kaka inyalo ketonwa gigo makare. Yes. Eh. Koro kae, adwaro toko nini nini mondo ibil are inene kaka otimo nade, kaka ochalo. I hope ni lweti ler donge? Ah, dong'e waseng'iso joneno maga ni wakuong walogo Wakuong mondi walogo mondi. kapok wachako tedo. Yes. Eh. Koro ring'o eri wan go kae ready ma inyalo chame kod gimoro amora kaka idwaro. Kihero tinyalo chame gi Gi kuon, kihere kuon. tinyalo chame kata gi Gi michele. mchele, Eh. kaka Hero idwaro. en mari. Kaka idwaro. Eh. Aneno ka sube bende neno mamit kanyo. Kabisa. Nyakwar Ramogi Ojwang' donge chiemo neno mamit mana kaka anyisi ni kawuono wapuonjore tedo chapat. Ka depo ni ing'iyo gi tedo deyo, kawuono Evans Kidero 254 osepuonjowa tedo Tedo chapat chapat. ka gi ring'o. Kata kamano chapat bende inyalo chamo gi gik mopogore opogore, hero en mari. Iwacho ni koro abil lweti ami duoko. bil, Ang'i ane bil, ka nini, ang'i ane ka adiera Tang'ne sungone gi gine, sungone gi gine kaka pilre. opilore mar adiera. Eh? Chumbi bende awinjo koromo iye maber. Kabisa. Onge gima ni malo, gimoro amora ni piny. Wamedi sup, wamedi sup. Subni apano oromo aroma. Sup bende awinjo ka mit. Ring'o. Winje ka ring'o tek kata ka yom. Ring'o be ochiek maber. Mano momiyo anyisi ni pod onge ng'ama nyalo goya e tedo chapat. Ng'ato nyalo bedo ni neni kawuono oneno kit chapat ma itedo maber gi ring'o ma be wang'e ler. Odwa tudre kodi mar mondo mi itedne, inyalo yudi e yo machalo nade? Inyalo dhi e mbui kacha kaka Facebook, iyudo at Chef Evans Kidero e Facebook page ama Rasuna Caterers ama Triza Kitchen Caterers. Wan e located Lakisama. Lakisama kisechopo to en Mwalimu Plaza. Mwalimu Plaza kanyo kisechopo to ipenjo apenja ni ati idwaro Rasuna ama Chef Kidero, ibiro keli nyaka kama wantiere. To kata kamano watimoga catering kiluongowa kata e function moro amora kata ka in go dala kocha wabiro watimo ni function kata ka in kod party e ot graduation birthday baby shower funeral bende watimo Koro mago kiluongowa to bende wabiro wan kod chafing dishes wan kod mesa wan yani wan ready kaka iluongowa Wanyalo kaka wacho ni wabiro un one under all roof. yes All under one roof. under one roof Kata kamano po nono isewacho kuminyalo yudi e Facebook, kuminyalo yudi nyaka akia ka in gi Twitter, tinde ji nitiere nyaka e TikTok. A TikTok to aonge Facebook Po nono gi ng'ato Twitter, dwa kata ywani not Twitter, tol. but Instagram at Chef Evans Kidero 254. Po nono ng'ato dwa kata ywani tol namba to ba- na, namba na en 0710 44 85 64 10 44 85 64 at Chef Evans Kidero 254. To bende ng'ato ka dwa ni puonje tedo be inyalo? Yes, watimo mano kendo watimo e yo maber kabisa. Yeah, kata kok iyudo kata ka an ma tedo chieng'no tanyalo miyi jatetna moro ma bende olonye E weche obo mag olony. tedo. Kwanza tedo te kata kidwaro pilau to Rasuna inyalo yudo kanyo jok mapuonje kaka itedo. Erokamano samaro ema mayowa wang'wa dhoga bende awinjo kachaya kaluwore nasebilo chapat ma bende mit ahinya. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni puonjori tedo chapat e yo makare. Po nono ni tedoga chapat ma kowuok to en odeyo, ageno ni puonjori tedo e yo makare. Gi kanyo wachopo godo e giko mar chenro mar tedo gi chiemo okinyi ma kawuono. Nyaka kendo warom e chenro machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Cham chapat. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko ni daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi, mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka Vic Nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani ni oro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Nyakora Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi lak sechegi makoro wadonjo e kidieny mar mbako romo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Sani koro aneno kanyo ka en mana dakika madirom 21 kae tok saa 3 mar okinyi. Kaka pile chenro mar mbako romo chakore saa 3 nyaka ango mol kanyo tich mar onyango. Pile ka pile ka wachako chenro mar mbako romo, wamiyi chal mar fwambo mar mondo mi ibed kod ng'eyo weche mopogore opogore matimore e pacho kae, gigo mabende jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho ka, weche mabende inyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Mano kochakore kod weche manyien mag migago, ang'ich welo ka gi kacha kaachiel kod oimore. Mago weche manyien ma jofwambo magwa luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Ka wachako kod wach mabende jofwambo magwa luonwa machiegni odiochieng' ma kawuono, weche matimore e sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono en ni jatend migawo mar thieth e pacho kae mano Dr. Susan Wafula odiochieng' ma kawuono biro telo ne nyasi mar yawo ayanga romo mar 13 mano mar CASH. CASH en Kemri Annual Scientific and Health Conference ma bende biro timore mano e magawa moro buore Nairobi kae, kaachiel kod romo mar 4 mar Kenya National Malaria Forum ma bende biro timore e magawa onogo. Ka bende romo ma kamano, jatend migawo mar thieth Susan Wafula yawo ayanga okinyi ma kawuono. Kata kamano onego bed noyawe kar saa 2:30 mar okinyi, matiende ni en romo madhi nyime nyaka sani. Romo makamano, mano mar Kemri Annual Scientific and Health Conference, en romo mabende biro chiwo lwasi makare mar ting'o malo wechego mag timo nonro ahinya ahinya to e sekta mar thieth e pacho kae. Kaluwore ni jogo mabende gin jolony e wechego mag science biro bedo ka nyiso lony mopogore opogore mabende gisebiro godo e kinde mabende gitemo mar bero sekta mar thieth e pacho kae. Ka bende romo makamano biro kelo kanyakla jolony e weche mag science kata scientists madirom 600. Ka bende odiochieng' mar ariyo mabende jatend migawo mar thieth Susan Wafula biro bedo ka yawo romo mar 4, mano mar Kenya National Malaria Forum. Ka bende romo makamano biro kelo kanyakla jolony kaachiel kod stakeholders mopogore opogore mabende oketo maino margi mbele e kedo kod tuo mar malaria e pacho kae, gayo landruok mar tuo makamano e kor gwenge mopogore opogore mathoro bedo kod tuo mar malaria, kata kama tuo mar malaria thoro mako nyithindo matindo kaachiel kod mine mapek. Ka bende romo makamano en mar manyo okenge makare mabende inyalo med ked godo kod landruok mar tuo mar malaria. Par ni romo makamano, mano mar Kemri Annual Scientific Health Conference kaachiel kod mano mar Kenya National Malaria Forum, gin romo mabende iyawo ayanga kod jatend migawo mar thieth e pacho kae, mano Susan Wafula, kaka yorno mar bero weche mag thieth e pacho kae. Kaluwore ni nonro kotim makare e sekta mar thieth to jotuo biro yudo lony makare e kinde mabende ithiedhogi kacha. E wechego mag malaria, jopiny biro bedo kod ng'eyo makare e wi yore ma ginyalo gayo godo mar mondo mi tuo mar malaria kik yudgi kata kik makgi. Kopogore kod weche mag thieth, wach mabende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, Nyakwar Ramogi Ajwang', otudore kod wachno mabende itayo odiochieng' ma kawuono, mano Immigration and Citizen Service PS, kata jagoro mongirore mane migawo mochung' ne dar mar oganda kata mano mar immigration. Mano mineno kae ma en Professor Julius Bitok. Odiochieng' ma kawuono biro sidho ayanga tiegruok, mano tiegruok mabende biro bedo mano Kenya School of Government mabende yudore Kabete. Kabende en tiegruok mabende en mano mar sidho ayanga puonjo ji kotudore kod nembni mabende idendo kanyo ni Unique Personal Identifier kata UPI. Kabende mano en namba mabende sirikal ma pacho kae geto ni biro ti godo ahinya ahinya mar counties kata e gwenge mopogore opogore, mar mondo mi en namba mabende ibiro mi nyithindo monyuol kata ibiro ti godo e chiwo ponono ka ng'ato owito ngimane, ka ng'ato kata otho, tibiro bed kimiye nambano mano mar Unique Personal Identifier. Ka bende mano PS e migawo mar immigration, mano Julius Bitok, odiochieng' ma kawuono biro yawo ayanga romo mar tiegruok mar jogo mabende biro bedo ka chiwo nembni makamago ne jogo mabende onyuol kaachiel kod jogo manitiere kod jogo mowito ngimagi, mar mondo mi ponono namba makamano biro kelo pogruok e kind nyathi monyuol kumoro amora monyuole e pacho kae, kaluwore ni mano e chenro manyien mabende sirikal ma pacho kae dwa biro godo mar yango jogo monyuol kaachiel kod jogo mabende owito ngimagi e pacho kae. Kopogore kod mano, we wadhi ane ni to e weche mag somo to en ang'o matimore. Mineno kae Nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mar somo, mano Ezekiel Machogu. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu biro bedo ka romo kod jotend sikunde kata principals mag kuonde tiegruok mopogore opogore, mano moriwo National Polytechnics, Institute of Technology, Technical Training Institutes, Technical and Vocational Colleges, kaachiel kod jodito mago mawuok e bad migawono mano mar kuonde tiegruok mag TVET, kaka yorno mar ting'o malo somo kata tiegruok e kuondego mag tiegruok mag tije lwedo. Par ni duoko mag penj mag KCSE nosewuok ayanga. Nitiere jopuonjre mabende biro yudo thuolo mar dhi tiegruok e mbalariany, to nitiere mago mabende biro bedo ka dhi e kuondego mag tiegruok mag tije lwedo kata mago mabende idendo kanyo ni TVET. Emomiyo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu odiochieng' ma kawuono biro bedo ka romo kod jotend kuonde tiegruok go kata principals mag kuonde tiegruok go, mar mondo mi gine yo makare ma ginyalo rwako godo jopuonjre e kuondego mag tiegruok kendo ting'o malo lony mabende ibiro bed kipuonjo jopuonjrego mabende biro bedo kadhi e tiegruok mag kuonde tiegruok mag TVET. Iwacho ni kuonde tiegruok mag TVET gin kuonde makare ahinya kaluwore ni gikonyo ji e ng'eyo tije lwedo ma kiwuok kanyo tinyalo mana manyo omenda ni moro matin tichako godo tich mar mondo mi iyud yuto mari ma pile ka pile. To kapod wantiere wechego mag somo, nyakwa Ramogi Ajwang', wang'eyo ni jo klas 8 notimo penj margi mano mar higa mar KCPE, mano e higa mar 2022. Nyaka sani ne gichako donjo e form 1 kata e klas 9 ayanga. Mano kochakore tarik 6 dwe mar 2 higani, ma bende sirikal noyango ni jopuonjre duto manotimo klas 8 higa mokalo onego bed ni donjo e form 1. Kata kamano nyaka sani nitiere jopuonjre moko ma bende pok odonjo e form 1. Mano emomiyo jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono biro bedo kaluwonwa ndach nyithindo kata ndach jopuonjre ma bende pok odonjo e form 1. Ahinya ahinya to gi sani ma bende wantiere juma mar 2 nyaka ne yaw skunde ayanga. Par ni sirikal ma pacho kae nitiere kod chenro mar neno ni jopuonjre duto manotimo klas 8 higa mokalo mar mondo mi giduto giriwre kod form 1. Kata kamano nitiere moko kuom gi ma nyaka sani kaluwore kod nok mar omenda, pek mar ngima, jonyuol pok oyudo thuolo mar terogi e form 1. Emomiyo odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa biro bedo kaluwonwa ndach wach ma kamano. Ka bende kaunti ma Kisumu, Nyanza Regional Director mochung' ne wechego mag somo odiochieng' ma kawuono bende biro bedo ka chiwo okenge ma bende gwengego mag Nyanza oseketo mar neno ni jopuonjre duto manotimo penj mar KCPE mar higa mar 2022 giduto gidonjo e form 1 e bwo chenro mar sirikal kata e bwo lek mar sirikal mar 100% transition. Kopogore kod mano, wang'eyo ni wachno mar Junior Secondary School, mano mar JSS, bende en wach ma nyaka sani pod wanyalo wacho ni kelo pek kata nitiere midhiero 1 2 3 ewi keto e tim lai manyien mar somo mano mar CBC, ahinya ahinya to ne jogo ma bende nitiere grade 7. Bende nyaka sani e kaunti ma Kisumu onogo, Nyanza Regional Director mar Education kata mar wechego mag somo biro bedo ka chiwo chal mar jopuonjre riwore kod skunde mag sekondar ma Dundo. Skunde mag sekondar ma Dundo bende wang'eyo ni nyaka sani osebedo kod ng'ikruok mopogore opogore kaluwore ni nyaka sani jopuonjre nosedhi e skul mano kochakore tarik 30 dwe mar 1 higani. Kata kamano nok mar jopuonj podi en gino manenore e skunde mopogore opogore pacho kae. To bende mano bende mabiro bedo twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono mar nono chal mar somo e pacho kae. Okenge mage monego bed ni iketo piny e yo makare mar neno ni somo mar CBC odhi mbele e yo makare, mar neno ni jopuonje ochopo e skul e yo makare mar mondo mi gipuonj jopuonjrego kaka dwarore, mar mondo mi kik gidong' chien e kinde ma jowete maggi kata jowetegi dhi mbele kod somo. Kopogore kod mano, we wadhi ane ni to e kaunti ma Homa Bay en ang'o matimore odiochieng' ma kawuono. Mineno kae ma en mane en Chief Justice ma pacho kae, mano David Maraga. David Maraga odiochieng' ma kawuono nyaka sani wang'eyo ni jatend piny William Ruto nopodo ne lemo mar telo ne aputa ma bende biro bedo ka manyo yore mag bero chal mar ngima mag obila ma bende yudore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono Chief Justice machon ma pacho kae David Maraga biro bedo ka twak kod jopiny mano e kar romo ma Kabunde Hall mayudore e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi gisum paro kowuok kuom jopiny ewi yore 1 2 3 moko ma bende inyalo ti godo e bero lwasi mag tije ahinya ahinya ne obila e kaunti ma Homa Bay kono. Wang'eyo ni obila nitiere kod midhiero mathoth, mano emomiyo aput ma bende otelne kod Chief Justice machon ma pacho kae David Maraga osebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae mar nono chal mar lwasi mar tich mar obila. Ka bende iwacho kanyo ni kober lwasi mar tich mar obila to gin bende ginyalo ting'o malo services ma bende gitimo ne jopiny. Ka bende iwacho kanyo ni sekta mar obila en sekta no mar utumishi kwa wote, onego bed ni ibero lwasi mar kuonde ma bende gidake kaka ichulo gi omenda mar osara mar mondo mi e kinde ma gitiyo ne jopiny duto maromre to gitiyo kacha maonge ng'ikruok moro amora. Mano e wach ma bende Ali Abich e kaunti ma Homa Bay biro bedo kaluwonwa e yo makare mar ng'eyo ni ponono obila e kaunti ma Homa Bay nitiere kod ng'ikruok mage to onego bed ni ibero sekta mar obila e kaunti ma Homa Bay e yo machalo nade. Kowuok e kaunti ma Homa Bay wawadhi ane ni to e kaunti ma Migori to en ang'o ma George Juma luonwa odiochieng' ma kawuono. George Juma biro bedo ka luonwa wach mar nok mar pi ahinya ahinya to e gwengego mag Ndiwa mayudore e sub kaunti ma Nyatike mano e kaunti ma Migori. Ka bende nyaka sani wachore ni jogo modak e sub kaunti ma Nyatike wuotho ondamo mabor mar mondo mi giyud pi maler. Obiro bedo koluonwa chenro ma kamano mar yango ni to bende tend kaunti ma Migori timo ang'o mar mondo mi jopiny e kar chung' od bura ma Nyatike opogore kod midhiero mar nok mar pi. Iwacho kanyo ni pi en ngima, pi e kila kitu kaluwore ni ka onge pi to ponono chal mar ngimani ok bi bedo makare. Mano emomiyo wach ma kamano wabiro bedo ka waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chal mar fwambo weche to podi thoth. Jofwambo magwa podi wuotho e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae mar fuono ni weche matimore e pacho ka. Obed weche matimore e sirikal mamalo kata mano matimore e sirikal mar loch gwenge. Duto inyalo bedo kod geno ni biro neno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo matin gi sani tok yueyo marwa tawene Cleophas Oluoch Pap mar mondo mi obag mbaka e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Weche manyien muoch pile ka pile kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. An to koro ochopo seche ma koro nyaka ang' uthega gi mamani. Ochopo seche ma sirikal nyaka konya koro. Dang' keta gi sikuma, kendo kiny oketa gi mito, orucha oketa gi dek. Ni chieng' motero gima mit to tero mana orengi. An mbura, uketa ni an mbura. Dial star 811 star 446 hash to get Mbura. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding' Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Raundi etindi gotigara botakaima Nyasaye maiga. Ehosori enyira naende embou kegima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbuya nachorete. Lakini ombogo boli mbaigwana ine boliga. Kero musache hoteli yeye nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchita kitibosoku. Kurinde kende tige komutanga kurinda enibo amune amate yaye. Ayo muntakwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruliriko ase view sasa bono. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Olino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng', tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vik nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani ni oro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Jokora moge jwang' machiegni chenro mar mbaka oromo koro chako sani sa 9:39 tok sa 3 mar okinyi sama kelo ni chenro maka machiel kachiel. Odiochieng' ma kawuono wago tarubini kendo warango chal mar somo e pacho kae. Odiochieng' manyoro ripode nogol kendo mano maneno kendo marango kaka somba CBC osebedo katimo pach jonyuol gin mage, adi masire adi ma ok sire. Mago wadabedo kwarango odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro bende od bura nochako ayanga kendo e thuolo moro bang' yweyo mag dweche 2. Jood bura nowacho ang'o kotenore kod gigi duto? Dar mag jopuonje gin mage? Ndiko jopuonje manyien e tich, terogi e lemo mamoko, promotion itimogi e yo machalo nade? Odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo bende mar rango en ang'o mamiyo jonyuol moko daro nyithindegi kagologi grade mar 7 terogi nyaka e klas 8 mondo mi gitim KCPE. Ji nigi luoro e CBC ni koso ooyo? Antie ka kod jalony e weche mag somo kaachiel koda ka japuonj motudore godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Koro mak bet kama intiere kanyo, ka in e simbi donje mana e Citizen Digital app kacha mondo ine Ramogi TV, donje e YouTube mar Ramogi TV mondo mi iyudwa e yo moro makare. Odiochieng' ma kawuono wantiere kodi ka, wago mbaka kodi nimar mbaka mwagoyo ema wadagerorego kaka oganda. Nyinga Cleophas Oluoch, chenro mar mbaka oromo e Ramogi TV. Wendona mokwongo Nairobi kaka mantiere gi wendo jalony e weche bende nyalo konyowa gi sumo paro ka gi kata ka warango chal mar somo e piny Kenya. Mano Maureen Okal machiegni Ramogi TV mbaka oromo kawuono. Aduoko erokamano. Yes. Valentine's uteri naye? Ah, maber. Maber. Yeah, ing'e ni chieng' hera en chieng' ma wamorgo kabisa. Yes. Hera emorito piny. Okay. Yes. Aya, ber ahinya koro Ramogi Jwang'. Kamachielo bende wantiere gi japuonj mawuok e skul mar Consolata. Entiere buore Nairobi kar kae, otudore kodwa e yor Ariro Odero. Arwaki ni machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono mar Ramogi TV. Arwaki ni machiegni kanyo achiel kachiel ka intie e skul. Ang'e ni klas ichiegni wuok idhi e klas. Arwaki ni machiegni. Chal ka gima ok wawinji e yo moro makare. Kata kamano waloso chenro mag tudruok kodi e yo moro makare. Ka wayude kendo wadhi duogo kanyo mondo mi wakoni ni odhi timre e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang', mano e wendo ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Watemo loso sauti mare ka wayude ang' wadhi kode e yo moro makare. Ka wachako mana twak bende nyaka sani wada mana mondo mi wawinj ane ni jopuonj to wacho nade. Jogo nitie riwruok mane otimo nonro mano jomluongo ni Twaweza, Twaweza ni sisi mano bende mano timo nonro kendo bende koro ne gigolo gi ayanga odiochieng' manyoro. Jafwambo marwa Judith Omondi bende no olimogi kanyo kane gintiere e romo mane giyango e ripot ma kamano, kendo koro sani wawinj ane kaka ne giloso ka gintiere e romo ma kamano odiochieng' manyoro kotenore koda wechego mago mag CBC. Ne giloso ka gintiere buore Nairobi kar ka. Wawinj gi ane. Mano ka wadwaro winjo jo, mago jogo mantiere Twaweza ni sisi. Jogo ne oloso kanyo odiochieng' manyoro mano kotenore kod wechego mago mag CBC. Jonyuol pinge koso oyie? Wacho ni ka gidagi kata ka ok gidware to gin to giwacho e yo machalo nade. Ripot ka ikona ka wanyalo yude e yo moro makare. Koro sani wawinj ane kaka ne giloso. If we are not careful, at some point in our Kenyan history, we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers, is not limitless. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with Standard 7. We have broadened the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and, if, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. We allowed respondents to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said is quite high. And I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future, the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. En ng'ur mantiere kar kanyo ka jonyuol moko wacho ni beche ni malo, jomoko bende wacho gimomiyo ok gidwa ni mondo mi owinj kata ok gidwa gimomiyo ok gidwa somo mar CBC. Winjo kaka jo joditogo loso e sekta mar somo. Maureen Okal, achak kodi. Pachi en mane kotenore kod duokono ma bende nitiere kar kanyo. Kaeto bende ang' wawinjo ang' wanegi kaka opanggi mana e kinde mabiro. Mano kuom winjo sani. Mokwongo giwacho ni CBC nengo mare ni malo. Ma ok en gima moro jonyuol. To mbele kanyo bende giwacho ni sirikal ok onego bed ni miyo ji nafas kata jonyuol nafas mondo gin kik giting' ting' margi mar mondo giriw lwetgi mondo nyithindo gi eki oyud kaka ikonyo, nikech jonyuol mang'eny neno ni mano koro onego bed ni bedo garama mar sirikal. Ae mar adek bende awinjo ka giwacho ni en gima kawo jonyuol CBC dwaro ni mondo jonyuol bende mondo odonje e ting'o ting'ni, demanding, tiende ni nyathi biro, an ing'e ni an gi ja CBC. Nyathi biro to in gi gigi ma idwa ni losi, gigi machandi gin weche tich, gin weche ot, gin weche mag kaka ngimani dibedi gi ngima nyithindo. To japuonj bende gi e skul kuchocho omiyo nyathi tich moko mondo okelni e ot ka mondo ichak tiyo gi nyathi. Koro iyudo ka magi gin gik ma ok mor jonyuol. Nikech janyuol neno ni mae gima onego bed ni en gima itimo gi e skul kuchocho, be emomiyo ogolo nyathi okinyi e ot kotero e skul seche 8 kata seche 9 go. Nyathi onego bed ni kowuok e skul kucho to wach skul oserumo gi kucho. Tineno ka kendo ichak iduoko ni responsibility e ot ka. Dhi many kube, tuchi los, iluongo nang'owa, gima samoro nyithindo kudho mar music instrument ni, flute. Dhi nan gi nyathi ma ja CBC ja klas 3. Dhi odhi print papers, wadwa bedo patriotic, uloso gute. Koro iyudo ka gik aina go gin gik ma gichwanyo jonyuol, gimono jonyuol timo tich monego bed ni watiyo, to mae tich ma ka wang' neno maber to onego bed ni oserumo gi e skul. Koro mago gik maneno ka giwuoye kanyo, to kata wan kwabet ka wan jonyuol, wan e diere kanyo, moko wapako to moko bende chwanyowa adiera. E kinde ma gintiere kar kanyo ka jonyuol bende wacho ni gintiere kod wacho ni paro ma opogore opogore kotenore kod duoko ma kamae. Sani koro wada ni wakela network. Kaka noyudo thuolo mar winjo kata mar neno gigo mane joditogo wacho. Kata kamano wanya neno ane graphics moko, gigo mane olosi mano kotenore kod report ma kama. Ni to gin to giwache nade, gik mage ma ponono jopuonj kaachiel koda jonyuol bende kaloe okinyi ma kawuono. Wawinj ane koro kaka ni gintiere kanyo ka wanyalo mana neno gi chal mar CBC mano ka entiere kanyo e report mar Twaweza. Wacho kanyo ni ji mane okawo pachgi ero ne romo kanyo ji maromo 3,000. Ka 3,000 gi ema nokawo pachgi, ji ma ok omor kod lokruok mag somo mago ntiere kanyo maromo 1,440. Ka ji madwaro ni oketh CBC ne gin 510. Kamachielo bende nitiere nonro mopogore mantiere kar kanyo ni to koro jok mamoko gi gin to ginene e yo machalo nade. Midhiero mag CBC, ting' mar nengo ne jonyuol ni malo. Ting' mar puonjo jopuonjre ne jonyuol, mano jonyuol ema ni godo. Digni mar CBC bende nitiere kar ka. Nok mar klese bende ineno kar kanyo ka en moko bende mabedo kanyo ka irango. Nitiere chenro mopogore opogore ma koro bende mienjo nyakwar Ramogi Jwang' ka itemo mana rango gi e kinde ma gintiere kanyo. Ting' mar nengo ne jonyuol bende nitiere kanyo kaka achiel kuom gigi. Kapod watemo yudo achiel kachiel Ariro Odero ka entiere, ikona ni koro waseyude ka entiere e sikul, entiere Nairobi ka. Japuonj arwakni machiegni twak okinyi ma kawuono ka iwinjo gino mane jodito mag somo go bende koro lose. Inyalo miyowa mana pachi ni to inene yo machalo nade. Pek mar somo mar CBC ni en kanye? Oganda bende oyie kode adier. Waneno ka moko oyie kode atamalo mathoth ka moko bende wacho ni oyo onego kethe. Nyalo bedo ni olewo koso? Erokamano Cleo, amosi noyawre. Oyawre ahinya machiegni. Gimorin kanyo. En bende amose. Akawo. Erokamano ahinya. Chal mar CBC aneno ka pek nitiere kuom sirkal, pek osedhi ne jonyuol, digni bende ng'eny. To magi duto gin nikech ne ok wabedo gi ikruok malong'o. Ne wabedo mana gi ikruok ne weche mag content, gik mowinjo bed ni isomo e skul ahinya ahinya, lakini ne sirkal wiye owil gi timo ikruok ne chenro mag gik mowinjo bed ni itiyo godo machalo kaka klese, machalo kaka laboratories, to gi workshops. Pek mar CBC ni kuom sirkal ahinya ahinya nikech sirkal owinjo bed ni gero gigi eki makel gik mowinjo bed ni itiyo godo machalo kaka charan midhi tigo e home science, machalo kaka gik mitiyogo e laboratory. To kata kamano skunde mag sirkal mosebedo gi pek ahinya nikech jopuonj pod onge. Jopuonj mowinjo bed ni klese gi eki onge mosebedo deployed. Jopuonj primary oseti mondo odhi opuonj jo abiriyo. Jopuonj gi bende pok omi promotion. Wan e juma mar 4. Juma mar 4 ne nyithind primary, juma mar 3 ne nyithi jo klas 7 kata grade 7. Ma ok apar ka en gima dhi bedo kare ahinya nikech ndalo machuok kende to jogi dhi timo penj mar mid term kasto gidhi e break, gidhi yweyo. Jogi e kinde ma gibiro dhi timo penj ni endi, biro nwang'o ka onge gima gisesomo kata matin. Mar ariyo, skunde mane nigi nyithindo mane ogolo nyithindo e klas 6 otere klas 7 to gionge gi sekondari madimigi facilities gi machiegni, notimo transfer. Ma niwinjo ka sirkal wacho ni transfer go eko ne ok otim malong'o ahinya ahinya ne joma nogole 7 kitere ma owinjo bed ni dhi timo KCPE, ogole 6 titere 8 dhi timo KCPE. Mago transfers ma ok ni kare. Nyathini onge gimong'eyo, en gimong'eyo en CBC, onge gimong'eyo 844, kasto idwa kawe itere nodhi timo 8 nikech ineno ka bagni nitiere, digni nitiere e klas 7 kae. Ok en gima kare, en gima dhi bedo ma ok ni kare ne nyithindo to kata mana jonyuol, nikech nyithindo gi dhi perform poorly, gidhi yudo alama mane ok owinjo bed ni giyudo. E kinde ma jonyuol bende ni kod to ni to bende odhi timo makare, bende iyudo kacha chenro mopogore opogore kama osechopeni, bende nitiere geno moro amora ni inyalo kethe mano kaka jonyuol bende moko dwaro, koso gitie tie gima osemigi sani ma e CBC mantiere oganda odhi kode mbele? Ok awinji maber, nwane gimiwachono. Ka openji ni waumo ahinya kuom mano, ka nitiere thuolo moro amora ka oganda mapenjo kanyo ni mondo mi oketh CBC, gin gi thuolo maromo nade? Koso oganda onego otie tie gi gino ma gin go sani ni CBC nitie, nyithindo dhi e sikul gidhi nyime kod ngimagi? Thuolo to thin, Cleo. Ok wabi wuondre ka ni thuolo nitiere mar timo gigi eki. Sirkal biro mana timogi kaka kar speed monyalo, kar nyalone, lakini wanyalo wacho ni nowinjo bed ni sirkal goyo step ka step. Kane nyithindo gi chake e grade 1 kata klas 1, to nowinjo bed ni sirkal ng'iyo ni to en ang'o mowinjo bed ni watimo, ka gidhi e grade 2 en ang'o mowinjo bed ni watimo, structures mage mowinjo bed ni waketo. Sirkal nosedeko ma gini osetimore kamae. Nyithindo mantiere okaw oket aketa kama gintiere ma oseketgie no endo mondo sirkal oket gedo mantiere, nikech kaluwore kata gi oboke mane sirkal ooro ne jopuonj ma head teachers mag primary mag public, oboke no ne wacho ni CBC pod idhi mana puonji e kiwango mar 2, classes 2, that is nursery 2, 6, 3 3 3. Ok gipoge ni 2, 6, 2, 4, 3, ok opoge kamano. Koro miyo sirkal nyaka jiw tiende mondo oket establishments mowinjo bed ni giketo kaka laboratory, workshops go eko owinjo bed ni gigero e kind seche gi eki ma nyithindo osekawo okete skunde machiegni gi sekondari. Sama nyithindo gi timo ma, to wawach ni gikaw thuolo ni nyaka dwe mar 4 ka gichako train jopuonj mondo odhi opuonj jo 7 gi eki, owinjo bed ni gedo gisetimo ma gisekelo gik mowinjo bed ni nyithindo gi tiyo godo kaka mag laboratory gi workshop go eko. Thuolo onge, nyithindo gi dhi timo penj to ginyalo timo penj ka ginumu. Thuolo. Erokamano ahinya japuonj Irene Odero ka intie Nairobi kae. Iwacho ni thuolo onge margi mar rango gimoro amora manyalo bedo kata ni timo. En adier koso nitie gi paro moro ma jonyuol ponono nyalo bedo godo, geno moro ni ponono inyalo gole oko. Aput cha bende onego bed ni chwalo report mari mogik mano dwe manyien mano dwe no mar 3. Ing'e ni wach moro obiro e pacha kae. Kane ker mosenindo Professor Magoha nowachonwa kapok ne kane pod en minister, kane pod en cabinet secretary ni onge kuma CBC dhiye. It is here to stay. Koro gi an gi pacha Taneno ni en adiera ni it is here to stay. Tineno kata ka ker, ker Ruto nowacho ni mae gima koro nyaka jiwa jiwa mondo mi otimre. To gima litna kaka janyuol en ni iwinjo ka japuonj Ariri owacho ni sirikal nonego bed ni keto chenro mar ng'iyo ni to nyithindo gi ka wachako program ni kata ka wachako mpango mar CBC ni, nyithindo gi ng'e ni sani koro gin e grade 7, tiende ni higni 7, higni 6 chien, chenro manotimre maber ne onge, momiyo koro ineno ka chochni mantiere gi sani nitie. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyionagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatue bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 883 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Zabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In niwuondri awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga! E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bobedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2 gi dakika 15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Okal nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. We bwana, ang'o matimi? Weri gi stress mang'eny. Relax, eh? Kaw time ni, chwad luku, tokelezea, wadhi wacham ngima bwana. Kacha nitiere nyiri manoma, nyiri mabeyo, nyiri mochwere ma serious. Nitiere thing kacha thing, long neck, gi short neck, gi brown bottle. Ang'o machandi bwana? Nitiere chiemo kila aina, nitiere gimoro amora. Tokelezea bwana, wadhi wacham ngima. Stress, weri gi stress bwana. Wacha, ne, wadhi bwana, let's go, wadhi. Dial star 811 star 383 hash to get Wadhi. Nyakora Ramogi Ajwang' wagoyo mos kuom mago manotimore wacho ni gigi molos gi lwedo gi lwet dhano bende gin gik moko ma ponono inyalo bedo kacha ka itiyo atiya e yo makare kaka nogo mbaka timo mana ka koro mbaka bedo ka break bende mana kaka iwacho ni break mar polo be kochot Iwacho ni gik mathoth nyalo bedo ni timore. Kata kamano wagoyo mos kendo wagoyo erokamano mar waseduogo kendo wan e yamo. Inenowa e piny Kenya e konde duto kono nyaka sani bende waseduogo kama intie. Jok mantiere e gwenge mopogore opogore ornwa mana ote SMS en 2 3 6 0 0 konwa ane ni bende waseduogo. Wan to wangima bende waseduogo kendo koro sani awuoyo kodi ka intiere e gwenge ma Kikuyu, inenowa ka intie e gwenge ma Homa Bay, joma ni Ligega, Ugenya, ang'e ni bende yudowa e yo moro makare. Okinyi ma kawuono wantiere kae, wadhi nyime kod twak. Wago mos ahinya Maureen Okal. Ne gini otimore koro kane e koka ine ine spirit mar pimo. Gini kaka timore kaka CBC ni ochwanyo jonyuol, ochwanyo ji mopogore opogore to jomoko bende pod sire. Kwanye mana gi kama niweye cha. Kama ni ah, ok kama niweye, kama ni gini omiyo iweye. Nawacho ni rachna nikech waonge gi ler mar ni chomo kanye to miya penjo penjo moro ni CBC ni ne en dwaro mar ng'a nikech kanochakore 2017 ok aneno kama ne onyis jonyuol ni mondo koro wan gi gima chalo kama wadwa ni mondo wawachi mondo wang'e ni to be wanyalo adapte wanyalo rwake kata en gima ok wanyal rwako noketi aketa a ineno ka e kore ka higni 6 osekalo waonge ok wang'eyo ni to warie kanye koro nikech sirikal nowacho ni entiere ok en gima ibiro gol wawuotho awuotha gi geno lakini jonyuol to wachwanyore koro wantiere gi jatelo ma otelo ne National Parents Association miluongo ni Mr. Patrick Maiyo an pok aneno kama owuoke mondo mi owuo e lo jonyuol owach ne jonyuol ni mae bas ma waidho to bas ni oterowa kama kama ler ma kamano onge to koro apenjora ma emomiyo napenjo wach mar ni to ne en dwaro mar ng'a nikech ka nyaka kawuono higni 6 osekalo to jonyuol iwinjo ka ng'eny gi kata mana Twaweza owachonwa ni jonyuol mang'eny ka gombo margi kata ka dwaro margi to ne ni gima kama mondo mi ogol koro iyudo ka ok wang'eyo ni dwaro ni ne en mane nikech reason momiwa mane kelo dwaro ni bende en aena reason moko ma kata king'iyo chien tineno ni gik ma nyithindo dwa notim sani gi momiyo iwachonwa ni CBC ni noketi gin gik ma kata wan watimo anya paro kata mana e music school ka watimo music e primary ne waloso rutu udhi tinyisu ni makuru ng'ech pien ng'ech no los godo uru orutu anya paro ka wapayo nyakuluth kuon e home science watedo koro gima gitimo sani mopogore gi mano kwatimo ka ok aneno momiyo ninyalo nyiswa ni mondo koro change gini obed curriculum based nikech kata mana seche kan watimo gini koro gimomiyo awuoyo wach mani dwaro kata ne en pach ng'a iyudo ka samoro adiera wanyalo timo gik moko nikech ok wanono matut ni to gini odhi kelo chandruok mane ng'e maber ni nitie gimiluongo ni legacy akia ni ang' nikonya Ling'any, mano ling'any. Ling'any. Ling'any ing'e ni koro dayo moro ma chon kabisa manyalo understand but koro jo nyikwa Ramogi useng'eyo ni legacy iluongo ni ling'any. Nitiere gik moko ma ka wasepidhogi ei oganda to ber mana mondo mi walosgi gimed moko to kik waduog chien kendo mondo mi wakethi. Ing'e ni ma wuoyo nikech ok ang'e ni CBC ni orie kodwa kanye. Ok aneno pogruok e gima nitie sani apart from be nengone mopogore gi gik mane watimo chon. Koro legacy en gima ka oseketi to ok ber mondo mi otuggo nikech an kang'iyo CBC ni taneno ka gima watugo gi pek mar somo teko mar somo e pinywa ka watugo gi ngima nyithindo mano e gima an kawacho pacha gi chunya taneno ni nitiere nikech chon Itugo kode nade? Ineno ka noket mahino kabisa e wach somo kata iwachonwa ni o penj ni kwalo nobet nade tiyudo ka an according to me 844 ne en somo ma ne en very serious nikech iyudo ka knowledge ni ei buk kacha cha to chieng' moro nyocha wacho ka ni if you want to hide something from an African wazungu ong'eyo kete e buk koro iyudo ka bugni ok dwa ni mondo nyathi obed exposed to kabisa iyudo ka nitiere gik moko ma chal ni jok moko nitie ma pachgi richo mana wacho pacha ma osefwenyo ni ei bugni Kenya golo jok mariek, jok manyalo chung' kata mana e piny ma wach kama kamacha. Iyudo kata ka wach ni wati gi example ni samoro iyudo kata ka nyathi otimo maber, Wings to Fly okawo nyathi okony, kata janyuol okonyo akonya nyathini osomo modhi mobedo kata mana japuonj moro, daktari moro. Ing'e ni knowledge no ero opek kuom nyathi. To ka koro idwa nyiswa ni CBC, pek mantiere e CBC compared to pek mananeno chon cha, iyudo ka idwa ni mondo ogole. Koro nyathi, yes, osomo, to part moro mar we mondo anyagra competition, nikech ing'e ni ne wan e buk mar adiera, iyudo gik mopondo ka, iyudo gi e buk. Makoro ponono kata wach mar piem mar nyithi skul ponono ne bero chal mar somo masani ma CBC ni onge. Nobero. Nobero kabisa. To kinde ka koro CBC, kaka nene aneno ka o weaken pek mar buk. Mar buk. Pek mar, yes, pek mar buk. Ata ni make gi kanyo, japuonj Ariro Dero ang' kono ka wasewinjo pach jo Kisumu ni anto nene e yo machalo nade. Pod wantiere kode, inene kar kanyo, japuonj ni e sikul, ose report gokinyi e yo moro makare. Sani bende wantiere mana kode kar kanyo. Japuonj, ang' wabiro iri, to kapok wabiro kata iri, wadhi e kaunti ma Kisumu mondo mi wawinj ane gino matimore e kaunti ma Kisumu. Ikona kanyo ni Millicent Adhiambo oseikore. Ka wasewinje, to waduogo iri, japuonj Ariro, mondo mi wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Kata kamano bende ikona ero ni podi jo Kisumu podi pok oikore. Millicent Adhiambo pod loso gige mag tudruok kodwa. Koro japuonj, iwinjo gima Maureen Okal bende olero e studio ka okinyi ma kawuono. Ka owacho kanyo ni bende ponono kwarango chal mar somo, jonyuol ka oserango kwan manitiere kar kacha kuom ji 30,000, 3,000 mane ochok pachgi. Ka nitiere moko ma kwan gi ni malo mane ok dwa wacho wach CBC mano ok sir. E kindegi bende ka oganda moko nyalo bedo gi paro maket kod mar Maureen Okal ni koro ero osetimore kama, ji odhi kanye? CBC onge piem moro amora mantiere, to bomedo ndhadhu adieri e somo kaka chon nitiere. Erokamano Cleo, aparo ni koro atawinjora maber, eh? Awinji maber kendo picha ni long'o. Ah, erokamano. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Gik molos gi lwet dhano gi, kata bed ni piny ochomo koma wachomo ni, to seche moko pod gigi tamore tiyo. Mos ahinya ne oganda Ramogi. Awinjo ka Maureen otwak kanyo. Ng'eyo malong'o kuma CBC ochomo to thoth ji onge go, mak mana joma o develop curriculum ema ni kode. Koro gima an anyalo wacho en ni bedo ni wabagni no endo ema goyo chuny ji. To ka ok kamano, CBC ber. King'iyo gik mane watimo chon, ndalo mane wasomo chon e 844 ma machon, mana kaka nwasewacho chien kanyo, ibro nwang'o ka gik mane watimo chon go eko moko ni ei CBC ka, to gi advancement, okenge mwasegoyo kaka piny mangima e technology, e gige mwatiyogo gi eki machalo simu, computer. Technology sani emiwacho ni en engine ma drive economies mang'eny. To ka ok kamano, ka wakawo CBC wamedo gi gigi eki, wabo nwang'o ka CBC ber. Ogolo nyathi e buk, mana kaka Maureen osewachono, nikech dongruok ok ni e buk kende. Dongruok ni kuonde mang'eny moloyo buk kende. Nitiere gik mang'eny ma nyithindo nyalo timo ka ok en somo kende. Bo nwang'o ka nyithindo kanosomo chon, ng'ato somo maber to ok okadho penj. Chunye goyore ma jomoko nodere kata nikech chunye osegore, oneno ka ok okalo. To gik ma ng'ani nyalo timo ng'eny. Ng'ani nyalo timo gik mang'eny mopogore gi gik ma onyalo timore nade. Mane onyalo timo ka buk kende motimore nade, emoyweye otimo. Koro CBC olosi ne nyithindo mondo nyithindo gi eki onwang' thuolo mar timo gik moko gi lwetgi, gi pachgi, gi chunygi. Olos nyathi man iluongo ni holistic, nyathi mobedo developed holistic e yore duto, yore mag miyo Nyasaye duong'. Nyathini ong'eyo Nyasaye kendo miyo Nyasaye duong', ong'eyo anyuola mare, ong'eyo piny mare kendo ohero piny, ohero jogegi. Ok ni en nyathi ma ok omiyo value the society and even life. Mana kaka waneno timore e Kenya sani, ng'ato nyalo wuok to nego wadgi, ng'ato nyalo obedo abeda gi osenego wadgi e okawe kaka gima normal nikech oneno ka mago timore. Ng'ato nyalo wuok en ng'ama wuoyi ore kata en ng'ama dichuo to nyuomo dichuo wadgi kasto okawo ni mano mana gima kawaida. Mago gik ma CBC golo nikech e piny ochomo kama koro dongruok gi eki osekelo ber kendo osekelo wadwa ni nyathi sama otimo CBC yango ni gin ang'o gini maber gin ang'o gini ma ok ni kare, en ang'o manyalo timo gi pacha, en ang'o manyalo timo gi lweta, anyalo depend kuom ng'a, be anyalo depend kuom an awuon, be anyalo believe ni an awuon an gi nyalo mar timo gigi kopogore gi buk kende. Kata bed ni kamano. Aya, adane make gi kanyo, wadhi e kaunti ma Kisumu bende koro wawinj ane pach jodak e kaunti ma Kisumu, gin to gineno kendo giwacho e yo machalo nade. Millicent Adhiambo abiro iri e kaunti ma Kisumu, oyawre Kisumu ochiewo nade. Odiochieng' ma kawuono warango chal mar somo, jopuonj, jogo manie CBC mantiere gwenge ma opogore opogore. Jodak e kaunti ma Kisumu giwacho nade ka otenore kod chenro ma kama. To bende arwaki machiegni kendo e higani bende e chenro mar Mbaka Oromo bang' ka oyweyo bende e thuolo moro mokalo. Ageno ni koro sani bende imedo mana chango machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Mana kaka wang'eyo ni weche somo sani dhi mbele ka wan gi jogo madonjo e junior secondary school, jo form 1 bende nitiere madonjo e klas 9, to wan bende gi joka jo klas 7 ma bende notimo penj mondo gidhi e klas 8. E thuolo ni endi nitie gigo mang'eny madhi e sekta mar somo, kendo ma emomiyo twak ma kawuono ni wadwa ni wayud paro mopogore opogore kowuok kuom jodak kendo jonyuol mowuok Kisumu County kaendi mondo ginyiswa to gito pachgi chalo nade kotenore kod chal mar weche somo e pacho kaendi mangima kaka weche dhi ahinya to kotenore kod donjo manyien mar lai mar somo mar CBC. Machiegni ahinya nyakoro Mogajwang' mondo ibed kodwa twak iwinj paro mopogore opogore kowuok kuom jodak ma Kisumu. Abro chako kodi king'iyona mana kamera kacha, ichako gi nyingi tinyisa ni to ito pachi chalo nade kotenore kod chal mar Kisumu somo e pacho ka. An kachako gi nyinga iluonga ni Jared Owiti Ogonde, mong'ere ahinya en Mrefu. An jo ohala ma dho KCC ka. An kachako gi pacha korka CBC, wan jonyuol nwabedo gi pek ahinya nikech kaluwore sirikal nodhi modhi oling' nyaka dakika mogik. Koro chenro ne gidhi kelo dakika mogik ka jonyuol moko ne onge gimoro amora mapok otimo. Pes uniform no odhi oket malo, nowach ni nyithindo dhi skul nono. Duration mane gimiyo jonyuol, jonyuol nobedo gi tabu. CBC to ok rach, mak mana ni minister mokel korka CBC no ema ok elewa. Minister mane nyocha ochake mane Magoha mane otho to ne elewa e. Koro miyo yudo ka jonyuol nigi sida nikech iyudo ka in gi moko in gi ja form 1 in gi ja CBT ka tiyudo ka gigo dhi modhi oruogore ni ng'ato achiel. Koro ibedo gi pek korka nyithindo. To mak mana ni somo to ok rach. To wakwayo sirikandwa mar Kenya ma sani manitie ni omed konyo jonyuol. Jonyuol winjo pek korka school fee mag nyithindo kaachiel gi CBC. An ka korka para mane paro manyalo golo korka sirikandwa ni wawinjo pek kaka wan jonyuol. Kata aduoko erokamano maduong'. Kamano mana mapiyo piyo machiegni owuoyo abo chako kodi. King'iyo kamera bia mondo imi miya pachi kaka janyuol kaka japiny kotenore kod weche somo weche jopuonj ichalo pachi chalo nade? An gi nyinga an Lilian Atieno Otieno. An min ja 8 kendo an min ja junior secondary. Pek aneno kaka janyuol somo to ok rach, lakini en pek korka kora, korka uniform. Junior secondary kane gidhi e grade 7 nonego giwaweya uniform machon cha ema nyathi mondo osomgo. Koro an pek maneno en mana korka pesa. To weche mag ndiko jopuonj kaka nyithindo wilore e skunde, ing'e ni nyithindo ne kia wach junior secondary, yudo kata ka nyithindo modonjo e grade 7 rwako long to jok moko rwako so inyalo wacho ang'o? Bende nitie confusion koso weche gi dhi mana maber kodu gi jonyuol nyaka gi nyithindo gi jopuonj? Nitie nikech joga somo Aria to Aria compound tin. Koro iyudo ni class 7 cha emoket kaka junior secondary, compound tin, koro pogruok nyalo bedo mana uniform to pogruok maduong' ahinya to kane. Erokamano ahinya machiegni mondo imbi miya pachi kotenore kod weche somo, ndiko jopuonj kaka chal mar somo chal e Kenya, jo junior donjo, jo klas 9 donjo, nitie riwruok moro koso government dhi mana maber? Nitiere riwruok maduong' kabisa e somo ka. Ma ok gidhi maber. Nikech adiera ma Nyasaye, CBC kanobiro, the late Professor Magoha notieko over 2 years kotemo mondo orwakgi e secondary school. To jogi obiro dweche 3, ok ginyal prepare primary schools mondo orwak jogi. Mano confusion mokwongo. Mar ariyo, ok unyal enroll nyithindo e school ka jopuonj onge. Gigi biro nang'o? Idwaro school mokwongo, idwaro jopuonj mar ariyo, koki enroll nyithi school. To sani gikawo nyithindo gitere e school, jopuonj onge, idhi puonjgi gi ng'a? Kichak idhi ng'iyo skunde go eko ma gi approve, giwacho ni CBC ni gi tap the talent. Some of the schools onge kata mana gi paw mpira, koro football dhi bedo tapped nang'o? Aya, jo CBC madonjo e klas 7 sani, ere kaka gidhi participate extra curriculum activities? Gidhi go mpira kanye? To gidhi represent skunde mage? Gidhi represent primary schools ma gintiere go, koso gidhi represent high schools mage, junior secondary schools mage ma gidhi represent? Are we going to wadhi golo gi oko for 3 years ma ok gi participate e extra curriculum activities? Mano en makosa maduong' kabisa. Ting'eyo education ka ji otugo godo to en inyo nyithindo, en bagni mar ang'ongo ma pok wadwar waneno e piny ma kawuono ni. Sirikal mondo step up ma giyie makosa gi, ma gi rectify makosa motimore. Koro kapok idhi, nitie penjo moro kama bende dhi ni nitiere jonyuol ma bende ruruok ma bende osebedo ma itero nyithindo e junior secondary school ni miyo nyithindgi mane otimo penj e klas 7 gigolo gitere e klas 8, gin gidhi gi lai mar somo machon mar 844 cha. Inyalo wacho ng'e wi wachni? Gitimo mano nikech gisebuok, gisebuok nikech preparation mar CBC. CBC nyalo bedo ni ober, lakini kaka gi implement e rach, nikech mar ariyo be pok onyiswa niya 7 years ma nyathi dhi time e secondary school, junior secondary school, odhi cover ang'o gang'o? 7 years en ginene ma en period maduong' kabisa ma puonj mar education mar secondary kende ok nyal kawo 7 years. CBC osetime. I was in Burundi, naneno. Iyudo ka 4 years ne gitimo education, 3 years ne en career. Kaendi pok onyiswa ni 7 years no odhi entail what and what. So government mess up nyithindo. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo, ng'ama chielo maber bomiyowa pache, pachi ewi somo, chal mar somo, jonyuol magolo nyithindo giduoke e 844, gigolo e CBC ni, nikech wat giruwore gikia ni gichom kanye, then ndiko jopuonj. An iluonga ni an John, an johala ma e Kisumu ka. To somo mar nyithindo nyaka bed matek nikech luwore gi sirikal ma wantie buoye. Sirikal nokawo gini orekni godo kapok gilimin bel, kapok ginono matut ni to jogo manochung' ne somo ne gin ng'a gi ng'a gini. To then ka sirikal nolokore to ne gigolo jok manotelo e sekta manonego bed ni nono nono weche mag somo ma giketo manyien, to manyien go onge gima ne ging'eyo. Koro mi iyudo kotek mamiyo kata an kaparo kang'iye samoro matut to aneno ni ere kaka nyathina nyalo dhi e klas 8, ere kaka nyathina nyalo dhi timo penj mondo odhi e klas 8? Koro chuno ni nyaka ang'i ane shortcut ni to kang'ado kode ka to obiro dhi neno ber mbal nikech mabiro ni to pod ok ang'eyo kaka entie. Koro mi aneno kotek. To kidhi kuom jopuonj, jopuonj be pok ondiki ma ditong' ing'e ni to nyithindo madhi joma dhi puonjogi gin jomage. Koro kae ma pek nitie nikech kikia ng'ama dhi puonjo nyathini ito koro idwa timo nang'o? Dong' nyaka ing'i yo moro matong' ing'i kaka inyalo konyogo nyathini, nikech sirikal okawo gini to riknigo kapok ging'eyo ni to gidhi time nang'o. Koro akwa sirikal ni ka sirikal bedo sirikal maber, nikech en sirikal manyien, ok en sirikal manoloso gini, ging'i gini e yo matut to ging'i kaka ginyalo konyo jonyuol, nikech jonyuol bende chandore gi nyithindo ka ging'iyo kaka nyithindo onego dhi sikul, nyithindo kaka onego ng'iew nigi uniform. Kidhi ka uniform kucho to iyudo ka nengo tek, to gin to giwacho niya ni uniform o gik moko duto te gisetero e sikul, to kidhi e sikul kuno to iyudo ni gimoseter ne nyathi bende onge. Koro chal gima jonyuol yware gi sirikal. Koro an ayudo ka koro tek matama ma an gimoro manyalo timo koro onge, nikech kata samoro pesa minyalo kawo mondo itergo nyathi sikul bende bedo ni tabu, kaka inyalo timo otami. Samoro in gi nyithindo 5, to nyithindo 5 gidwa ni gisom te, to giluwore e kilesegi, gimoro minyalo timo koro nyalo bedo matin. Koro inyalo go asuru ni an ka koro tamo wang'a nikech sirikal koro ok nyal konya, to giwacho ni gi pesa giseoro e skul. An koro piny otamo wang'a, an gima koro anyalo timo koro onge. Koro an anyalo timo atima gimoro amora ma sirikal oyie, kata kohero bet dala, kata ka sirikal ohero ywaye mondo okel, to koro gikonywa nikech piny otamo wang' jonyuol. Erokamano, erokamano. Machiegni, machiegni, machiegni. Wawuoye wach chal mar somo pacho ka jonyuol. Jonyuol golo nyithindo e klas 7 gitere klas 8 nikech chal ka gima weche CBC ruwore negi. Inyalo wacho ang'o kaka janyuol? Pachi chalo nade wach somo ma pacho ka? An nyinga iluonga ni Christine Atieno Otema. Abende kawuoye wach kachangia wach mar nyithindo mar skul no, to waneno matek nikech iwachonwa ni nyithindo dhi sikul, pesa sirikal ogolo, to nyithindo ka dhi sikul to iduogo nyithindo ni jonyuol oduogo many pesa mondo otergo nyithindo e skul. Koro wabedo gi midhiero kod nyithindo kaka watimre kod nyithindo ei dala onge. Nyathi dwa dhi sikul, pesa onge ma nyathi dhigo skul, to sirikal wachonwa ni pesa nyithindo mondo wakel e skul, kik kogiyudo ka janyuol moro oketo nyathi e dhoot to gimako. Iparo ang'o e wach CBC? E wach CBC no ere ma koro wachne tek nikech siling 1000 kionge go to nyathi ok donj e skul. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo miya pachi mana mapiyo piyo kwatieko, kasto abro miyo ji ariyo modong'. Nyinga Charles Atwenga, an pastor. Adwa wacho weche adek. Wach namba 1, nitie migepe 3 ma kitugo godo e ngima dhano kata sirikal kata e telo to ihinyo ji. Namba 1 en somo, namba 2 en security, namba 2 en health. Gima wang'a neno en ni e pinywa mar Kenya, ministry mar somo onyap kaka itaye e yo manyap mok ni kare. Nolandnwa ka 35,550 jopuonj 21,000 ne dhi e junior secondary school. An awuoyo kaka board member mar school. Iyudo ka junior secondary school ondike japuonj achiel kane obedo posted. The learning areas gin 14. Koro e kaka japuonj achiel nyalo handle learning areas 14. Chuno nyaka jopuonj mag primary ka overlap mondo gidhi e junior secondary kocha. At the same time, samoro gionge kod qualification moromo madwarre mondo gi handle that class. Koro mano chandruok namba 1. Competency based education ok orach, ober o equip nyithindo gi knowledge madwarre, lakini kaka obedo handled rach. Namba machielo, jonyuol moko kalo gi nyithigi mondo giter e klas 8 nikech ok gine future, ok gine light e wach mar CBC. Koro CBC ober, but sirikal mokawo loch masani aneno ka nyok oikre ne mondo girane e yo makare. Gidog e drawing board, giyud kaka ginyalo konyo jonyuol. Erokamano. Erokamano kuom paro maliw. Machiegni mana katieko, ichako gi nyingi ting' wiyi malo king'iyo kamera. An iluonga ni Ken Odhiambo Nyango, gi nickname mara iluonga ni Kennedy Odhiambo Nyango, gi nickname mara iluonga ni Mogo. Wan waneno CBC ni ber to ber, to budget mar CBC ichalo ng'ama tero nyathi e form 1. Iwuondowa ni en nono to en siling 15,000. Kionge go to giywe kode e dhoot. E wakwau sirikal ni konywa uru, wan matek to chieng' be rieny. Wasau, konywa uru, aonge wach mang'eny madang' awachi, to neuru kaka ukonyowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Katieko mana mapiyo. An gi nyinga iluonga ni Jomondi Ouko. Moloyo piny osebedo matek to CBC ni miwacho ni hata aneno wuon ni odhi chando jonyuol gi nyithindo nikech pesa bende onge, to nyithindo be idwa ni mondo water skul, to sama watero nyithindo ni pesa be ok gimiyowa. Nyithindo be gidwaro niya ni kopo ni nitie die dala ka timaki gi nyathi to pesa be ionge go. Koro sirikal onego konywa mondo mi ka ginyalo chudonwa to gichudnwa, moloyo weche mang'eny ni giyware kodwa to pesa bende gitwe ma kama pesa wuogie onge. Wach matero nyithindo e klas 8 to nikech aneno ka weche junior secondary winjre negi maler. Inyalo wacho ang'o? Wach mar junior secondary, jonyuol bende winjo matek kanyo kaka gitimo onge. An gima nyalo wacho mana sirikal ema dwa ni mondo okonywa mondo gimiwa ne yo kaka wanyalo puonjo nyithindo mondo nyithindo obed opuonjre mondo mi obi okonyre mbele. An mane mane an go. Erokamano mana katieko. An kuom nyingena iluonga ni Fred Owuor, atiyo Jubilee Market ka. An kada wuoyo about CBC ni, an korka kora support ni ober. Nikech nyithindo kaka wan kan wasomo chon, wayudo ni ng'ato ng'e ndiko gi klas 4 5 kucho cho. Tinde nyathi kosechopo kata ma e grade 1, onyalo ndiko maber, onyalo somo maber. Koro wan CBC ni an asapote. Nikech ber kabiro to nyaka itigi ka itoil. Ber ok nyal biro biro e yo mayot. Nitie jonyuol magolo nyithindo to pachi chale Gidwaro gima yot, gidwa ni gin teno gi chap maber, chieng' moro gidhi maber mbele. Gigol nyithindogo kuma giterogie no, giduok kama onego some. Erokamano, katieko. Gi nyinga iluongo ni Francis Otieno Otieno. An kaka achiel kuom janyuol. Koro korka CBC kadwa wuoye, CBC ober, lakini government onego ng'i ane kaka ginyalo kelo materials madipuonjgo nyithindogi. And teachers, onge kaka inyalo tero nyithindo to japuonj kata samoro nitiere jopuonj nyithindo kata 60 to japuonj achiel. Godhi puonjo nade? To chako ae klas 7 to dhi 8 to en ng'at achiel. Koro gi kora sirkal mar Dr. William Samuel Ruto oyie mondo owuog oko mondo mi okony jonyuol e weche mag jopuonj to gi materials minyalo tigo e CBC mondo mi nyathi ong'e gima iluongo ni CBC maber. Okay, Felix Jambo Kumu, I'm a member. Ana support ni CBC ber. Sirikal ema kwayo mondo okel resources nikech jonyuol ok nyal kendgi. Classes onego giger ne jonyuol. Giwacho ni nitie 15,000 monego bi. To 15,000 no pok wayudo. Wakwayo sirikal maduong' mondo okonywa nikech somo machon ne nyithindo talents gi opondo. To CBC ni miyo nyathi nyalo ng'eyo talent ne mbele. Ko wasapote makmani sirikal okel pesa. Kaka board member jonyuol golo nyithindo ataro mar chik, inyalo wacho ang'o gitere klas 8 nikech samoro CBC oruore negi, junior secondary bo oruore negi. Mano to wakwayo jonyuol mondo we timo tim ok ni kare. Giyie giluwre gi chike ma sirikal oketo mondo nyithindo osom e yo makare. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mana kaka isewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol kod jodak mowuok e Kisumu County kaendi ma warado gokinyi kawuono kwa bago go twak mondo mi gimiwa pachgi otenore kod chal mar somo pacho ka koluwo koda ka CBC, weche junior secondary school, weche mag ndiko jopuonj koda ka jonyuol ma bende neno ka chal ka gima wach CBC kata junior secondary ni chalo sama ng'ama tedo rabuon to olo pi matin to rabuon ofuwo. Chal ni gin gi paro mopogore opogore kendo wigi ruore to bende gidwa ni nyithindgi omed somo mondo gibed kod ngima makiny maber. Ka ok kamano kionge penjo, aduoko ni e studio sechegi mondo idhi nyime kod twak marwa mondo wawinj ane to odiochieng' ma kawuono wach somo ni endi ang' nwayienge kanye. Erokamano ahinya Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, en mor wabedo kodi kendo kibagonwa twak e yo makare. Wawinjo paro maliw ahinya kowuok kuom jodak ma Kisumu. Koro idhi manyonwa weche manyien bende matimore e kaunti ma Kisumu kod alwora mage. Ang' wagonyi mondo mi idhi adhiya koro sani. Sani koro dong' ka gi twak. Twak modongo ka wantiere kod wendo Maureen Okal. Iwinjo kaka jodak ma Kisumu loso mathoth mwawinjo. Moko bende pod wadhi winjo kata e ote machuok mioro kar ka. Miwa mana pachi kotenore gino magiwacho. Pach jonyuol, pach jodak ma Kisumu. E pach jonyuol hie hie mantiere CBC ni. Koso mago nyalo bedo paro mag jogo mopogore ji 1440 mane odagi. Pach jo Kisumu, ing'e ni kacha en ground, giwacho gima nie chunygi. To Twaweza bende nowachonwa ni gin bende ne gitimo nonro margi ma giyudo ni jonyuol 1440 ok omor gi wach CBC. Ting'e ni mae giduto te timore nikech mbele kacha. Koro kaluwore gi mano, an bende an janyuol. Dawach mana ni waket geno ni sirikal biro kawo gi wach mar somo. Gima duong' ma chanda en ni kik sirikal tug gi somo mar piny mare ma en Kenya. Mae momiyo ineno ka jonyuol wacho ni giti matek gine ni resources nitie mamiyo CBC mane gisinjo ni is here to stay ni otimore e yo makare. Mane kaka an anene kaka janyuol Kendo gi kaka ng'atno mang'iyo gig somo, ywakna ne sirikal en ni kik watug gi somo, gini kik obed gir tugo. Obed abeda ni samoro chochni nitie nikech ne ok giketo ikruok makare. But ka wadhi mbele to bed gino ma tego somo ma e piny ka nikech somo e ler mar piny. En, Yes. en paro mantiere kendo en paro ma oganda bende osebedo kacha ka sumo ka gi kacha ka gipenjo ni ere kaka somo ne nyalo dhi nyime e yo makare ka isiro lai mar somo manyien no mano mar CBC. Nyaka sani iwacho ni kapo nono en gi ng'ikruok moro amora inyalo kete e yo machalo nade mondo mi gidhi nyime kod chwalo somo e yor CBC machalo kama? Gima na, ma, ma, mokwongo maduong' madawachi, ineno ka jonyuol go koko. Nikech janyuol en e wuon nyathi. To en ema odwaro ne nyathi mondo wachne mar somo obed kare. Koro mae emomiyo ni joka naluongo ni nying jatelo mar jonyuol mar association mondo owuog oko motegno. Nikech janyuol ing'e ni abro go koko ka an ka, jonyuol man Kisumu go koko, jonyuol man Turkana go koko, ng'ato ka ng'ato go koko kien. Koro iyudo ga ka seche moko nitiere gik moko ma itimo mana ka poni jatelo ma giketo kanyono bende chung' to wacho ni aa wan ma e pachwa. Koro an Mr. Patrick Mayoni pok aneno kama owuoke mondo represent jonyuol mondo owach ni aa wan kaka jonyuol ma e ywakwa to wakele kama. Ing'e ni tiyo konyo ng'a, konyo konyo group bedo ga samoro mayot maloyo ka an awache ka ywak kaka an ibi ywak kaka in to ng'ato janyuol moro bogolo ywak kaka en. Koro ochung' motegno. Asto ing'e ni ka ang' ochung' motegno to kata kidienje mowuok mantiere kaka mar jopuonje sirikal bro miyo gihakikisha ni gibende giketo maino e roles monego bed ni gi play nikech wadwaro ni mondo TSC omiwa jopuonje. Sama jonyuol bro go koko ka gi dhok achiel tiyudo ka koro gini dhi bedo matek ma TSC nyaka gol mana jopuonje gi eki. Wadwaro ni mondo jopuonje gi obed trained. Wadwaro ni mondo sirikal ogol pesa. Magi e ka jonyuol owuoyo ng'ato ka ng'ato kien to migepe monego bed ni timo gigi nyalo medo yware to mano e gima ok wadwa. Koro jatendwa kae ma en ywak mar janyuol. Jatend jonyuol iluongo ni National Parents Association. Mano Nicholas Maiyo. Yes, Mr. Nicholas Maiyo. Owuog oko motegno mondo ochung' ne jonyuol mondo sectors ma koro opogore opogore gi eki okel gik monego bed ni gikelo nikech ing'e ni mae koro en teamwork mondo mi gini eri ochop kare. Wawek bedo ka wadak gi midhiero ma wakia ni to kiny kiny wachiedh nade ang' nwadhi kanye gi nyithindo. Mano emiyo iyudo ka jonyuol moko bende koro sani neno ni ere tiende mondo akaw nyathina atere gima ok aelewa. Ang'o ma mona gole agola e klas auchiel ka, grade auchiel, atere mondo odhi otim klas aboro. Donge iwinjo ka janyuol moro owacho kanyo ni koro en obro timo anything mobiro e pache moparo ni nyalo konyo ne nyathi nikech ok one ler ka. To ma timore nikech higni auchiel osekalo to sirikal nong'eyo ni nyithindo gi eki transition ne dhi bedo mar dhi gi e junior secondary to gima ne gitime maduong' ne onge koro eka sani koro eka wabagni but ang'eyo ni ka waduto te wachung' motegno to wanyalo neno ler mbele. Nikech osenyiswa ni entie, it is not going anywhere. Koro chunowa ni nyaka wa make mana sure ni otimore. Haya, nyakora mag jwang' into iwache e yo machalo nade? Nitiere ote mabende umedo oro kae, wamedo tudore kanyo kodi achiel kachiel ka wan e mbui marwa mar Facebook, ka ipenjore wan kanye bende wantiere kacha Citizen Digital App. Koro kik idhi mabor, nimar kidieny ma wachope sani koro en kidieny moro mwadwa loso kodi, wawinj pachi, wasum paro ka gi kacha ne gik mage matimore ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Wakaw ane ote mago mowuok e Facebook mar Ramogi TV ka wadhi nyime kod chenro okinyi ma kawuono. Wantiere kar kanyo gi ote mokwongo wayudo mar Deborah Amolo Cleophas wach CBC to ng'eyo kore gi atache tek. Ero owacho kanyo, owacho ni mosna, owacho ni mosna. Ero owacho ote mare kanyo ero oserumo. Owacho kanyo ni mosna Morino kal. Awinje kaka otwak. Ero kamano osekawo ote mari. Kamachielo kanyo bende wadhi Alexander Wycliffe wacho ni aneno chenro makare. CBC ka idwaro gol oko to mondo gitim chon. Kik giwe ma nyaka no wacho ni nyaka baby class chope grade 1 no nikech mano koro gidhi kethe kendo. Aya. Machielo bende wayud kanyo nyakwar Deya. Nyakwar Deya bende ote mare nitiere kar kanyo. Wakal mane ote nowacho ni awinji makare Homa Bay kae CBC ogol oko ok ane berne. Aya. Be nyakwar Ramogi Jamine inyalo bedo ok ine berne nikech ionge kanyo kata ionge nyathi mantie e sikulno. Kata kamano ote mari warwako arwaka e Ramogi TV. M M M M Mili. Eh, owacho kanyo ni gimoro osebedo ga ka chanda. En ng'a mane ogolo practical subjects mane nitiere e original 844? Morino kala ingona ni practical ne gin mage. Bende an ok atimo original 844. Angona ne gin mage kaka ne gintiere e kindego. Owacho ni bang' golo these subjects then somo noduogo bedo useless. Ero, mano kaka owache. Ma owacho ni art and craft mano wacho mag home science gi mamoko mantiere kar kacha. Mano ote mara Emily Emily man kanyo. Laura Okinda live from abroad. An aneno ni duok 844 nikech CBC is highly expensive kaluwore gi high cost of living. Ero mano nitiere kar kanyo. Laura Okinda ote mari bende ochopo kar kanyo. Karamogi Jwang' wantiere kodi kachiel kachiel. Iwinjo ote moor kanyo kod, kod Emily. Mana kinyalo duoke sani ng'ama nogologi to bang' gologi iwacho kanyo ni somo nodok obedo mana useless ka onge. Mano emomiyo penjo mopenjono ni kare. Tiwinjo ka an bende nasepenje ka. Ni to dwaro mar ng'at mane ogolo 844 to kelo CBC ni ne en dwaro mane? Tiwinjo ka tieke ma machiek ni kik bedie ni wadwa tugo gi somo nikech nitie gimoro ma kizungu luongo ni ulterior motive. Motive mar CBC ni obed a motive mamiyo somo bedo gimoluor e pinywa ka. Nikech ka wan gi jok mosomo eka gik mang'eny nyalo fwenyorenwa to wanyalo bedo gi dongruok. Koro aduoke ng'ama nogolo practicals mane timore e 844 en curriculum iluongo ni KICD. KICD. Yes. Koro we ang' awache gi dholuo kaka de awache ne dana moro e gweng' kucho. Ai, wuo kode owinji. Jo curriculum. Emily jo curriculum ema ogolo practicals mane bedoga. Koro wanyalo manyogi mondo wapenjgi ni to ang'o momiyo ne gigolo gigi kaka nwang'egi ka. Nikech ok ing'e ni practicals all those things iloso gi ga gi curriculum development. Kamano. Koro gin ema ne gigolo. Erokamano ahinya. E kindegi bende nitiere gik mopogore opogore mane timore e od bura odiochieng' manyoro. Mano ka nitie sigana mane olosnwa kata kod Walter Nyambaga. Nitiere sigana no mane oloso kendo gino mane nitiere kar kacha ne oloso e yo moro makare. Ka sani wanyaka mana na mana dakika ariyo kende mondo mi wawinj ane kaka sigana no bende ne nitiere kata kaka noikonwa sigana ma kamano mondo mi ka waduogo to watieko mana twak bang' ka wasewinjo mano. Good morning, my name is Oyucho Timon. Bang' od bura yawo ayanga e tielo mar ariyo, kamiti mopogore opogore noyudo thuolo mar bet kendo chako chenro margi. Jakom kamiti mar od bura mochung' ne somo Julius Melly oketo jata tije duol mar ndiko jopuonj e tich TSC Nancy Macharia e kod penjo ka gidwaro ler e wi kambi mar Minet mane omiyo rak mar chwalo okumba mar thieth ne jotich timore kaluwore kod ywak ma jood burago wacho ni jopuonj kalie e kinde ma gidhi e ute mag thieth. So why are you actually charging these teachers extra? Actually, I think that is actually something which is not good in this contract, among many others that we shall see in the main contract. Two, we have this very important issue of hospitals, that one group of hospitals are trying to elbow everybody out so that they remain alone in the scheme. How come when it comes to inpatient, the teachers are considered differently when it comes to payment? And just a teacher like another teacher. One time to the police hospital, and when I was there, I was told that I can only come back after 7 days. The medical allowance was also segregating. And you know, this was a conversion from the medical allowance that was being paid. So the lower job group teachers were earning less. The higher job group teachers were earning more. So we have just moved along the same lines. Jaod bura ma Siaya Christine Ombaka kod nyawadgi ma Kibra Mwalimu Orero kanyakla kod Nabina Bwera Malugari e duto othung'o commissioners mag TSC kod penjo mag ndiko jopuonj e tich ma gikoni otimo mibadhi. My question is, who does the assessment of teachers to enable you to know that he qualifies for promotion? Who does that? What is in place for promotion of serving TSC officers from the sub-county, county, up to national, because I see some lot of stagnation and demotivation. Generally speaking, just give us 2 billion every financial year to promote teachers, and this issue of stagnation will go. Chair, the last time we received money for promotion was in 2011. Jood burago wacho ni TSC ok osetimo ratiro e keyo jopuonj to kod loko jopuonj e skunde. E kendo kata mana chudo mar balang' ne jopuonj matiyo kuonde mangima oridore, bende osachgi ok osemedi kata matin. In my constituency, 28 primary schools do not have substantive head teachers. If you are recruiting for Northeastern, for example, or for Kakamega, the teacher who is recruited under affirmative action should actually not come and for to ask us for the localization. That one should be very clear. And two, the Teacher Service Commission to tell us that this policy will end in this period. For example, if you recruit teachers for Kakamega, the shortage is 6,000. If you are recruiting equal numbers to areas that do not need these teachers, then you're telling us that you are posting them to the other areas. Have you solved the unemployment issue in those other areas where you're posting them? The mapping process of these teachers is ongoing, but as of today, as we were coming, we have identified 10,833 teachers to teach in JSS, those teachers in primary school who have the requisite grades. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ero, mane sigana mantiere kar kanyo, jopuonj bende koro onego bed ni yudo lemo mopogore opogore kata kigologi e rang'iny achiel kiterogi kamachielo. Odong' mana dakika achiel to ochiko chenro okinyi ma kawuono. Ikona japuonj bende oseduogo kar ka. Koro ang' achak kod Maureen Okal. Ang' ikona gima kaka inene chenro mopogore opogore kaka TSC osebedo katimo ka konyo jonyuol, konyo jopuonj mondo mi gidag ngima makare. Okumba mag thieth owach kacha. Nitie wechego mag insurance mantiere mago mago mag osiptal itimo gi yo machalo nade kaachiel koda ka mag promotion. Ka iwacho sani bende ni promotion mogik omenda mane omigi mogik mag promotion nochiw higa mar 2011. Mano ka gidwaro iwinjo kata ka Nancy Macharia wacho ni miwa mana million kata bilion 20, miwa bilion 2 kende to gima kamagi dhi chopo kare. Onego time e yo machalo nade? Mana wach mari mogik kiriwo gi mago. Isewacho gik ma giwuoye to adwa wuoyo kar promotion ka. Promotion nitiere ga, abro luonge ni promotion manual ma migawo ka migawo mar sirikal oketne motiyo godo. Koro ineno gima kelo chandruok e TSC kae wach promotion en ni adiera japuonj odhi outside the manual. Odhi osomo. Kosedhi osomo to kobiro to okelo papers ge to wacho ni koro adwaro ni mondo itera to this grade. Ing'e ni e budget mar TSC pesa no inyalo yudo ni adier oonge. Ema winjo ka jatelo kwayo kanyo ni mondo miye 2 billion to onyalo timo mano. Nikech machacha ni koro iluongo ni okang' mokawo mar japuonj manotiyo matek modhi omedore ni. To gima ng'eyo ni e manual mar promotions machacha en ga automatic miwacho ni after every 3 years to japuonj ni wuok e grade ni to dhi e grade ni. En ing'e ni obiro nikech sirikal ose establishe ma sama japuonj odhi e grade no to pesa neno bende biro abira gi kaka grade no nodhi according to kaka manual mar TSC opango. Koro makelo chochni miwinjo ka jatelo Nancy Macharia ywago en mar japuonj odhi okawo time ne modhi mo omedore to duogo to kwayo ni mondo koro okonye gi kanyo. Koro ing'e ni bende ipenjori to yes japuonj isetiyo matek adier e timo ma. Pesa ni adwa golo kanyo mondo amiyi nikech noonge budget. Koro mano ema kelo chochni kanyo matin. But en kwayo mara na adiera japuonj kosetiyo matek momedore nikech wabe wadwa ni mondo nyithiwa gi eki opuonj gi jopuonj momedo lony. To sirikal neno ni aa we wamigi reserve mar pesa ni ma ka jopuonj gi otiyo matek momedore kama to ka gibiro to wan gi pesa ni wanyalo keto negi. Yes, koro machielo manyalo wuoye en wach employment. Nyocha osepimnwa kaka ka employment dhi timore. Taduoke mana kendo e wach CBC ka. Jopuonje mondo oternwa e skunde mondo capture nyithindwa manodonje junior secondary. Koro inyalo pas ni japuonj nikech an to koro an Kamano. mana jalony. Japuonj koro med wachonwa moko. Japuonj bende koro miwa lony mare koro kaka japuonj. Japuonj Ariro Odero ka koro ageno ni isea e klas. In kanyo e yo makare bende waneni e yo moro makare ahinya ka wantiere kodi achiel kachiel. Sani nyalo mana miyowa wach mari ma ogik. Awacho ni sani bende ka waloso wada mana rango ni gigo ma wawinjo e kaunti ma Kisumu, gigo duto ma wawinjo ka jotelo mag TSC bende dwaro, jopuonj onego bed ni yudo ratiro gi e yo machalo nade. Mano koting'o wechego mag insurance, mag okumba mag thieth, kamachielo bende warange wechego bende mag promotion. Chal mar japuonj mondo mi obere chal mar somo pacho ka. Mede gi wach mari mogik kaeto ang' watiek chenro. Mana machuok, somo ber, omiyo ka jopuonj omedore oneno ni gikawo pesa gi ma gimedre godo, nikech medruok no kende e yo manya kelo ne japuonj gimiluongo ni dignity, kisungu luongo ni dignity, nikech king'iyo japuonj ma primary mosomo mana puonj primary kende, sirkal ok osebedo ka chule maber. Koro ka japuonj oneno ni nikech sirkal chulo maber jogo motiegore momedore, okaw pesa ne odhi omedre mondo sirkal ochule maber, owinjo bed ni sirkal chule. Gi kosa mosebet en ni sirkal mar Kenya ok osekawo japuonj e yo mowinjo bed ni okawe. Japuonj osebedo looked down upon, ma gimoro amora ma japuonj timo, sirkal ok acknowledge. Owinjo bed ni sirkal nigi data, ong'eyo kwan mar jopuonj duto, jogo mosetiegre, kiwango moro amora ma gitiegre, higa ma gidonje tich, gigo bed ni owinjo bed ni sirkal ni godo at fingertips, ma ko onyise ni owinjo bed ni koro imiyowa budget ni endi, duol matayo jopuonj ma mochung' negi Nancy Macharia, owinjo bed ni miyo sirkal statistics gi eki, kwan gi eki higa ka higa, ma koro sirkal bedo kong'eyo ni higa ni an gi jopuonj kama mosemedre, higa ni an gi jopuonj kama mapok omedre. Koro budget mara owinjo bed ni dhi marom nade ne jopuonj, budget mara kaka sirkal owinjo bed ni dhi marom nade ne nyithindo giwegi, budget mara owinjo bed ni ng'iyo ang'o gang'o gang'o. Emomiyo wan gi digni e CBC kae. Sama nwachako CBC nowinjo bed ni duol maloso curriculum miluongo ni KICD. Kamano ka watieko. Owinjo bed ni miyo sirkal wach. Wan gi jopuonj kama mwanyalo promote, wanyalo golo e primary kadhi puonjo CBC e junior secondary. Ma an gadier ni mano ne KICD otimo. Kawacho mathin kuom wache insurance mi wuoye no endo. Jopuonj nosebedo gi insurance facilities mabeyo. Aon kanobiro jopuonj maber, no, jopuonj mang'eny nopako Aon kaka nobiro maber mo rescue gi, oreso chunygi, oresogi gi odgi. To weche madodi matindo tindo mara Aon otere court, mara kia ang'o otimore nade, sirkal otimo ang'o, magi ema goyo chuny jopuonj to goyo kendo chuny insurance. Lakini wang'iyo maber, jopuonj nosenwang'o footage maber e wach e weche mag health insurance. Kamano. Sirkal owinjo dok chien ong'iya ni tang'o gini mane koso, ang'o gini mowinjo bed ni gitimo mondo insurance odhi mbele. Agoni erokamano ahinya japuonj kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV. Paro maliw ahinya migolo manyalo konyo oganda, nyalo konyo jopuonj, nyalo konyo jopuonjre gi jogo duto manie sekta mar somo. Agoni erokamano ahinya japuonj Ariro Odero mano mawuok e skul mar Consolata Buore Nairobi kar kae, kaachiel koda ka jalony e weche mag somo mabende osesumonwa paro achiel kachiel e studio ka Maureen Okal. Agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mari mar biro e Ramogi TV. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' in janeno mar Ramogi TV waheri. Wuok mana e Valentine's nyoro. Akone akona sani ni aheri. Ponono kane ok okoni oko kacha, an koro yude kuoma Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwara. Aheri ahinya kaka janeno mar Ramogi TV kendo yiena mondo mi walung'e gi kanyo. Elo Joyce Oduor bende mano bedo gokinyi ma kawuono. Directors kaachiel koda ji te mano omako chenro ni okinyi ma kawuono wagoni erokamano ahinya. Sharon Ong'awo biro yudo thuolo bende mar biro mano chieng' tich abich. Wabedo kode achiel kachiel e nonro chenro ni mar rupiny kod mano mar mbaka oromo. Nyakwar Ramogi Ajwang', we walore gi kanyo. Mad Nyasaye riti to rita kiny gokinyi saa 12 warom. Sani koro wawegi padu manyien ni mar Ramogi TV. Director Bob koro da mana miel sani. An koro agoni mana oriti masani ka wawuok wadhi timo gik mopogore opogore. Erokamano, oriti masani. mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo samoro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000. Kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien.